ma manyoro koso kawuono dhi kode mbele nyaka chieng' ma To gidoge wadhi penjgi ni gima benefit gi ema gitimo negi public participation to ma koro hinyo japiny dak timnega public participation Ero koro ma finance- giluorre gidhie. Kuom ranyisi koro kata kaka finance bill mar higa mar 2025. Ero koro chopo kama idhi gi pedhe koro ayanga ji ochak wuoyo e wiye bende wadhi neno ka gitiyo gi siso ma gitiyogo e NGCDF ni mar mondo mi gichwale ne jopiny jopiny bende ong'e fuonige malong'o ok ni koro ka giwacho ni reject to gi reject gima gikia. Mago moko dhi bedo kwatwago kachiel kachiel. Siasa ma kaluo depo ni wach mane gavana ma Homa Bay owacho ma en jakom mar ODM e piny Kenya mangima kowacho kanyo ni kaunti ma Homa Bay en zone mar ODM, UDA nigi thuolo mane kar ka duond buche mamoko nitiere kar kanyo mano kama wadhi bedo bende kwaloso warangane kaachiel koda kaliet mag siasa. Ang'e ni mano tang' biro mano bang' chenro mar mbakoro chenro mar upiny madhi rumo kanyo saa 3 mar okinyi makono kaeto bang'e Joyce Oduor odonjo kod twak mabiro dhi rango chal mar siasa. Nyakwara Mugia Jwang' e mbaka oromo, Sharon biro bedo kachako kod chal mar fwambo kama bang'e siasa tedore mano e mbaka mwabobedo kwagoyo mano e mbaka oromo ka gochopo kanyo saa 3:15 nyaka saa 5 mar onyango. Omiyo ichako tudri kodwa kochakore sani nambwa mar ote machuok 23600 Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X at Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Nyakwar Mgajwang' atiyo gi nying mar Sharon Ong'ayo mbui mopogore opogore mano moriwo Facebook, antiere X, antiere TikTok gi Instagram. Tudri koda e mbui mara mar Facebook fanpage mara yuda kacha gi nying mar Cleophas Oluoch. Orwaki ni machiegni nikech ma En ru piny. We wakwong wayud thuond weche manyien. There were multiple internal injuries in the vital organs, so that the bullet tracked through the heart, the lungs, the liver, and the aorta. Mimi nawauliza, vile tulikubaliana na baba tuunganishe Kenya hii, mnasema tuendelee ama tuendelee? Sisi tumeamua tufanye pamoja na rais, tumeamua tukiwa county assembly, tukiwa national parliament, tukiwa ugavana. Nyakwara Mugia Jwang' machiegni aneno weche manyien okinyi ma kawuono nyinga Joyce Oduor. Achije ang'wen ma itudo kod nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were ochwal e doho bang' ndhicho kod obila mag okwach kich. Doho ong'ado mondo geng'negi kuom ndalo 30 ka obila timo nonro mar yango matut ketho ma itudogigo kod manyo neno. Jafwambo marwa Cynthia Onyango nigi ler mar wachno. Tarik 5 dwe mar 5 higa mar 2025. Ndalo 5 kende bang' nek mar mane en jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were, achije ang'wen ma itudo kod nek ma kamano gikone ochopi e doho. Ka ikowogi kod obila. Achijegi ma opando wengegi kendo ma nyingegi gin William Imoli Shagali, Juma Ali Haikal, Douglas Mushiri Wambugu kaachiel kod David Mihigo Kagame duto ochopi e nyim jang'ad bura Irene Gishobi e doho ma JKIA. Kaluwore kod obila, nyamburko ma Ong'ondo Were nyocha oidho e odiechieng' mar nek mare ne olu machiegni kowuok e od bura mamalo mar fwenyo kaka ne giwuotho gi kuonde mane gichimo. Obila bende oyango ni William Imoli, Douglas Mushiri kaachiel kod David Kagame duto omaki e kar dak ma Kasarani ka Juma Ali Haikal to omaki e kar dak ma Pangani. E kinde meko margi, e od William Imoli, obila oyudo omenda maromo dola 4,800 maromre kod silings 6,119 kaachiel kod silings 200 e wiye omenda ma piny Kenya. Omendago obila nono machiegni mar fwenyo kama ne giwuokie. 4,800 US dollars was recovered, which amounts have been kept in safe custody with a view of pursuing financial separate or parallel financial investigations to enable the officers draw a clear picture of what transpired. E kinde meko ma kama, Obila bende oyudo lisasi mapok otigo maromo 9, opoklo mag lisasi ma osetigo, kaachiel kod chupni mag iro malungo wang' mong'ere kaka tear gas 9 maler margi pok oyangi. Kaluwore kod okwach kich, giwacho ni achijegi ne nikod tudruok matut kod jogo ma ichich ni ne gitimogo winjruok, kaachiel kuomgi wachore ni en obila. Wach ma okwach kich rito yudo adiera mare. The second respondent disclosed to the officers that he was a serving administration police officer. The same, Your Honor, is yet to be verified, and as such, there is need to have his background further checked, and particularly with regard to paragraph 19 of the affidavit. Obila okwayo doho mondo oyienegi mako simbe achijegi kaachiel kod nyamburko manomakgigo mar konyo timo nonro matut mong'ere kaka phone strangulation kaachiel kod nono nyirni mag DNA. Doho kata kamano oyiene obila dino ne achijegi kuom ndalo 30 e tesend obila ma opogore opogore e boma ma Nairobi e kinde ma nonro dhi nyime kendo miyo achijegi thuolo mar bedo kod okinde maggi e kinde winjo burano. With respect to the respondents at Ruaraka, Muthaiga, Capitol Hill and Kilimani Police Station, with respect to the first to fourth respondents is not opposed. However, I will not allow 30 working days, but I will allow 30 calendar days. E kind obila mag okwach kich kod odiochieng' mar duoko achijegi e doho, koro en law sa mar fwenyo ni tudruok mane manitiere e kind achijegi kod mago mapok omaki kaachiel kod yudo neno makare mar mako bura ma otegno e doho. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Bero ne ringre mosenindo jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo oyango ni owito ngimane tok fuoni mang'aw mag dende hinyore kod lisasi 5 manyocha ochiele gi jonjore. Jabero maduong' mar piny owacho Laktar Johansen Oduor ofulo ni jaod burano ne ok nyal tony kaluwore gi hinyruok marachgo. Jafwambo marwa Eric Owenga ne oyuoro kama ni itimie berono. E kar kano ringre ji mali buore Nairobi ka, jabero maduong' mar sirikal Johannesen Oduor kod lange kamoting'o obila mag okwach kich nochopo kae mar yango kaka jaod bura Ong'ondo Were nowito ngimane. Anyuola mar Ong'ondo nochopo kendo rito gi geno mar ng'eyo kaka monjno nyocha olal gi ngima jatelono. Chenro mar bero ne okawo thuolo madirom seche 6 kendo gikone duoko ne opedhi gi Laktar Oduor mane olero ni tho mar jatelono nyocha owuok e lisase 5 duto ma jonjore ne ochielego. There were 2 entry gunshot wounds on the left forearm, with 1 bullet lodged in the same forearm, 1 exited. There was also 2 entry bullet wounds on the left side of the chest, with an exit on the right side, but 1 lodged in the spine. Then there was a bullet track on the back, with the entry on the left side of the upper back, with the bullet head lodged on the left side of the upper back, which we took the samples for analysis, ballistics. Nonro margi kinde bero no bende noyango ni maginago nomulo kendo yiecho mokalo thoth fuonni ma ong'awo mag dende kendo kelo tho mare. Further to that, we found that there were multiple internal injuries in the vital organs. We saw that the bullet tracked through the heart, the lungs, the liver, and the aorta, meaning that the late Mheshimiwa could not survive the injuries caused by the gunshot. Jaod burano nochwade gi magina tich adek gotieno e roundabout mar City Mortuary e apaya ma Ngong' dakika 10 kende tok wuok e od bura mamalo ka omol ka ochimo e pare ma Karen. Ik mar Ong'ondo Were ochan ni dhi timore chieng' tich abich mar jumani e pare ma Kasipul e kaunti ma Homa Bay. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Komishona ma Homa Bay Moses Lelan okwayo josiasa kod jopiny e kaunti no mondo hore kendo ginyakwe kendo gichiw thuolo ne obila mag okwach kich mondo dhi nyime gi timo nonro kaluwore gi nek makoch manyocha otim ne jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Okone jodak ma Kasipul kod oganda jo Homa Bay mangima kod josiasa e kaunti no mondo oyie ohore kendo ginya mana kwe e kinde ma chenro mar iko Were dhi nyime. Bende oyango ni komiti mar arita kwe e kaunti ma Homa Bay oseketo chenro makare e neno ni chenro mag kelo ringre jaod burano kod iko mare ma idhi tim tich abich jumani otim e yor kwe. The government through the Directorate of Criminal Investigations have made substantial progress in terms of seeking to apprehend those who perpetuated this heinous act. There is advanced arrangements for the befitting send-off of the Member of Parliament on Friday, the 9th. Mine is to call for calmness again by the residents. So we are calling for peace. We are calling for all the residents of Homa Bay to present themselves in a peaceful manner. Jotelo makaluo ka otelnegi kod jatend migawo mar omenda e kind mamoko ochiwo singo mar siro jatend piny William Ruto e tielo mar ariyo mar telo ne piny Kenya. Jotelogi e loso e chiro ma Oria kama jatend piny ochopo mar rango kaka gedo mar chiro ma Oria dhi nyime. Kaka Judith Omondi lero, jotelogo bende osiemo jowetegi ma osebedo ka soko sirikal kata odoko ni gin e ODM. En wuoth mar jatend piny William Ruto e odiechieng' mar ariyo e kaunti ma Migori, e sub kaunti ma Uriri, senta ma Oria, e nyim jopiny ma owuok oko mar rwako jateloni. Jotelo mag siasa ma Kaluo onyiso mor kod ilo ma gin go kuom bet ni gitiyo kod sirikand Kenya Kwanza. Ka otelnegi kod jatend migawo mar omenda John Mbadi, gikoni dhiang' wang'ni oyang' Kaluo, ji nyaka yieng'. Wach ma orwak kod seneta ma Migori ma koni oganda Luo osebedo kadong' chien. Kudhi dwar, udhi lawo le, ulawo le, jogi lawe gi koni, un bulawe gi koni, wanega bur, wasenega bur, waluongo joka ni wanega bur, to gibiro gi guogi, magilawa magiriembo e le, to wadhi ni koro wadhi nego Nyakech, Nyakech ogwenyowa, to owadwa moro mawuok e got, wuod Onyelo, onego Nyakechni, to luongowa ni biuru, amiyo wem. We the people of ODM, we the people of this region, we have been segregated time without number, and Rais Ruto is the first one to fight economic injustice. Ma ok en limbe mar Ruto ma okwongo e kaunti ma Migori, e tielo ma okwongo dongruok mane osingo, jaod bura ma Uriri Mak Nyamita wacho ni osetimo gino mamiyo gigeno ni Kaluo pod dhi yudo dongruok. Ile wakati ingine ulikuja tukawa pale TTI ukatuahidi wana waalimu about 25, ukatuahidi computers 100. Rais, mimi nataka kuambia walimu waliingia 32 na tumepata computers, watu wanaendelea. Hii mwezi ya 6, our first batch of students wale walikuwa nasoma kwa hiyo TTI wamepata kazi, wanaenda UK. Weche mag jotelo mamoko gi osir kod gavana masani ma Migori kod machon mano Kotho Bado makoni gibiro duoko lwetgi e dongruok magineno e telo ma okwongo mar Ruto. Iendelea kutembelea hao watu kila wakati, kila mwaka. Hao watu ikifika 2027 mtasema nini? Kochopo 2027 uwacho nang'o? Wewe umetusaidia na uliniambia ya kwamba utakuwa na ubaguzi, na tayari tunaona huna ubaguzi. Kwa hivyo ikiwezekana we kuja hapa kila mara, kila mara, ujue hata Kijaluo. Wadu wala Kijaluo. Magi biro e kinde ma jaod bura ma Alego Usonga to kwayo gavana ma Migori mondo mi owuo kod gavana ma Siaya ma osebedo ka keto sirikand Kenya Kwanza tesre. Uko Siaya, unajua yako wewe unatoka Sakwa, people are also in Siaya. Nataka kuomba wewe ukuje huko Siaya uongee na ule gavana yangu pia sahihi, msaidie vile anaweza kuunganisha wananchi na viongozi. Na yako amepeleka viongozi wote wa Migori State House. Gavana yangu hakuna kiongozi ametembea nayo huko State House. Yeye anataka sisi tuende maandamano na tuende jela. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto ne osidho chenro mag dongruok ma opogore opogore e sub-counties ma Rongo, Awendo, Uriri kod Nyatike odiechieng' mar ariyo mar limbe mare e kaunti ma Migori. Jafwambo marwa George Juma miyowa lerno. E limbe mare manochopo odiechieng' mar ariyo e kaunti ma Migori, jatend piny Kenya William Ruto ne olimo sub-counties moting'o Rongo, Awendo, Uriri kaachiel kod Nyatike, kama ne osidho chenro mag dongruok mopogore opogore ma oting'o gedo mar kar tiegruokno mar wechego mag thieth mag jamni ma ong'ere kaka Animal Health Training Institute e gwego mag Alarambija e sub-county no ma Awendo. Hapa ndio tutakuwa na the largest Animal Health and Livestock College. Mimi lazima nitoe shukrani. Gavana Gavana wetu Bwana Ochilo Ayako amekubali kutupatia shamba hii tuweze kujenga hiyo college. Umewaahidi hawa na umetenda. Kuna masoko, kuna moja hapa imetangazwa tayari inaitwa Kolenya. E gedo mar kar tiegruokni, jatend piny Kenya William Ruto ne olando ni piny owacho oseketo omenda tenge maromo milion 200 ma idhi tigo e gedo mar kar tiegruokni. Nimshukuru mjumbe wetu Bwana Walter Owino ametupatia pesa 50 milioni ya kuanzisha hii college. Tutawaongezea milioni 200. E gwengego mag Awendo bende, Ruto ne oyawo ayanga chenro mag keyo sitima e kaunti ma Migori mangima kawacho ni piny owacho dhi tiyo kod omenda maromo bilion 1.9 e tudo sitima ne familia maromo 25,000 e kaunti ma Migori mangima. Tumewapatia pesa 1.9 bilion ya kuunganisha stima kwa manyumba ya wananchi 25,000. E okapu mar dongruok ne oganda e kaunti ma Migori, jatend piny Kenya mane oten kod gavana ma Migori Ochilo Ayako kod jotelo mamoko bende ok ne oweyo oko jodak e sub-kono ma Nyatike. Jatend piny Kenya ne oyawo gedo mar dho wath ma Miuru Bay ma bende dhi ger kod omenda maromo milion 400. Wavuvi wetu ambao wanavua samaki hapa Ziwa Victoria, tuwe na infrastructure ambayo itatupatia uvuvi izalishe uchumi wa Migori. Gedo mar dho wadhni igeno ne dhi bero sekta no mar wuoth kaachiel kod ohala mamoko nikech meli koro biro nyalo gowo e dho wadhni. Gedo mar kar kano rech e dho wadhno ma Mihuru ma idhi ger kod omenda maromo milion 150 bende ne osidhi kod jatend piny Kenya William Ruto. Bende komachielo ne oland ni gedo mar apaya matudo Mihuru Bay kaachiel kod Masara bende dhi chakore e kinde machiegni. Pale tunajenga fish landing site ambayo itakuwa na cold room, ambayo itakuwa na processing capacity, ndio ile samaki inatoa kule Ziwa Victoria isiharibike, tufanye processing. Twak ma otende kod bero sekno mar niang' bende ne ochuoyo chieng' e kind limbe ma jatend piny Kenya e sub county no Mawendo kama jodak Mawendo ka okalo kuom jaod bura margi Walter Owino ne oywak ni kambi mar Sony ok dhi maber. Wakulima hawajalipwa na deni yao ni milioni 400. Inawezekana tuma watu wafanye audit iangaliwe kuanzia wakati yule tuliapprove kama parliament tukalipa madeni za wakulima. Deni hii ingine imekuja kwa sababu gani? In the next 2-3 weeks we will have new management hapa Sony. Jatend piny Kenya ne owacho ni piny owacho koro oseketo omenda tenge ma idhi tigo e chulo gope mag jotije Sony. Bende ne owacho ni lokruok biro ne kambini mar Sony kod sekta mar niang' duto e piny Kenya mangima. The first time in Mumias, we paid bonus to farmers in Mumias. This year, we will make sure the same management style that has given us success in Mumias, we are going to have it here in Sony. Hao watu ni wakuzaji wa miwa na hao watu wanalima miwa, wanakula miwa na vitu vyote ambavyo viko ndani ya miwa. Gedo mar apaya mawuok Kanyawanga nyaka Rapogi e sub kono Mawendo gin moko kuom dongruok ma jatend piny Kenya bende koro singo. Hapo inaenda Madiaba, hapo inaenda Odedi, mpaka iungane na Rapogi. Odiochieng' ma kiny jatend piny Kenya ne tiek limbe mare e kaunti ma Migori ka olimo sub county man Timaru kama odhi sidho chenro mag dongruok ma opogore opogore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Aya, limbe mar jatend piny e kaunti ma Migori biro bedo ka rumo ayanga odiochieng' ma kawuono. Pod wabo medo menyoni matut kotudore kod limbe ma kamano. Ka wadhi mbele ni jotelo ma Kuria okwayo ng'uono kuom jatend piny William Ruto ewi tim mar wuoche ma nyobayego e kinde limbe mare Kehancha e kaunti ma Migori. Jotelo mawuok Kuria West okwayo jatend piny ng'uono ewi timno manyokelo luoro ne oganda ni nyo en mar keto ngima mar jatend piny kama rach. Ka otelnegi kod Joseph Monari kaachiel gi jalup gavana e kaunti ma Migori Joseph Mahiri, gijiwo mondo okaw okang' ne achije ma itudo gi timno. Nyaka sani ji 3 osemaki ewi timno. Achije ma omaki oriwo jago ma nyinge Paul Mutongori Marwa ma jahigni 18 e kind mamoko. Be taken, and they will tell us what happened. Yeah, what happened. And I know security organs are also taking their direction. They should be able to unearth exactly what happened. And once we get to know if it's one leader who organized that against our president, I assure you, he will face the full force of the community. Tunampenda rais. Kitu tunataka kusema kama wamama wa Wakuria ni rais, usituogope, usikue mbali na sisi. Uendelee kutusupport sisi kama wamama vile tumesimama na wewe, na tutaendelea kusimama na wewe rais wetu. Sisi ni wewe, tunajua cha sheria kichukuliwe na tujue kiini haswa, lengo haswa ambalo lilifanyika jana lilitoka wapi. Hiyo mkutano ya jana haikukuwa ya watu wa Kehancha peke yao. Hiyo mkutano ya jana ilileta watu wote wa Migori County, wengine hata kutoka kaunti zingine walikuwa hapo. Sisi tunataka kusema kwamba isichukuliwe kwamba ni jamii ya Mkuria ilirushia kiatu Mheshimiwa Rais wakati amekuja hapa. Nyakwara Mugejwange kanye mwachopo gode giko mar weche manyien okinyi ma kawuono aweye lwet Sharon Ong'ao mabiro bedo ka keloni nonro mar gazet. Warom kendo e twak e chenro mar Mbaka Oromo kango romo kanyo saa 3 mar okinyi. Nyinga Joyce Oduor. Nataka tu mkale mali safi, hey. Agona pota na nachua kupikana. Hii ni ya 4. Huwa tunatoa inaenda inashika tu kidogo, but hatuko expect iende hivyo, watu watumie kwa TikTok. Huwa tunasemanga woi woi ya 4. So in Kiswahili ni woye mimi. Oye. Yeah, so venye alikuwa anasema mimi nataka tu mkale. So like mimi nilikuwa na act kama I wish it was me. Yeah, it was me like. Alikuwa anasema I wish it was me. Yeah. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa ariyo kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno, kik bai. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Wajwang' okinyi majaber machiegni okang' mar ariyo dakika osekadho 33 tok saa 12 mar okinyi machiegni. Mae nonro mar gazet matayi nyinga Sharon Ong'ao. Kaka pile waneno gazede ariyo antiere ka gi Daily Nation kanyakla kod gazet mano mar The Standard. Thor weche momi pek nyakwar Mgajwang' bende opogore opogore. Kata kamano Daily Nation thor wach ma gimiyo pek en kaluwore koda budget mano mar hik omenda mano mar higa mar 2025-2026 mano budget mar siling trilion 4.2 ma bende biro bedo kachako dwe mar auchiel mano mar higani. Koro wacho ni apisi mano mar jatend piny Kenya bende biro bedo kayudo pok malach ahinya. Iwacho ni pok mar siling bilion 2.3 ma bende ibiro bed ka igundho godo apisi mano mar jatend piny kanyakla kod state lodges mantiere e gwenge mopogore opogore. Standard okete kanyo ni burden of advisors ma gin jokanyo ma bende osebedo ka chiwo paro ne jatend piny Kenya. Iwacho ni advisors kata mana jochiw paro ne jatend piny Kenya gi thoth mokalo ma bende tiyo kod omenda modhuro mago mag piny owacho. Duto te wabiro bedo kwanono ni e bwo dakika 30 modong'. Antiere ka gi Jowi Raymond ma bende obiro bedo kwanono godo gazet. Jowi, amosi ni misawa, ichiemo makare? Oyawore ahinya Sharon. Wamor mar duoki, koso wamor gi duoki. Nadhi yueyo matin. Nidhi yueyo matin. Karibu tena. Erokamano. Ing'eyo pile pile awachoga ni Nyakach oherore. Ok ang'e kumiaye be ji be oherore. Sana sana kumoaye piny oywa. Kaka sani ing'eyo gimoro dhi kuno, jotelo wuok koro konyo nyithindo mondo mi ochul fee kamano kamano. Jotelo mopogore opogore. Kata tich ang'wen ni, akia ni arwaki, anbe ane, ane, ane muungano no. Wadhi pogo nyithindo moko mochando school fee. Koro aneno ka mano be ber samoro bende tijwa ni wachak wa give back to the society gi jotelo mamoko. Otherwise aneno ka weche ng'eny e gazet kawuono. Ahinya to mano miwacho burden of advisors kaachiel koda apisi mar ker kata jatend piny miwacho ni nyaka koro sani omi omenda madirom bilion 2.3. Machiegni nyaka Ramogi Ajwang' wadhi lidho alidha mondo wamigi siso mondo mi ng'at ma koro dwaro mare owuon to nyalo dhi kawo to koro bet godo mos kata kare mar tich kata kare mar ohala to ong'e ni piny ochimo kanye. Iwacho ni jatend piny Kenya nitiere koda advisors mano madirom 20 nyaka Ramogi Ajwang' ma bende osebedo ka muonyo omenda maromo siling bilion 1. Iwacho ni duto te kiriwo higa ka higa. Adhi bedo ka keloni mana e gazet mano mar The Standard. Kata kamano, jowi wacho ka ne gazet mano mar Daily Nation. Daily Nation aneno ka thor weche mopogore opogore gimiyo pek nyaka Ramogi Ajwang' wabiro bedo kwa lero ni mokwongo en ng'anyo mano motenore kod thoe mago mag yudhe kata mana Gen Z ma bende noneno e pacho ka mano higa mokalo. Kopogore gi mano bende wabiro bedo kwa ng'iyo anena limbe mano mar jatend piny Kenya e kaunti mano ma Migori, limbe ma bende otieko odiochieng' ma kawuono. Kata kamano thor wach ma gimiyo pek ten ma mineno kondik kanyo gi fonts madongo. Ondik kanyo ni Ruto office gets 2.3 billion for facelift. Wang'e ni budget ochiegni som mani dwe mar auchiel. En budget ma bende biro bedo kachako tiyo chakre dwe mar auchiel mano mar higani. Budget mar siling trillion 4.2. Koro wacho ni apisi mar jatend piny Kenya en achiel kuom apise kata mana migepe ma bende biro bedo ka yudo pok mar omenda malach. Ing'eyo Sharon, an ok ang'iye gi angolo mar apisi mar jatend piny. Kata kidwa timne Congo, dong renovation cha en Congo. An ang'iye gi omenda mosebed ka iketo tenge mondo mi kong godo gedo mopogore opogore. Nyocha, ni mana nyocha, be nok ang'e kata ni sigana ni nyalo tim. Nyocha ang'iyo gino kenda awuon, ma be nandiko gi piny. Mokwongo, ne nitiere bilion 1.7. Mano mane oter mondo mi kong godo State House, kinyalo paro. Jata tije maduong' e kar jot mar jatend piny mano State House Controller Katole Metito ne oluonge e nyim Senate mondo mi ne wach gimomiyo nodwaro omenda ma balang' nikech en koro kane ogolo omenda madirom bilion 1.7 to en odwaro mondo mi kete bilion 3. Mano mar State House mokwongo. Bilion adi? adek. Wachak wawuok kanyo, wachak wadhi e kambi moro mawuok e piny Turkey ma bende iwacho ni nomiye omenda kanyo endo madirom bilion 3.2 mondo mi gitim godo kongo mar KICC. Inyalo paro. Kanyo bende nitiere wach ma bende nowuok ma bende nitiere larruok mane nitiere e omenda mane ogol mondo mi ne dhi tim godo kongo e kar dak kata e kar romono mano ma Bomas. Koro iyudo ka nitiere omenda madirom bilion 1.7 State House, bilion 3, bilion adi mana mar kongo Bomas, KICC, State House. En ang'o kata ma kizungu luongo ni what is the urgency? En ang'o mapiyo ma omenda ma korgi lachgi iketo? Sani koro waneno budget ochiegni som mana kaka iwacho dwe mar abiriyo. Waneno moko kuom jogo ma bende oyudo pok mabet lach en migawo mar somo, obila kaachiel koda jolweny. Wan gi migawo achiel mosebedo ka nie chonge kendo gik moko osebedo ka ok dhi maber ahinya. Mano migawo mar thieth. Apenjo niya, ka koro maendi nukta bilion 2.3, wang'i ane ni to migawo mar weche thieth ne dwaro pesa adi? Mondo mi kwachak wadok to weche mag kongo ute ma bende nosegergi, what is the urgency kata haraka mane ma wan godo e kongo? Ok wakwong wakaw mochuno kaka thieth, somo, kaachiel koda wechego mag gedo mag apaya, omenda monego bed ni dhi ne counties. Koka waduog wakong magi nikech bilion 2.3 ok pesa To matin. bende wang'e ni Kongo bende State House bende osebed ka mana kikongo e budget ma bende koro biro bedo ka rumo mano mar giko omenda mar higa mar 2024 25. Nikech iwacho ni State House bende nolok paw, iwacho ni roofing mare ne oloki. Kata kamano nyakwar Mgajwang' wang'e na mathoth kata mana matut kotenore kod ma e ite mano mar ang'wen mana mapiyo piyo. Iwacho kanyo ni e kinde ma bende apisi mano mar jatend piny Kenya yudo siling bilion 2.3 ne facelift mopogore opogore. Kama e kaka opogi. Iwacho ni State House gi State House, iwacho ni State House mano kar jot mare ma Bure Nairobi ka gi State House Lodges mantiere kore gweng'. Biro bedo ka yudo siling milion 894.9 mar rehabilitation ma bende ibiro bed ka ikongo gi godo. To kopogore gi mano, bende neno kanyo nitiere development budget bende apisi mano mar jatend piny ma bende iwacho ni pok mare dhi medore nyadi 300. Iwacho ni 300 times nyaka siling bilion 1.45. To osebed kimiye pok mar siling milion 50. Ing'e natemo penjora ni to development mar State House ni en ang'o? Pacha moro nyisa ni samoro dobed omenda ma samoro ka ker obiro kata limbe dalau kocha to neno kata skul moro ma gede okethore to wacho ni kando na ile nilikuwa nafaa kupeana napeana tena milioni 2 watengeneza nayo hii gate. Kama ni tich motiyo to samoro ber. To ka en development ma samoro ok bi chopo ne japiny to mano ema samoro de miya paro tapenjo ni to koro en development midhi tim kowuok kanye. To ka en mana mabalang' kata moko kuom ber mabalang' ma samoro ker nyalo chopo e gweng' to kopogore gi gik manondikne cha to kochako neno moro gi wang'e kata samoro nyalo chopo kanyo to yudo kata grube moko mag saga ma samoro biro morwake to nyise ni ker wan watimo magi ma kaka rawere to oneno ni e omenda manogolna bathe kaka mano mar kar jot mara mar weche mag dongruok we ami grubni mar saga ni pesa marom kamaendi mano kowuok e omenda mar state. Ka mano e tije to ber. Nyalo bedo nikech kinde mabiro jatend piny koro biro wacho ni ma chiro madwaro gero. Aparo ni mano e development. We Ma aket, koro wuok e siling milion 50 nyaka rom kanyo siling bilion 1.46. Koro ka mano e tije to sawa. To ka en mana mar maybe samoro dhi e kanisa, kamago wanyalo luongo ni dongruok be sawa. Bende naneno ka yawa bende nakelo ng'ur kaluwore kod kongo kata mana timo gundh ne kuonde jot mag jatend piny. Kuom ranyisi ma kar jot mano mar jatend piny Bure Nairobi kanye koro Mgajwang' ma bende nolok suche. Iwacho ni tado mare noloki. Iwacho ni koro State House Bure Nairobi ka biro bedo ka imiyo siling milion 895. Iwacho ni mano medruok mar mondo mi konge godo. Aya, e ite mar abich nyakwar Mgajwang' bende nitiere siling bilion 45 ma bende jolweny, jopuonje kanyakla kod bad migawo mar obila biro bedo ka yudo. Iwacho ni gin ema gin joloch e pok mar budget mano mar hik omenda mar higa mar 2025 26. An ing'e ni mar KDF ni to ok anyal wuoye nikech ng'ama ong'eyo malong'o kaka KDF timo tijege, kaka gitimo procurement mag tenders gi, kaka gidhi e missions gi allowance ma jolweny yudo gi gik mopogore opogore ler onge ga nikech en migawo achiel ma bende gike bet itimo ga kisiri kaluwore gi sensitivity mare kaachiel koda chal mar tije gi lwasi mar tijgi. Koro mano ok wanyal donjore ahinya, wan gima wanyalo mana wacho ni maendi omenda ma bende ogol ne kweth mar jolweny ma pacho kaendi gitende mondo mi gitago tije mopogore opogore e kindegi mag timo arita kwe. Mak mana gima bende wang' omako en mana mar million bana kata omenda ma bende ogol tenge. Obokono wacho kanyo ni 376.9 billion koso million billion mano moket tenge ne jopuonj. Onyalo bedo million nikech billion kama samoro nini en era atemo some kanyo endo. Asebedo ka ywago ahinya kata wasebedo ka goyo turbin ahinya e wechego mag pok mitimo ne migepe mochuno ahinya, to mano mar thieth, mano mar somo, mago mag gigo mochuno kata infrastructure ma bende onego bed ni igero. Wang'ni aneno ka koro budget apani jatend migawo mar weche omenda ma pacho kaendi bende odonjo gi lony kendo winjo gigo monego bed ni imiyo. Ka gini nyalo dhi ne jopuonj ahinya ahinya to e kinde ma bende koro sirikal keto maino mare e keto e tim somo ma nyasani CBC kete e tim, gero skunde mowinjore, nyiewo curriculum mowinjore, gi ndiko jopuonj ma bende koro onego bed ni dhi kanyo. Nikech iyudo ka nyaka sani nitiere pogruok e kind jopuonj mago ma bende mag JSS gi mago mag primary gi mago mag secondary. Pod nitiere mchanganyiko kanyo. Mane monego bed ni nie bwo mane, to mane monego bed ni nie bwo mane. To definition mar tijgi kata ler kaka onego bed ni gitiyo pok ong'ere malong'o. Omenda monego bed ni ichulogi kaachiel koda gigo monego bed ni giyudo kaka allowances magi. Koro omenda ni inyalo gol tenge ne wechego mag puonj. Ma giwach ni omenda ni kogol to koro giwache malong'o, wabiro bedo kwasiro skunde e yo machal kama. Capitation ibiro tim kama ne skunde, nyithindo biro bedo kayudo ma kuonde gedo kaachiel koda labs gi gik moko midwaro computers gi ema onego bed ni koro gitimo. Bas koro amor gi budget ni konyalo dhi mondo mi otim tije kaka oseketo obedo allocated ni to wan gadier ni wechego mag somo dhi improve. Ang'e ni weche motenore kod budget nyakwar Mgajuang' wabiro bedo kwa miyi kinde ka kinde nikech dongo ero wacho mondo mar auchiel. Okayo koro ang'e ni wabiro bedo kwa miyi kinde ka kinde. Kata kamano kapok watieko wach budget, gima nyaka ing'e ni apisi mano mar mana en jalup jatend piny Kenya, iwacho ni jalupne kanyakla kod apisi mar Prime Minister machon. Bedo jachiw negi pok. E ite mar auchiel nyakwar Mgajuang', iwacho kanyo ni mane en jatend piny Kenya, mano Uhuru Kenyatta. Bende aneno ka pok mare mar omenda ong'adi. Iwacho ni ong'ade gi 94.6 million. Iwacho ni pesa ma bende osebedo koyudo nyakwar Mgajuang' koro ibiro bed kinduso gi siling milion 94.6. Ma koro iwacho ni omenda ma osebedo kayudo koro biro bedo koyudo koriw gi duto te. Obiro bedo koyudo siling milion 276.85 kowuok siling milion 371.46. To kare piny Kenya be nigi pesa, Sharon. Mama no omenda ma tim matek ibed public servant. Nikech gima omako wang'a ka ni kare nyaka Kalonzo yudo omenda ni. Nyaka Mudi To en ma pod odich, ma en ma pod en ma kok odwa kelo lokruok ma pok ne ji noneno. Ing'e ni samoro nyaka jatend duond buch ODM bedo ne Prime Minister ma pacho kaendi bende miye ratiro mar yudo matin. To iyudo ka koro ma omenda ma milion 200. Mineno ne en omenda mathoth. Mano obet abeta oyudo mar retirement. Koro ong'ade lakini be aneno kok ong'ade malich ahinya. Onego bed kata ni iduoke kata milion 100. Ting'e ni penjo ni ng'ade nikech ang'o? Nikech ing'e ni penjo maduong' ma samoro japiny ng'iyowa godo okinyi ma kawuono jowi. Ng'ato penjo ni nang'o mino ng'ada budget pok mar omenda ma bende ojachiw ne jalup jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Ong'ade gi siling milion 94. Ni milion 94 ok en omenda matin kong'adi. Inyalo penj ni ong'ade nikech ang'o? Owacho ka ni the proposed cut, kata gazeti wacho ni proposed cut ni maybe biro e sama bende wechego mag siasa osebed ka igo godo jatend piny mane osedhi e yweyo. Ok gikelo reason kata sababu maber ahinya. Tapani maendi itimo atima mondo mi gima kizungu luongo ni mondo gi appeal to the public ma samoro ywak ne ngima pek. To kosing'ado to koro bathe no ibugo godo mano mar jatend piny. To ineno ka mar jatend piny ka development omed gi nyadi 300. Ing'e ni emomiyo apenjora ni to gini. Kata location mitimone, itime mondo mi kowuok to ridre piny ka japiny nikech gima inyalo bedo go gadier Sharon ni en ni kong'ade To wachni kong'ade to dhi e wechego mag thieth mobedo captured e budget, mano to in gadier ni odhi biro. Kaka nyocha gi elevate Russia gini odhi to level level 6. Kowach ni golo kama titere koni to bedo captured e budget, mano ing'e ni koro in gi ratiro mar timo follow up. Lakini ma kowacho awacha ni odhi bedo slashed, onyalo bedo slashed to odhi mana e lwet jomoko mantie machiegni kanyo endo. Ting'e ok mar Uhuru kende ma bende ondusi. Ondus kanyo nyaka mane en Prime Minister e pacho ka, mano Raila Odinga. En bende mare ong'adi kowuok siling milion 87.2 nyaka siling milion 63.27. Vice President machon, mano Moody Moody Awuori, Awuori. be neno ka mare bende ong'adi kawuok siling milion 20 74. Wacho ni obro, en be obro bedo koyudo omenda matin kanyo. Wacho ni he will get 20 million less. Makoro budget mare biro bedo siling milion 53.9. Manyiso ni noyudo karibu milion 80. Kopogore gi mano, Kalonzo ma bende ne ywakre kanyo, Kalonzo bende osebedo ka yudo omenda ma kore bende lach matin kama. Osebedo koyudo siling milion 81.36. Sani koro biro bedo koyudo siling milion 52.9. To omenda ma kamago wang'isi jowi jopiny ni gin omenda ma gitimo godo ang'o? Mago mag wuodhe, Mag wuodhe, obed e pacho ka, pinje pinje maoko, maoko, mag Nitiere fuel, utilities, nitiere house allowance, Entertainment. nitiere, yes, nitiere nyaka personal assistants, secretaries, messengers, drivers, bodyguards, kaachiel koda mana gik mamoko matindo tindo ma ng'ato de ti godo owuon. To bana omenda gi be ng'eny. Ok ang'eyo nikech ka ng'ato nigi secretaries ariyo, personal assistants, drivers, jogi eki ok de chul milion 200 kata kiwacho. Koro onego duoke ane piny to wachnwa malong'o ni to kong'ade kowuok ka apisi mar jatend piny mano osedhi e yueyo, apisi mar jalup jatend piny, omenda gi kong'ad gi milion 20 moro ong'ad milion 50 gidhi kure? Mano e penjo maduong'. Sa Mano e kapok penjo ong'adwa nyakwar Mgajwang', jowi aneno ka wadong' gi matin e dakika 10 kapok watieko twak ma kama. Wadhi anena e ite mar 7 nyakwar Mgajwang'. Jatend piny Kenya osebedo katimo limbe e kaunti ma Migori. Odiochieng' ma kawuono obiro bedo kotieko limbe mare e kaunti ma Migori. Obiro bedo e sub county mano mong'ere kaka Ntimaru. Kata kamano, wach wuoche ma bende nobagodo jatend piny Kenya. E wach ma bende jotelo pod hum kendo giseyo okang' mager. Ma nyaka sani security arita mare ne oridi moloyo. Ing'eni osebedo kolose e podium. Odiochieng' manyoro nwanene ka koro olose e gache. Ing'eyo nyaneno tipono ka koro itemo kete angles mopogore opogore. Gima bende koro ne bet odwa nyiedhore ni jal mane okuongo ting'o wuocheno mokwongo ne ok nigi intention kata paro mar bayo ker gi nini. Chal ka gima ng'ato nowuok gi e toke to opado wuocheno kamae ni mar ne chal ka gima ging'one mondo mi kik oyud tipo mano mako gi simbe. Kata kamano gima nomako wang' japiny en ni wuoche kata opato ni nodhi ma oboth ka ogoyo ker. Mano e achiel Koro en kuom gima gino. noboth, En kaluwore gima gi in. kaka nogoye kama to ing'e ni poth kogo ker. Ting'eyo gini timore e kinde Kendo ma bende nogoye, ok ni poth kogoye. Koro ing'eyo gima timore ni gino timore e kinde ma bende koro jatend piny ne timo limbe mare e gwenge mag Nyanza. Koro mane ma samoro debed gino ma samoro koe ndere ahinya to nyalo chako kelo ango machielo mar siasa. Kata kamano ka jogo otimo nonro malong'o moyudo ng'ano mopenje kata ka en bolero gi dhoge owuon, nikech anyoro aneno ka Dennis Itumbi nowacho ni gisetimo nonro ne tipono to giyango ni jalno ne onge koda paro moro amora mar bayo ker gi opatono. Koro gikwaye nikech ochalo ng'ama ne mako gi simbe obi abiya mondo omiye simu. Mondo onyiewne simu. To aneno ka e comments Aneno ka kanyo ji nowacho ni onge, mano ok en adier, odwa lal kode. Koro we wariti nikech kik waket ahinya ni maendi en gino mane bende ne temo nyiso achaya ne jatend piny. To wawe ane jogo matimo nonro, ng'ama nigi tipono bende nyalo ng'iye kendo owuon mondo mi ng'ato ng'ato obed gi pach jandiko gi pach jasomo, wariwgi kamoro achiel mondo wayud ane to ler ni kanye kapod warito mondo mi jatend piny otiek Kata limbe kamano mare. wang'e ni nonro pod dhi nyime nyakwar Mgajwang' arita to pod omed rida tek miwuore. E ite mar 10 jaod bura ma Kasipul nyakwar Mgajwang' ang'e ni kopo mare ibiro bed kitimo chieng' tich abich mano mar jumani. E ite mar 10 odiochieng' manyoro notimne post mortem nobar dende mar ng'e ni notho nade. Makoro kaluwore koda jabero mano mar piny owacho ma bende notipone kanyo mano Johansen Oduor wacho ni Ong'ondo Were he was shot nochwade gi magina nyadi 5. Kata kamano e kinde ma bende nitimone bero noyud ka nitiere risasi 3 ma bende pod nomoko e ringre mare. Ing'eyo an wach Ong'ondo Were ni pok awuoye, asebedo ka aling' aling'a asomo kaka tho mare kawo ondamo machielo mar siasa kaka ji wuoye. To yiena mondo awach gini Sharon, nikech Ong'ondo Were otho e kinde ma bende koro mirima ne ng'eny ahinya e kind japiny gi kweth mar josiasa. Koro iyudo ka tho mare ni oyudo ka mirima ni malo ahinya. Josiasa gi dwa chalre. Gigo ma bende iwacho ni Ong'ondo Were notimo ma bende ji allege. Samoro nitie josiasa mosetimo malich mohinge. To en mane otho e kinde ma bende koro bet mirimb jopiny ni malo ahinya gi kweth mar jotend josiasa. Koro obedo a victim of the outrage mar the public against the political class. Daher kwayo ahinya to jogo ma bende wuok ka Luo. Ni mondo samoro bende ka piny Luo oyudo liel. Nitiere gik ma samoro notimo adier ma samoro Nyasaye manyalo bedo jathek. Lakini oyudore e kinde ma bende mirima bet ni malo ahinya. Atemo kwayo jopiny gi jotelo ni kik waket liend jatelo ni mondo mi olokre pap madhi nyuolo sigu machielo mar siasa nikech kinde ma bende wasedonjo e broad base ni iyudo ka nitiere riwruok moro ma nyocha osechako biro ahinya to kweth mane okwongo telo donjo ka jatend piny gi kweth mar ODM. Nitie winjruok moro mane osechako biro. To aneno ka tho mar Ong'ondo Were ni dipo kochako nyuolo kata ochiero sigu moro mar siasa To ahinya nyaka to sani kaluo bende ka. wang'e ni ji ang'wen osemaki, Osemaki. achije ma bende iseyo kaluwore koda nek mare. Yes. Ji ang'wen momak go nyakwar Mgajuang'a, nying gi bende osepedh oko e lela. Oriwo kanyo William Imoli Shigali, Juma Ali Aikai, Douglas Bushiri Wambugu, kanyakla kod David Mihigo Kagame. Ka niyudo thuolo wanisomane e ite mar apar. Sama aneno ka ng'adowa, wadhi e ite mar ariyo bang'e wadhi e gazet mano mar The Standard. E ite mar ariyo nyakwar Mgajuang'a, bang' tho mano mar Pope. Nyaka sani koro kanisa mano mar Kopere bende ikore odiochieng' makiny ibiro bed ka iyiero Pope manyien. Ma bende koro wantiere koda Cardinal John Njue, ma en Cardinal kende e pacho ka, mawacho ni en nokogwele. Mane iyiero Pope Francis e higa mar 2013 e dwe mar adek, noyudo gwel kowuok Vatican. Kata kamano wang'ni owacho ni ok oyudo gwel moro amora. Ing'e nitiere weche mosebedo kawachore ni yo Cardinal Njue osebedo ka tuo ema samoro ok odwa dhi. Anyalo paro. Nowacho ayanga ni en pok oyudo gwel. Ing'e ni gwel mar mondo mi idhi Vatican nyaka iyud Gwel kowuok kuom jo kowuok. Vatican. An ing'e ni atemo ng'iyo to ok akawe gi kar Njue kende. Atemo ng'iyo ni to be sigana ni omenyo moko kuom cardinals ma jorotenge ma samoro ne owinjore yud gwel to ok ogwel nikech iyudo ka wang'ni yiero mar Pope ne bet odwa gwelo ahinya to cardinals go ma jorotenge mago mawuok Ghana, mawuok South America ma bende ne iwacho ni samoro bende dipo ka wayudo Black Pope. To wach mar koso gwelo Cardinal Njue ni an ing'e ni bet odwa olo koyo kuoma awach ni samoro koso ma yor temo geng'o thuolo mar Black Pope mondo mi obi. Koro en owacho ni ma gima tek comment ka en owuon ema osewacho ni ma gima bet tricky matin. Koro wan bende waketo aketa wang'wa wang'iyo nikech de bed ni ogwele to de wan gi thuolo. Koro adhi temo timo nonro mara bende mondo ang'e ni to mage kuom popes mage ma bende nowinjo yud gwel to ok ogwel ahinya to mawuok e continent To wa e kinde mar mitimo Afrika. nonro ni no nya, Jowi, bende isomo anena, iwacho ni concave, what it takes to pick head of Catholic Church. Ang'o gini kata mana okenge mage mirango kapok oyier Pope kata mana jatend kopere. Isome kanyo e ite mano mar ariyo, nyakwar Mgajuang' mana kaka nyisi odiochieng' makiny, iwacho ni cardinals maromo 133 mawuok e piny ngima biro bedo ka chokore Sistine Chapel mantiere Vatican Rome, mano mar yiero Pope manyien. Mano mar kanisa, mano mar kopere bang' tho, mano mar Pope Francis. Wawe mano tenge, wadonjo e gazet mano mar The Standard. Standard bende thor wach maneno ka gimiyo pek nyakwar Mgajuang'. Ondike kanyo ni burden of advisors. Iwacho ni jatend piny Kenya nitiere kod advisors maromo 20. Kidienje mopogore opogore. To advisors ma kama nyakwar Mgajuang' osebedo ka muonyo omenda mara gi mari. Iwacho ni taxpayers money. Madirom siling bilion 1 annually. Iwacho ni in salaries and office costs. Nikech ka in gi advisor en bende nyaka obed gi apise. To kobedo gi apise en bende nitiere gi jok makonye kanyo. Aya, moko kuom advisors eri neno gi kanyo nyakwar Mgajuang', mana tipo ma bende wanyalo neno. Ang'e ni jatendgi en David Ndii, iwacho ni en chairperson of the President's Council of Economic Advisors. Ing'eyo nyaka kuong wayiere mokwongo. Nyaka pok wakwedo kata jogi eki to nyaka wakuong wayiere ni ker to dwa nobed gi joma sume paro. Mano gima okwongo ma nyaka wayiere godo. Kata kamano bende chik wacho nang'o kuom jogi nikech idhi yudo kata ka apisi kata kidhi e counties Kidhi kata apisi mar women rep kata kidhi e mar senate, iyudo ka nitiere thuolo momi ng'ato achiel ma bende jatim nonro kata researcher. Mago gik ma bende nyaka wayiere godo. Gin migepe mage mochuno ahinya ma ker nyaka sum e paro. Achiel mokwongo en wechego mag economy. Nikech economy ema riembo piny. David Ndii king'eyo, iwacho ga ni en ng'at mochung' ne wechego mag economics. Is an economic advisor. Aya, achiel kendo mochuno ahinya en wechego mag arita kwe. Nyaka wayude advisors ma bende sumo jatend piny paro. Nikech nitiere migepe mang'eny ma bende ochung' ne wechego mag arita kwe. Nitiere police, nitiere Kenya jolweny, nitiere NIS, nitiere DCI. Lakini nyaka wayud ng'at achiel kuomgi man gi lony mang'iyo wechego. Machielo kendo nyaka wayud ng'ano ma bende sumo jatend piny e wechego mag tudruok e pinjego maoko, international relation, nikech kaka Kenya tudore gi pinje mamoko bende matters a lot. Alafu wan gi wechego mag thieth, health. Mago apani gigo mochuno. Koro mamoko mang'eny gi samoro bende koro gin kaka manyocha aneno ko ogwel Jaoko Oburu, special advisor in economic empowerment. Tichako iyudo ka bende kibiro kaendi ir David Ndii to bende en the Council of Economic Advisors. Moses Kuria bende advisor economic. Koro iyudo ka economic, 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 economic. Samoro wach ni kata kwaseyudo Moses Kuria to wayudo David Ndii. Kar economics kanyo watieki. Ting'e ni paro ok en ni jatend piny Kenya nigi advisors mathoth. Wach ma bende jopiny wacho niya, advisors gi bende gisebedo kata mana ka gichwalo tije malong'o. Nikech iwacho kanyo niya, nothing to show. Gikawo omenda mathoth e apisi mopogore opogore bende gidhuro kanyo. Tiwacho ni many fail to offer tangible benefits. En ang'o ma ka gisechiwo paro, nikech ka ichiwo paro ne jatend piny Kenya, To onego bed ni gik an moko kaka japiny lokre. bende awinje kata mana lokruok moro e yor dongruok moro. Ahinya to kar economics ka nikech iyudo ka ngima tek. En ngima matek chakre ndalo jatend piny Uhuru Kenyatta, ji ywago ngima matek, bando, mogo ne siling 200. Ker kata jatend piny William Ruto bende kachak biro, ngimano en otek ateka pile, to economic advisors moluwore to dabal kendo mapod igwelo bende dabal. Iwacho kaendi ni advisor achiel kende dhi dala gomenda maderom 792,000, mano gross salary modhi godo dala. Iwacho ni in total 17 gi duto dhi dala gomenda maderom milion 13 dwe ka dwe. To iyudo ka mae ma piny pod tek gi to omenda ma gidhi go dala 700,000 kata kichuli to onge gima change. Wechego mag fuel pod ni mana kacha, wechego mag mwandu mochuno, modhi, sukari kaachiel koda mogo pod ni mana kanyo. Koro an be anyalo paro ni kata anyalo riwora gi jokenya maywak gi wawach ni adier ok ni wakwedo to giket gi to gimbe gikele lokruok ka gi advise ji economically to wane To lokruok. Chal ka gima advisors gi kata mana jo jogo eko ma bende chiwo paro jatend piny Kenya pod imedo gi ameda. Dong Kisiangani nwaneno ka nitiere migawo mochung' ne weche mag tudruok. Aya, Jaoko Oburu bende nomed mana nyocha nyocha nyocha. Komed kaendi. To pod yiero ni mana e higa mar 2027. Manyiso ni kata mana e kind thuolo mar higni 2 gi, samoro advisors pod nyalo medore. Standard bende naneno komiyo pek weche mag tuke, hooliganism threatens local football. Gima notimore e Gusii Stadium en wach ma bende pod imedo chanya kuom Gajuanga. E kind Gor Mahia gi Shabana ne gitugo to ji nohinyore kanyo kwatieko godo, Joey. Ing'e mae kata opira manyocha wasepango mar dhi kaka kweth mar paw tuke to waduogo waloko pachwa dakika mogik, wawacho ni kar dhi Kisii to we warit derby mabiro this weekend e kind Gor Mahia kaachiel kod AFC Leopard. Mano bende derby mong'e e East Africa. Mar Shabana ni ne en aena moro mane bende omed ameda gi mbwembwe mbwembe. To gima nomako wang'a, Sharon, ni stewards onego bed ni imiyo gi namba gi reflector jacket ma koro ng'e ni 315 kata steward 315 en Jowi, steward 260 en Cleophas. Tiyudo ka stewards gi ema osedonjo e pap gi nyaruga gi ludhe moko mag kwer ka. Mano was the first sign ni gini ok idhi bedo maber. Alafu ineno koro ka gidonjo to ochak riw gini o Matiang'i nyocha odonjo Kisii, koro en kingpin mar Kisii Koro gi ochak joluo okete bende weche biro mag ochak loke siasa. weche mag siasa. Mano e gima noketho opira kende. Nyocha ineno ka jaod bura ma Mumias, migosi Selasia, notemo incite Waluya ahinya kane wadhi e derby mokwongo manogo Nyayo Stadium. Tiyudo ka ji nowuok oko ma Waluya kowacho ni ooyo, wadhi uru e opira kaka wajadhi pile. Opira no was the highest attended football to onge koko manowuok kata achiel. Koro adwa ni mondo be fans mag Shabana bende mawinja ma joluo gi mok joluo mondo emulate example mar Waluya ma shemeji derby mondo opira obed gima nyalo riwo ji to ok gima pogo ji. Siasa obed siasa, tugo obed tugo. Erokamano ahinya Joey kuom biro e nonro mar gazet. Nyakwar Mgajwang' ka iyudo thuolo mar nyiewo gazet mar The Standard, aneno ka thor wach machielo ma bende gimenyo en limbe jatend piny e kaunti mano ma Migori. Nyaka sani ji adek ne osemaki kendo itimonegi nonro kaluwore kod okang' ma bende nogo godo ker gi wuoche moro. Iwacho ni floater. Floater nogo godo jatend piny Kenya. Kokamano gazet mar The Standard bende kinyiewo okinyi ma kawuono, thor wach ma iye kinyiewo it gazet ma iye ondike kanyo ni Financial Standard. Daily Nation kinyiewo gintiere gi DN2 Health Nation. Inyiew mar mondo mi ing'e weche motenore kod thieth. Sa oseromo dakika 2 tok sa 1 mar okinyi. Yiena mar mondo mi atieke gi kanyo, nyawadwa Cleophas Oluoch oseikre gi twak e chenro mano mar Rupiny. Okinyi ma kawuono pora na wach kotenore kod chal mano mar piny Kenya. Weche momul e gazet bende ma bende obiro bedo kononono. Oritiuru warad kende e chal mar fwambo sa 3 mar okinyi. Nyinga Sharon Ong'awo. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to Viusasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goji. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. An Rosemary Ogonya, gima dwenda ni kaka sikiza kodni di star 812 star 784 hash. To parie niya, Ramogi TV en od jower duto te. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama adhi e osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e Penj Laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo, wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira wira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal iwacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj Laktar, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Bado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Be isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pigo osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka ayudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Machiegni nyakoro manga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakoro manga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakoro manga jwang' Friday supu zo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Nyakora moge jwang'o yawre kendo machiegni okinyi ma kawuono chenro mar piny chakore ayanga okinyi ma kawuono ka wantiere kar ka awacho ni ma en twak chenro to osechako chon twak wasewinjo kanyo nonro mag gazet kaachiel koda ka weche manyien sani adhi yudo thuolo ka nyakora mojwang' mar mondo mi wachak twak ayanga okinyi ni ka wachako kod chal mar piny Kenya adhi bedo kaka tayo chenro nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumo ka nyakwar Mokeo nyaka Chisango to antie gi welo madhi miyo thuolo mokwongo mar mondo mi omoswa ne okinyi ma kawuono ni kama gintiere To gichiewo e yo machal nade ma gichopo e studio kar ka gi studio ma Kisumu bende kama wantie gi wendo machielo ma bende watudore godo achiel kachiel okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' kawuono ang' yien achak gi studio ma Kisumu. Studio ma Kisumu Nyakwar Ramogi Ajwang' wantiere kanyo kod wendo Wakili Ambrose Weda oyawre kendo machiegni. Kisumu chiewo e yo machal nade kawuono? Oyawore ahinya uh, moso nyikwa Ramogi kamoro amora ma untie ni praise the Lord, Yesu paki, ageno ni ochiewo maber, Kisumu ochiewo maber, chieng' wuok maber, uneno maber kibet e studio kata ineno ka the lake is very beautiful. Kendo waduoko ne Nyasaye erokamano, ageno ni ube usechiewo udhi e yoreu mag tich ka gi kacha ka uikoru mar gero piny, gero Kenya kendo gero each person personally. Nyasaye obed kodu. Erokamano ahinya kendo machiegni ageno wadhi bedo kod twak e yo makare kawuono kwarango chal mar piny Kenya ka iwuok e studio moro ma Kisumu kawuono. Nyakwar Ramogi Jwang' kamachielo wantiere ka kod welo ariyo mosechopo e studio moro ma Nairobi ka adhi miyogi thuolo mar mondo mi gimoswa okinyi ma kawuono. An ka kod jaod bura ma Kibra Mwalimu Peter Orero. Oyawre kendo machiegni okinyi ma kawuono ichiewo nade Nairobi koni? Oyawre ahinya, aduoko erokamano ahinya Cleophas mar luonga ka kawuono mondo wawuo gi jo Ramogi e studio maru ni. To ok ang'eyo ni kapok achako wuoyo ibiro miya thuolo mondo aor kuyo mara. Kaka an ka wan gi jaod bura mane ocha onegi miluongo ni Ong'ondo Were. Oluongore ni chogo ma milambo. En e chogo maduong' ma milambo kendo oluongore ni Ogai. Noluongore ni Ogai mar Homa Bay, the larger Karachuonyo, Jokonyango Rabala. Ago mos ahinya ne family mare to gi jo Kenya duto. To gima lit ahinya ni chieng' mane koro wuoyino inego, en e jaod bura mane awuoyogo mogik kapok aa e od bura. Kendo nwawuoyo mang'eny mane ok ang'eyo ni mano e wuoyowa kode mogik. Omiyo wan gi kuyo malit ahinya ne tho mar Ong'ondo Were. To mar ariyo, kendo atimo kuyo kendo mos ahinya ne family mar Japuonj Otula. Japuonj Otula ne en ng'ama ji ong'eyo e Kenya ka mangima, nyocha en e president mar basketball ma Kenya ka. To nobedo japuonj maduong' ahinya kobedo principal Maseno, ochako nobedo kendo Mang'u school. Omiyo wan gi lit ahinya to gima duong' malich ni jogi te gin jo Karachuonyo maduong'. The larger Karachuonyo, Otula Karachuonyo e constituency mar Adipo to Ong'ondo be a Kasipul. Koro watimo mos ahinya ni jothurwa nikech wan gi liel maduong', liete ariyo madongo mohinyowa kaka joluo. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya kendo mos ahinya kuom rito wach mag osiepe kinde ma juma achiel to giduto bende koro sani gionge e pinyni. Nyakoro Mojwang' kamachielo an ka kod wakili Wilberforce Akelo oyawre kendo machiegni. Wakili ichiewo nade Nairobi? Achiewo maber. Oyawre uru joka nyanam. Oluoch akawo thuoloni mar tero mos ne familia mar Ong'ondo Were. An ang'eyo Ong'ondo personally. Naselime osebiro nyaka dalawa. Ka nitie shida moro amora nojia kata oronwa gimoro. Nwajag kode mbaka. E gweng' kuchicho, Ong'ondo iluongo ni Ogaye ma Milambo. Nong'ere e weche mag party mar ODM kendo ne en osiep jakom Raila Amolo Odinga. Omiyo ago mos ne jo Kasipul, familia mar Onyango Rabala, joluo gi county at large e wach tho malit mar Ong'ondo Were monege malit. Omiyo wabedo gi kwe kendo mosuru ahinya. Yeah. Erokamano ahinya. Nokoro Mojong gi kanyo bende wachako godo twak ayanga kama ntiere. Ang'e ni wakili Ambrose Weda kane loso e kaunti ma Kisumu ne ok oyudo thuolo mar oro ote mage. Ponono en bende ka wachako kar kae. Mae twak mwachako godo kawuono Nyakwar Ramogi Jwang' ka en nono nek mano mar mosenindo jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Weche thoth ahinya mantiere kar ka. Ang'e ni pod ang' aduogo ir wakili mar mondo mi ang' olerwa ne mathoth mantiere kar ka. To odiochieng' manyoro Nyakwar Ramogi Jwang' bero ne otim kendo mae e duoko mar bero kaluwore kod sigana molosnwa ka kod jafwambo wadwa Eric Owenga mane nitiere kar kano ringre Mali kama nobare ringre Ong'ondo Were odiochieng'no manyoro. Wawinj ane sigana ni kaeto bang'e waduog e twak. E kar kano ringre ji mali buore Nairobi ka, jabero maduong' mar sirikal Johannesen Oduor kod lange kamoting'o obila mag okwach kich nochopo kae mar yango kaka jaod bura Ong'ondo Were nowito ngimane. Anyuola mar Ong'ondo nochopo kendo rito gi geno mar ng'eyo kaka monjno nyocha olal gi ngima jatelono. Chenro mar bero ne okawo thuolo madirom seche 6 kendo gikone duoko ne opedhi gi laktar Oduor mane olero ni tho mar jatelono nyocha owuok e lisase 5 duto ma jonjore ne ochielego. There were 2 entry gunshot wounds on the left wrist, left forearm, with 1 bullet lodged in the same forearm. 1 exited. There was also 2 entry bullet wounds on the left side of the chest, with an exit on the right side, but 1 lodged in the spine. Then there was a bullet track on the back, with the entry on the left side of the upper back, with the bullet head lodged on the left side of the upper back, which we took the samples for analysis, ballistics. Nonro margi kinde bero no bende noyango ni maginago nomulo kendo yiecho mokalo thoth fuonni ma ong'awo mag dende kendo kelo tho mare. Further to that, we found that there were multiple internal injuries in the vital organs. We saw that the bullet tracked through the heart, the lungs, the liver, and the aorta, meaning that the late Mheshimiwa could not survive the injuries caused by the gunshot. Jaod burano nochwade gi magina tich adek gotieno e roundabout mar City Mortuary e apaya ma Ngong, dakika 10 kende tok wuok e od bura mamalo ka omol ka ochimo e pare ma Karen. Ik mar Ong'ondo Were ochan ni dhi timore chieng' tich abich mar jumani e pare ma Kasipul e kaunti ma Homa Bay. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Eric Owenga. Adhi e studio ma Kisumu, achako kod wakili Ambrose Weda kaluwore kod nek mano mar jaod bura ma Kasipul. Ma bende weche mathoth osebedo kae ka nitiere nyaka sani yangore ni achije 4 osemaki kendo odiochieng' manyoro nochwalgi nyaka e dono mano mar mayudore alap ndeke mano JKIA locos makuro. Nyaka sani gini mantiere kar ka nonro ma itemo tim kaachiel koda ka ote mari ne jo Kasipul okinyi ma kawuono. Erokamano, akawo thuolo ni Cleophas mar oro message of condolence ne family mar Mheshimiwa Ong'ondo Were gi jo Kasipul duto te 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 kuom tho mar member of parliament margi. Ok en gima ber ni ng'ato inyalo ng'ad ngimane kaka Mheshimiwa lose ngimane. Kendo ageno ni polis biro dwaro jogo. Kendo ang'eyo ni jogi biro mako, kendo ang'eyo ni jogi biro tere court, kendo jogi biro tweyo. Ok wadwar piny ma ng'ato ing'ado ngimane kamano. Mheshimiwa onind gi kwe, family mare kau Yesu bedu motegno. To gima anyalo wacho ni Mheshimiwa bende ngimane aneno ka joma ywak bende ng'eny. Nitie nyako manolal, nitie joma neno kogo. Akwayo jomodong' mapod ngima ni work for your legacy. Penjri ni chieng' ma ionge, jomobiro e liendi nowacho, gin wach adiera koso gin wach miriambo. Wadwaro jotelo magayo chunywa, maritowa, ok ma ka Nyasaye okawo to we devastation. Mano omiyo akwayo jodalawa ni yuduru Yesu, kaw Yesu udonjie. Onge gima dimi ng'ato lal, ma dimi ngima ng'ato. Omiyo wa duoko mos ahinya ne joka Ong'ondo Were. To nyithindo modong' Nyasaye biro tayou kendo biro ritou. Mogik akawo thuolo ni kaka jakom mar Maseno School mar tero mos mar kuyo ne family mar the fallen principal Mr. Otula. Notiyo maber Maseno, otiyo motegno, otiyo e Kenya, otiyo Mangu. Emomiyo konindo to waduoko ne Nyasach kwe erokamano ni timne gi wechene gi yorene owewa gi blessing. En bende Nyasaye receive chunye kama okwe nyaka chieng' resurrection ma wanaromie ka wageno duogo mar Yesu Kristo. Ong'ondo Were bende odhi gi kwe. Joma ohinye bende wanamaki, wanatwe. Kwarito duok Yesu Kristo. Erokamano. Erokamano ahinya wakili Ambrose Weda. Aduogo e studio kar ka mondo mi wadhi nyime kod twak ma kama nimar nitie okang' machielo bende madhi tere twak machalo kama. Mokwongo kaluwore kod nonro ma itimo, mwalimu Peter Orara. Nonro masani nitiere kar ka, nyoro osetim bero, weche thoth ahinya mosewuok are ne Jaod bura ma Kasipul nindi. To nyaka sani nonro mayango en ni jogi osemaki. Nonro yango ma wiye ni achije moko osemaki. Ma magi itiyogo mar mondo mi orangi ni adieri oyudi ng'ama ne otiyo gi magina no mogik mane onego jaod bura. Erokamano ahinya. Aparo ni ka jok mong'eyo Kenya ka, to jok mano nono kata ng'iyo nonro, jo NIS to gi jo DCI, karibu Afrika mangima, Kenya nie kiwango mamalo. Omiyo ka gimoro otimore e Kenya ka, tek ateka ni sirkal oketo chunye ni jogo nyaka yudi, to onge kuma ginyalo dhiye. Nikech wan gi machines be mang'eny mang'iyo kamoro amora mawuothe e Nairobi ka. Ng'iyo ni to kama iwuothe to gi kama iriembe mtoka to gi kaka en nitie machines mabiro ng'iyo maber ma kidwaro ng'ano to nyaka yudi. To bende reports maparo nitie sani ni jogo momaki no osetim nonro nikech kane ing'iyo wan e jogo bende mane okwongo gik bang'e e osiptal kane waneno jaduong' Ondo Were. King'iyo kaka nogo bundego, tiende ni ng'ama nogo bunde cha ok en ng'ato ang'ata mokaw. En ng'ato mobedo trained, en ochalo ng'ama nie special squad nikech kuonde mogoyo kata daktari mane otimo nonro nyoro, kuonde ma ng'ano nogoyo nyiso ni onge kaka jaduong' Ong'ondo Were ne nyalo survive. Nikech nogo kama dundo ne nitie, ogo kama chunye nitie, liver gi lungs, kendo ogoyo aorta kama tero remo e adundo. Kendo chako ogoyo goke ma bunde odhi e wiye gi ng'eye. Omiyo onge kaka nonyalo survive. Tiende ni ng'ama nogo bunde ni kendo ogo bunde ni abich onge kaka jaduong' ni ne nyalo survive. Tiende ni ng'ani en ng'ama trained. Mano e gima okwongo mane wanyalo wago kanyo. To ne ok en ng'at achiel nikech ei jam kama nogoye no nyaka bedie ng'at mane ng'iyo ni to ng'ani ogik kama nade to en kama nade. To ma ne ok nyal timore kane jogi ok oa kode e bunge kuma ne wantie. Koro kaka nonro mar sirkal wan wadwa ni joma omakigo giwach ane ni to ang'o momiyo ne ginego Ong'ondo Were. Nikech Kenya ka wasebedo gi gima iluongo ni assassinations. Jo nitie ji ma bunde osegoyo mang'eny. Wang'iyo chakre Tom Mboya kane onegi mana chuny town gi bunde. Wang'iyo jowa mang'eny mosenegi e gi bundni. Adwa joma nokelo constitution ka be nonegi. Omiyo nyaka koro wawinj ni to ang'o momiyo onego Ong'ondo. Mano koro kaka wan kaka wabunge wadwaro ng'eyo nikech Ong'ondo ne ni MP ma Homa Bay. To bende ne pok aneno ka en gi interest ahinya nonyalo bedo president kata odwaro kom moro maduong' ahinya. En kom mane odwaro mane odwa bedo chairman mar party mar Homa Bay. Mano e gima naneno kom maduong' modwaro kacha to gi bunge bende mare mano ong'iyo ni to orit nang'o. Koro wakwayo ne sirkal jok mane gimako go nyaka gine to be ok wadwa ni oneg-gi kik githo e jela nyaka gipim ne jopiny ni to gini gitimo nang'o ne mbunge moyier mana gi jopiny ma bende nyocha rito ji mang'eny mag jopiny. Mano e gima anyalo wacho ne sirkal ni wan warito ni to ang'o momiyo onege. We kata ni ng'ama onege wadwaro penjo ni to ang'o momiyo onege. Erokamano ahinya. Wakili Wilberforce, arwakini machiegni kendo e twak koro bang' winjo sigana mantiere kar kanyo, nonro otim kaluwore kod bero mogol kod duoko ni nitiere jogo ma osemaki achije. Okang' monego bed ni koro ikawo ka giwuok kar ka. Nonro ni ere odiochieng' mokwongo nyaka odiochieng' manyoro gintiere JKIA Law Courts. Sani koro kwadhi nyime ka idhi Kong'ondo Were chieng' tich abich. Paro minya bedo go e wiye ka. Oluoch pod nitie kapok adhi kanyo pok agolo mosna ne Otula, Mwalimu Otula ma norito Maseno, norito Mangu High School. Omiyo I take this opportunity mar tero condolences maga ne familia mar Otula for the sudden death mar japuonj. Ng'enyne en president mar basket. Basket. Yes, president mar To an e basketball. treasurer mar basketball. To bende entiere nok. To bende entiere nok. Yeah. Waseng'eyo ni Maseno School be osegolo nyithindo ma kaluo motimo maber, mamoko dakteche, moko wakili, moko architects, moko businessmen. Omiyo Otula, in the history mar school, history mar education, Otula's name nyaka bed e iye. Yeah. Oloch, nyor nwaneno e TV, ginyisowa ni suspects monego Ong'ondo Were osemaki. Nwaneno gimoro ni miscellaneous. Kisheria kuchicho, kipod police timo investigation, ti gikawo gimoro ni miscellaneous application e court mondo gi detain kapod gimako jok mamoko. Jok mamoko miwacho ni ok nobede wachni. Jok mano sponsors, associates manobede wachni. Omiyo sani kata charge sheet pok olosi mondo mi otergi e court mondo gi answer e wach gik manotimore gi mane gitimo. To Oloch gima wariwa kaka onagi gi Kenya te ni iwacho ni police nobede wachni. Nyoro waneno ni suspect moro achiel en ja AP Administration Police nobede wachni. Omiyo gini terowa back to 2013 ma ndalo ma wachako police reforms. Be ndalogo mane wachako gimoro ni IPOA nokele katiba. Kata gichako kelo gimoro wach moro ni Internal Police Reforms Unit. Omiyo tinde gima chandowa kabisa kaka okinde joma tie justice sector ni ang'o miyo police momi powers mar protect jopiny koro bed involved e Gik ma hinyo jopiny. Gik ma hinyo jopiny. Omiyo ma gima lit kabisa, emomiyo akwayo ni commissioner mar police, jotende mag police mondo gi IPOA gi all justice sector mondo obiye this forum mondo gikonywa nono chenro mar reforms mag police. Otherwise police will be part of the crime instead of protecting jopiny. Yeah. Kaka nyaka ma oganda nyabede. Nyakwar Mojwang' gigi duto ka ntiere, tiwinjo ka jotelo loso. Kaka tipo mwada tugo sani Nyakwar Mojwang'. Mar mondo mi winj kaka jotelo ma wuok e kaunti ma Homa Bay ne oloso kane gitero ywak mano mar lal, mano mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Wawinj kar kaka ne giloso Nyakwar Mojwang' moting'o gavana ma Homa Bay, seneta ma Homa Bay, jaod bura ma Homa Bay, town ma bende jakom komiti mochung' ne chano chenro mag iko mag Ong'ondo Were mosemiyo jaod bura ma Kasipul. Wawinjane. We have said we are working together, but we did not sign up to assassination of our members. We did not sign up to assassination of our members. That we did not sign up to. So if somebody else killed Were, tell us who. Times that we cannot count. Were reported that his life was in danger. He reported here. I know that he even wrote to the Inspector General of Police. Onege gi ng'ama osetiyo e sirikal mong'ego bunde kama nego dhano kendo nonego Were ok nomany gimoro kuom Were. I want to join leaders who have spoken that unraveling this death is going to be a core consideration in terms of whether or not our relationship with the current government is continuing. Ng'ama onego Ong'ondo Were ong'eyo kaka system mar sirikal tiyo. Nikech ong'eyo sama jam nitie. Ong'eyo kaka igolo bunde mapiyo ma ipogo ji. Nikech be ong'eyo ni sama ji nitiere kanyo ma ji nitie jamno. Omiyo wadwa ng'eyo ng'ama ne nigi magina to bende wadwa ng'eyo ng'ama nooro jalno. Mano eka chunywa nyalo bedo mokwe. Nyaka wang'e wuon guok. To tho monego Ong'ondo Were en tho malit. Kendo adwa wacho ni kata Yesu kanoneno ka thone nitie, Jesus wept. Omiyo wan be wakuyo kanyakla. Sama Ong'ondo Were otho, familia ne ni ka. Kendo wegi, wan gi lit, kendo familia nigi lit. Wakili Ambrose Weda ka en Kisumu noter ywak mar Ong'ondo Were Kasipul e kaunti ma Homa Bay. Iwinjo duond jotelo moloso. Yes. Ok ada medo mana minyalo wacho e wiye kanyo. Weche mantiere kar kanyo ka jaod bura ma Homa Bay Town Opondo Kaluma oloso owacho ni ng'ani osetiyo e sirkal ong'eyo kaka system chal. Milly ma Suba North owacho kar kanyo ni ng'ani ong'eyo kaka jam operate kinde ma ji kwame jam ong'eyo. Machielo bende wacho ni Kaluma wacho ni ma dhi konowa ka tiyo gi sirkal dhi bedo ka dhi nyime. Oketo chenro mag broad based kama chal nade? Chenro duto mosebedo ka dhi nyime. Kawuono jatend piny Kenya bende tieko limbe mare e kaunti ma Homa Bay. Madhi bedo ka waloso e kinde mabiro. Machiegni wakili. Erokamano, erokamano Ng'ondo Were. Mana erokamano Cleophas. Gima anyalo wacho en ni wajumbe go ne loso mondo gimor wananchi. E, to gima giparo ni pod moro wananchi en wacho ni ng'ani sirikal onege. E, emomiyo iwinjo ni kia ng'ano ong'eyo sirikal, kia broad based government, kia ang'o ang'o ang'o. Mana kaka gihadho wach pile samoro ok gilos ga ka joma riek. Or king'iyo Mheshimiwa Ng'ondo Were, nege is a criminal thing. To kata broad based government, kata sirikal was not a threat to anybody. Ng'ama dhi dwaro Ng'ondo Were nego ni en e sirikal. Omiyo wajumbe gi samoro apani ginyiero ewi tho Ng'ondo Were. Koro gin en go rally, rally mit negi. Giloso ka nyithindo mamer e wach malit. Mheshimiwa negi kendo kata mana joma nego ji mabedo hired. Gin ga joma specialist e guns. Onge amacha mikawo ni in en assassin. E to kata obed mana ni en police, wan gi rogue policemen. Mana kaka wan gi rogue pastors. An jadolo to anyalo wacho ni nitie pastors ma rogue. Chamo sadaka to kwalo tithes and offering to sero monde ji to timo all these things. Mago bende nie iye ka. Nyaka diere jo Galatia, nyaka diere jo Filipi, nyaka chakre chon. Omiyo ok inyal wacho ni odi kata kiyudo ni ng'ato ni en police, broad based government, kia wadwa wuok. To be gimiel amiela, ka Raila owacho ni ji wuok e broad based government, to ji wuok. To ka ji owacho ni ji betie, to jogo go mana koko kayiem. Wamonuru Ong'ondo Were ka waduoko ne Nyasaye erokamano e ngimane, kendo ka wadwaro ni joma nonege bende omaki mondo oter e court. To gima awacho manuono Ong'ondo Were bende ngimane, e bende owe trails of pain. Ok awachi ni it was good for him to die the way. Nobody deserves to die the way he died. And we condemn the killers and I want them arrested. Lakini en bende jatelo ma kiwinjo kobedo mondo to jomoko biro an nogoya gi chuma, an nyara nodhi Meru modhi olal. Mago koro be ng'ama dwa wacho onge. Wawacho ni that is wrong. Kik iwe legacy ma ka koro itho to joma ywak ni ng'eny. That is wrong. Omiyo wajumbe, weuru lewo chuny ji gi weche maricho ni kia chal ka broad based government chal ka ng'ato ne kia ang'o ang'o. They are criminal offenses. Kendo kacha nitie lawyer Kaluma nitie, lawyer Millie Odhiambo nitie, gin joma understand law, understand sirikal. Wanyalo we ne governor Wanga ema kia ema nyalo timo drama. To lit ma kama waketu ne Nyasaye, wakweuru chunywa, wakwe chuny family, wa insist mondo police otim investigation, ji omaki, wawinjie gima notimore. Mae kaka wagero Kenya. Ok ni wasiko ni wan wadwa wuok e broad based government. Kia ja sirikal onego. Please, drama queen kaka governor mag Homa Bay aneno koketo drama mang'eny. Tich thin, drama mingi. Oduog piny. Aya, wakili. Mondo wager Kenya, wager Homa Bay, wadhi mbele. Wae ure Wakili. ywak molo louder than the bereaved. Wakili erokamano, lakini koro kwadhi nyime gi chenro, ibo luonga luonga ni governor. Ma drama queen to obo wene jok moko mondo mi oti godo. Mana ka wantiere kar ka. Agoni erokamano kuom paro ma bende igolo kar ka. Yiena mondo mi ayud paro mawuok e studio ma Nairobi, ayud paro mawuok kuom jaod bura ma Kibra, Mwalimu Peter Orero. Ing'e ni weda obwoga kabisa nikech en pastor. To koro samoro wacho weche ni josiasa lewo chuny ji. Sama lit obiro, lit ok ng'ato gombo ni mondo obedgo. Omiyo wabunge ka, maka wabunge mosebedo gi Ong'ondo Were higni mathoth. To be ka en mbunge, nitie weche mawuok ka ng'ato tho. To wawacho ni to weche gi dak ne kelgi chon. Nikech wan be moko nyocha kwa winjo. Kata wach nyako miwacho ni odhi Meru no, an nasome mana e gazet. Koro ma ok gima anyal tiyogo ka ka castigate wach Ong'ondo Were. Nikech Ong'ondo be jopiny ema noyiero kendo ne jopiny ema notere. To wabunge go be nigi right mar penjo sirkal ni to ang'o motimore. Ing'e ni an sirkal ema rita, in be sirkal ema riti. To kendo e constitution ma lawyer, Weda be lawyer to gi wakili, wan guaranteed protection gi police ma Kenya ka. Obiro nyisi maybe part of the constitution. Weda aneno kowacho ni ni jok mosomo law ema ong'eyo kaka sirkal tiyo kende. Lakini wan bende kaka wan jo kaka an an japuonj, wan be wang'e mana kaka sirkal tiyo. Omiyo ng'ato ang'ata ma Kenya ka kotho to nyaka penj mana sirkal nikech security wa obedo bed ni bedo guaranteed. Kata ka jogo penjo sirkal onge kosa mar wabunge, to sirkal bende nosewacho ni gibiro investigate ma gine ni to thoni owuok kanye. Mano e gima wadwa ng'eyo kaka wabunge ni to ang'o momiyo. Tawinjo ka wakili no be wacho nong'eyo nong'ondo ne ok ng'ama lar gi as apani asewacho wachno kachako. Omiyo koro gima nyalo kelo tho Ong'ondo Were ni ema thagowa. Nikech Ong'ondo nodich mana gi bunge ne ma Kasipul. To odich mana gi weche mag Homa Bay. To ka koro thone biro wuok e Nairobi ka, wadwa ng'eyo ni to ang'o momiyo thone duogo wuok mana Nairobi ka. Magi ma wabunge ne wacho. Ting'eny sama ji ywak, ng'ato ka ng'ato nigi emotions mage manyalo wuoyo kendo nyalo wacho. To wan gima a waneno nowinjo wang'i ni to assassinations mabiro gi ang'o omiyo gibiro. To bende nitie kaka inyalo konygi. Wang'e ni nitie rogue police officers. To bunde mitiyogo gi giwuok kanye? Gi lisas gi. Magi koro gik ma nyaka wang'e kata kiwacho ni nitie rogue officers. Officers gi gibedo rogue this IPOA ma koro professionalism idwa kel e police ni osegik go nang'o? Omiyo an awacho ni eh, jaduong' Ong'ondo Were eh, oywe mos to kik wagang gik moko kuome Kosenini, ng'eny wan chik Luo ka ng'ato osetho. Ok inyal, ok wadwa ni wawuogi ni koka idwa gang gik moko kuome eka koro onindo. Ma kata ibed mana ng'ama nade to kosekelni pastor tilemoni, emomiyo owacho ni RIP, rest in peace, chunye obed kama okwe. Eh, wan kaka joluo o ng'ama osetho ok wuo kuome marach. Eh, walemone Nikech ji moweyo be ng'eny. An ne an e ode nyoro kiwinjo story ma jok mane oweyo nyaka jotich modak kode gi nyithindo mokonyo to gi nyithinde kumobedo. Sama osetho weche mapilore ok ber nikech magi nyalo kelo koko to gi gik matindo tindo e Kenya ka. Adwa ni Ong'ondo Were wami time oik maber to sirkal bende otim investigation maber onyiswa awinjo ni nitie gimoro ni miscellaneous. Ng'eny an kabedo tachiko ita ka an gokil kaka awinjo gima okil wacho ni tiende ni joka pod ok nyal kata charge sheet pok oketi ok nyal tergi e court nikech pod idwaro jomoko manobedo piny kata mopango ni to ng'ani idhi neg nade. An mano e gima anyalo wacho. Kamano. Kapok awuo kuomi, nitie gino ma ponono inyalo mede paro. Jaod bura ma Homa Bay Town, Peter Opondo Kaluma, oloso kendo wacho kar kanyo ni ponono ka nek kata jok mane onego jaod bura ma Kasipul, Ong'ondo Were, ok oyudi kata ka nonro ni dhi nyime, nyalo kelo chochruok e weche mag winjruok e kind sirkal ma sani osebedo ka tiyo gi winjruok kod duond bura mar ODM kata gi gwenge ma wanyalo wacho ni thoth gwenge ma kaluo. Ma diwachi ang'o ka siasa donjo e iye kar ka? En ote ma nikawe e yo machal nade nikech ochalo ote mane ioro ne jatelo, jatend piny kaachiel kod ogai mar ODM nikech gin e partners mantiere e winjruok masani. Mokwongo ing'e ni Kaluma en jatenda e bunge kocha ing'e ni nitie seniority, nitie ranking. Koro en en ranked mbele na kendo en e speakers panel. To bende nyoro kane ineno ka ji odhi e baro jaduong' Ong'ondo, en mane ochung' mar ng'iyo kaka lawyer mar Ong'ondo. Lakini wach party to ok wanyal wuoye nikech party nobedo signed e lela gi party leader to gi chama mar ODM as a party. Jotelo onego okung dhogi e gik ma giwacho sani nikech mano e gima owacho ni ponono ka wechegi duto ok orang makare nyalo kelo chochni. E, koro aparo ni mana kaka iwacho ni sama wan e kuyo kama to nyaka wakung dhowa matin nikech eh, ok wanyal bedo ni koro wawuoyo e kind eh, chama mar ODM gi chama mar UDA ni wanyinjowa ni to gini kaka wasewacho ne sirkal ni investigation ni be gidhi time kaka, wa, wa, kaka wadwaro lakini winjruok chama mar ODM gi UDA mano to wawene jo party party joma no sign gino Raila Baba Raila Amolo Odinga naneno ko sign eh, Sifuna secretary general to gi chairman mar party koro up to now to gima kamano pok obiro e mbele wa kaka wabunge ting'eny ng'ato ka ng'ato nigi opinion mare monyalo golo freedom mar opinion nitiere ka koro nitie ni lawyer mar Opondo Kaluma ogolo opinion ne and because he's also a senior ranking person in parliament gima owacho ok wakawga lightly lakini ok wanyal wacho kama wantie sani ni mano e position marwa. Aya, erokamano ahinya. Wakili Wilberforce Akelo, arwaki e twak. Iwinjo kanyo weche mag nonro gi weche mowuok e dho josiasa kinde ma wantiere sani. Oganda nigi kuyo, jok mantiere kar kanyo. To bende mana kama jotwak ariyo bende oselose, inyalo mana jiwo nikech weche ng'eny, weche thoth. Jogo mapako mosenindo, jogo man gi weche mopogore bende kotenore kod kaka nodago ngimane e kinde manongima kendo tije kaka jatelo. Oluoch gima maybe adwa chako kama wakili Ambrose Wedo wuoye. Aneno ka gi pacha aneno ka ok owuoyo maber. Nikech kwang'iyo katiba starting from kichako gi article 1 idhi article 6 idhi article 24 serikal en guarantor mar rights mag ji matiende ni sirikal ema miwa cover en moritowa gi rights magwa kaka jopiny omiyo ng'ato ka ng'ato chakre governor ng'ato ka ng'ato including governor ma Homa Bay Gladys Wanga en gi ratiro mar question kendo ng'iso sirikal ni ang'o manotimore ne Ong'ondo. Omiyo sama giwuoyo kama ne wabunge wuoyo Kasipul giwacho chunygi gima giwachono mano e gima katiba owacho ni ginyalo raise any question e weche motimore ne Ong'ondo. Omiyo wachni en gima complicated nikech waseneno gik mang'eny e mbui ka jomoko wacho ni jomoko be nonegi o ni jogi Ong'ondo onego jomoko nogoyo. E chike joluo kaka onagi sama ng'ato otho ok wapilre gi weche mang'eny makethnwa chik kaka onagi. Omiyo aduoke point ma akwongo wacho cha ni geno kuom e sirikal public trust sama gik miwacho koro iwachogi ni notimore Kasipul ang'o mane polis otimo ang'o mane ODPP otimo ang'o mane judiciary otimo omiyo wan kaka oganda ma Kenya onego watem kata kaka sirikal watem ni wa develop gimiluongo ni public trust geno e assets geno e powers mag sirikal omiyo sirikal nyaka otim ni sama gigo owuok kaka mada mar Ong'ondo Were ni wa investigate kata jogi itere court gibet prosecuted kata itero gi e jela omiyo wan kaka onagi tho mar tho mar Ong'ondo Were en gima lit nikech king'iyo ndalo mosekalo nwa wito Tom Mboya nokonyiso maber ng'ama nonege gi jok mano sponsor nek mare wachako wawito Agnes Kodhek wawito Robert Ouko kendo wasewito jotend joluo mang'eny omiyo tho mar Ong'ondo ni en eye opener ni sirikal onego miwa comprehensive and conclusive report e nek mar Ong'ondo. Yes. Geno nitiere kaluwore kod okenge mosekaw nyaka sani. Geno nitiere lakini I hope ni kapok ochopo Friday ji te manobede involved nonyiso e news nyoro ni nitie polise madongo dongo e sirikal ma also suspected ni ne gitiyo gi jok mamoko gi. Nwaneno ni architect moko ne en administration police. Matiende ni nitie e sirikal e police, rogue police manobet involved. Omiyo koro sirikal omiwa comprehensive report kapok oike ji te kata ka en jasiasa kata ka en hired assassin ji te omiwa kapok oik Ong'ondo Friday ni magi jok mane onego Ong'ondo ne ginege for this reason. Yeah. Erokamano ahinya. Wakili Ambrosio, adada loro wach mar timo nonro mano ne nek mano mara Ong'ondo Were. Ka intie e studio ma Kisumu, nonro en gima itimo kendo nyaka sani bede migepe mopogore opogore omiyi thuolo mar timo nonro machalo kamae. Ote mari nyalo bedo mane ahinya ne jotendwa mago mawuok Kaluo, gino ma inyalo som kaluwore kod nek mano mwayudo kar ka en nek mapoya mobwogo oganda mathoth ahinya. Sama walose sani, oganda mosenyiedhore e lela, iko, iwacho ni iko pok ochan kata. Weche mag siasa osechan. Ma ng'ato osechako wacho kanyo ni ero, an ema adhi kawo kar Ong'ondo Were. Mathoth pod nitiere. Ambitions gi duto nitiere. Jotendwa ma Kaluo, wating're e kinde, e kinde ni e yo machal nade kata ka wadhi tok ik mano mara mosenindo jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Erokamano, erokamano ahinya. Gima anyalo wacho en ni mokwongo jotendwa mag josiasa mawuok e piny Luo, waweuru hadho wach. Waweuru biepo ni gimoro dhi timore. Wan wanyalo wuok e broad based government. Wan wanyalo wuok e broad Nek mar Ong'ondo dwaro ni obed investigated thoroughly, systematically and properly. Mano dwaro time ma reports ma, ma DNA reports bed prepared ma ka ng'ato oteri e court to obedo nailed. Lakini ka koko ng'eny tibiro yudo ka investigating officers bende dwa nokwe piny. Ikwe piny bae mako ji haraka haraka titero e court. Ka koro chieng' moro ichako yal ng'ato tiyudo ka nitie gaps ma miyo ng'ato iweyo. An awuon na represent joma no, onego Mugabe Were. And you could see kik adhi deeper into that one. Omiyo akwayo jotelo mong'eyo nyaka lawyers ma Homa Bay ma gin MPs ni they need just to demand proper, thorough, deep investigation, systematic, pole pole, modonji ma ging'e ni ng'a giri, ka ne en conspiracy, joma nochano gini ne gin ng'a giri, ma gibed connected, ma evidence bed collected, ma ka koro jomoko bedo charged, to adiera there will be conviction. To unyalo keto koko ma koro jogo timo ni maku jogo piyo piyo utere court mutasema mbele. Omiyo giwe mano. To giwe riwo broad based government gi tho Ong'ondo Were. Ng'ama didwa nego Ong'ondo Were because of broad based ok ane. Atemo imagine to ok ane. E wawe ubedo jotelo ma hadho wach haraka haraka ni kineno crowd tiloso alosa oyaye mar mit wach. That is wrong. E wa Nyasaye mondo okwe family mar Ong'ondo Were gibed kode. To kijana Washington wakili an ok awach wach mana awach mana Wilberforce. oyo waweuru riwo broad based government. To gimoro ni wan joluo ni ka ng'ato tho to rest in peace. Nitie family ma nyargi nodhi Meru limo mheshimiwa Ong'ondo Were owachi. Pod olal nyaka sani. It is also painful. Muma wacho ni those who lead by the sword will die by the sword. Ok awach ni mano omiyo Ong'ondo Were, awacho ni wadwaro ni in be wa joma pod ngima ka Nyasaye okawi idhi tiwe that legacy mana kaka Otulo oweyo ma ji kono nind gi kwe odhi gi Yesu. Ok ni jomoko chung' an notong'a gi ka, an ogoya ka thuol, an nyathina olal nyaka kawuono, bunde nogol. Mago bende wacho. Kendo mano be dwaro ni police o investigate. Awinjo mheshimiwa ma Kibera japuonj Orero. Wachne Cleophas wachne japuonj Orero na awinje oriek kendo oloso ka ng'ama riek kendo oloso ka jatelo maneno mbele. Obiro dhi mbele to Washington tang'eyo pod wabiro geri mondo ilokri mong'eyo. Mheshimiwa neko Ong'ondo Were is painful. Kendo cannot be allowed in a country like Kenya. Kendo ji nyaka twe gino, nyaka maki. To wawe uru riwe ni broad base kia ng'ato ne nyalo dwaro Ong'ondo Were e sirikal, akia ni en Ruto, akia ni en ng'awa, hapana, mago eko kaka wa mix gik moko. Assassination mar Pio Gama Pindo kata mana mbaye ok iriw gi magi. Ma nyalo bedo a pure criminal offense. Ma ka police nitie en rogue police. Rogue police. Mana kaka nitie rogue pastors, nyaka rogue bishops, nyaka rogue archbishops. Gintie uneno gi ga pile. Koro ok iriw te. Jatelo nind gi kwe, Nyasach kwe orit joge, kendo en bende nyithinde omed yarore, obed joma beyo, motegno, mariek, ma jotelo. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Erokamano ahinya. Ageno akawo weche mogik otene kod twak malose sani ami Mheshimiwa Peter Orero thuolo mare bende mar oro ote mare ne anyuola wede kod osiepe. To ahinya kinde ma ioro ote machalo kamano, un kaka jotelo, gino buogo oganda mathoth ahinya. Un kaka jok mantiere e od bura. En samoro Mheshimiwa ijatiyoga gi apayano ma Ngong Road. Bang' odiochieng'no, ngima oselokore e yo machal nade? Iwacho ni nitie ng'ama pok okalo ndarano kendo. Are ne masira ma kamano timre. Luoro ma oganda nitiere godo, kamera mag CCTV mantiere apaya duto ma Nairobi ka, kawo seche mathoth ahinya mondo mi oyang ng'ama notimo timbe ma maundu machalo kamano. E apaya maduong' mantie gi CCTV cameras gi duto, to ineno ka gigi duto bende timre. In kaka jaod bura matiyo kod apiny ma Nairobi ka, bende uparo kata kelo chike minyalo ridi mondo mi itimo gini kawuono ka kiny oseyudi kama intiere? Aparo ni nyoro ne wawuoyo ahinya gi jok mane e security committee ma Kenya ka. To incidentally, Kaluma en member mar security committee. To nayudo ni Kenya ka nigi nitie gi machines, digital machines manyalo capture areas te ma ka gidwa neno gimotimore e roundabout mar Kenyatta kacha to gineno within seconds. Omiyo wan gi machines ma digital ma kata jok mineno mak go no machines ne golo gi kuond mane gibudhe. Magi tapani inside information ma kata kuond around parliament ne machines golo kaka gari mane gitiyogo gi kaka ne giwuotho nitiere. Omiyo ok anyal wacho ni wan gi machines ma ok beyo. En mana ni surveillance koro kaka polise ma Kenya ka nyaka wabed gi proper surveillance e kuond ma kaka kuond ma jam bede mag roundabout. Lakini gima nyaka ing'e ni wan kaka josiasa kiluor ahinya to be ok dibed jasiasa. Jasiasa nyaka bed ng'ama chunye jiwore ma kata gimoro timore to in ema jopiny neni nikech in kiseluor to koro jopiny to bedo maluor maromo nade. En mana ni koro yorno tatiyogo pile ing'e ni kama onege no en part of my constituency. Kamano. Kendo kata joge nowacho ni tinego e constituency japuonj ni nade. To macha koro yo ma ji te luwo. Omiyo an yorno aluwe pile, nyoro naluwe kia mana dibich, luoro malich to onge, lakini gima luoro manitie ni jo wan kaka jo Kenya, sirkal onego bed ni wate wan gi security, tiende ni police nyaka ng'i ngima jo Kenya. Kik kawe yo mane okawgo mar osiepna Mong'ondo Were, migayi ma milambo. No, kano wach mane owachona mogik nokona ni kane awuoyo kode ni bwana, ilalna tikia ni an e ogayi magwedho ji. Kane wawuoyo. Omiyo wachne no ne litna ahinya, lakini akwayo jo Kenya ni waketo chunywa mos, to sirkal nyaka timo proper investigation. Ok wadwa gaps, ok wadwa lapses, wadwaro ni loose ends obed tied, ma ng'ama involved, kata ng'ama no organize, maonge mane ok omake CCTV, nyaka nyis jo Kenya ni ma e gima otimore. Mondo jo Kenya kik bed gi luoro ni kiny kendo gima chalo kama nyalo timore ni ng'at machielo. Koro jotendwa bende nyaka security gi ong'i maber. To wawacho ni all Kenyans nyaka bed guaranteed security kamoro amora ma gintie. Erokamano ahinya. Wilberforce Aredo wach mari mogik. Ineno kanyo wakili Ambrose Weda opo koluongi kanyo ni Washington. Samoro Washington e nyingi mar ariyo koso Mutisi. Mutisi gwera mogik TV kawuono Wilberforce. gokinyi. Wilberforce machiegni. Ma wuod game. Wach mari mogik. Mara mogik en ang'iso joka nyanam gi Kenya, Kenya mzima ni wabedo gi gi kwe. Tension moko osebet matin Kasipul, lakini waduokuru wabedu gi kwe, kik wagore. Mama Aida Odinga nowuoyo Siaya weekend manokalo ni. Nong'iso piny Luo ni Kaluo e dalawa. Kata in mana Europe, kata in ma Mombasa, kidhi Kaluo, mano e dala. Dala nyaka ket gi kwe. Koro tho mar Ong'ondo, wan Ong'ondo ne osiepwa, ne en jachama, ne en osiep gavana Wanga, ma jatendwa ma Homa Bay. To en tho malit. Omiyo koro leaders ma Kaluo, sani en sa mar lemo gi sa mar keto pressure e sirikal gi polis mondo wanwang' report, jogi obed charged e court. Lakini sama wawuoyo kwadhi e Friday kata ka kiny kati e misa Basilica cha, wabeduru joma decent. Ngere wacho ni decent, joma muol, kwa nikech en lit. Lit ok imed gi hasira, lit ibet muol kendo uloso wech ma decent mopang maber. Yes. Erokamano ahinya. Mano ok wach mogik mar chenro Nyakwar Ramogi Jwang'. Pod wantiere kar ka, nimar akawo mana yueyo masani. Pod an gi twak moko adek madito maduogo ka Nyakwar Ramogi Jwang' mondo mi warangi. Maduogo ka limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Migori, ber motero kar kata siasa monyiedhore e lela, waduogo ka mondo mi wanon gi achiel kachiel. Choko pach oganda kotenore kod NGCDF. Oganda mathoth wacho kendo siro ni NGCDF onego dong'. Akia ni jaod bura ma Kibra joge to okono nade. Sani pod gin e yueyo. Ang' waduogo ka kode mondo mi okonwa achiel kachiel. To kamachielo bende Nyakwar Ramogi Jwang', nitiere bura mano motenore kod nek mano mar Baby Pendo. Doho koro owito buche mamieno achije auchiel ma gin jodito mag obila ma itudo gi nek mar Baby Samantha Pendo e kinde tulo mano bang' yiero mar 2017. Ka okang' ma kamano bende okaw bang' timo lokruok e nonro mano ataro mar dwaro mano mar duol maketo nyong'ong' e weche kaka obila bende timo tijgi kata IPOA. Mago bende timore e kinde ka obila mamoko kata achije mamoko ang'wen to oyud ka nitiere kod tudruok gi nek ma kamano. Mano ma nyaka koro nyaka sani nyaka yaw nigi bura Nyakwar Ramogi Jwang'. Higni osekalo mathoth ahinya are ne neg Baby Pendo. Waduoko mondo wayud mana paro mapiyo ma waduoko ka wayude thuolo mar saa achiel, saa ariyo nyaka warom kacha saa adek. Mano bang' yueyo mwakaw sani, kik idhi mabor. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyathini mapar ni nyalo timo arus gi wuoda mar Rakesh. Mae gima Rakesh dwaro, to en nohora kae eka mondo an awach kodu wach arus. Mano kendo. We're not any smarter than other people to be in the offices that we hold. So I think this accolades, this recognitions, these titles get us in rooms. What do we use that opportunity for? My best money decision is I invest every month. And I like to tell young people, it's not the fun that ends. Trust me, the fun does not end. It's even there for me at this age, and I'm sure in another 20 years, life will still be fun. It's the money. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jaduong' nyathi josakwa. Jaber Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Ah, shukran. Watim kama. Kaw dera irwaki, kaw suka mondo itwe, walim nam chumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. Ei namni wantiere koda reye mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere gi okela, wantiere gi oyster. Wadwani mondo waketgi e mesa, wapuonjre kaka itedogi kod kaka ichamogi. Garlic butter. En garlic miolo ne garlic butter be nigi ndhadhu ma kende. Gwengegi be nitiere koda chiemo mamoko ma ging'ere godo, kaimati, biryani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenroni mar tedo gi chiemo. Aya, nyakoro Mojwang' machiegni kendo wantiere kar ka achiel kachiel. Wadani mondo mi wago okang' machielo kwa wuok e nono nek mar Ong'ondo Were jaod bura ma Kasipul. Wadani warang ane achiel kachiel gigo ma otimore e kaunti ma Homa Bay. Mano ok wanya neno kar kaunti ma Migori, limbe jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Migori. Wadani wawinj sigana molosnwa kar ka to gi ka bende nitiere gi siasa nyakwar Mojwang'. Wawinj ane limbe mar jatend piny Kenya ni to nochakore odiochieng' ma Jumapil e yo machal nade. Ne en odiochieng' mokwongo mar limbe jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Migori. Limbe mane ochakore gi lamo mane okelo kanyakla kanisni buora e kaunti no ma Migori. Lamo mane obagi e skund primar Makadika. Jatend piny omedo kwa oganda jo Kenya oriwre kanyakla maneno ni piny Kenya osudo mbele yore mag dongruok ka bende omedo goyo debe ne sirikand broad based e kind UDA gi ODM kosingo ni onge akwede mabiro bedo e yore mag dongruok. Tulikubaliana na ndugu yangu mkubwa Prime Minister Raila Amolo Odinga kwamba Kenya hii haihitaji migawanyiko, haihitaji ukabila, haihitaji chuki. Na Mungu ametupatia nafasi ya kipekee katika serikali hii ya broad based, serikali ya mapana na marefu, ya kuhakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Na tumekubaliana ya kwamba mambo ya maendeleo ni haki ya kila sehemu ya Kenya. Kata obedo ni thoth jotelo ma Kaluo osebedo ka siro sirikal, gavana ma Siaya James Orengo osebedo ka nyiso pogruok mare ka osingo medo keto sirikal tesre. We cannot worship leaders anymore. This is the time for leaders to be responsible and accountable to citizens. The rights of the people are not being represented. People are crying all over. And it is now for us to tell the country we are not prepared to go back to where we were. To e twak mare kawuono Migori, Seneta ma Siaya Oburu Odinga oseochung' ma gavana ma Siaya James Orengo osebedo ka nyise wi sirikandno kokwaye mondo mi oyang chung' mare kendo owuogi e duond burano ka oonge kod dwaro mar siro chung' mar ODM. And he says that he just wants to talk the truth, the truth. What truth? Me, I never lie. I always say the truth. And the truth of the matter, Your Excellency, is that we are in broad-based government. Those who are annoyed, who think that this broad-based government is not right, they are actually vomiting on us from within. Why don't they get out and vomit from without? When you see a governor criticizing the national government, that is idiocy. The Constitution is very clear, very explicit, that the relationship between national and county governments must be that of mutual respect, must be that of cooperation, and must work together for the benefit of people. Jakom komiti mar budget Samuel Atandi oseo gavana ma Siaya James Orengo kuom lieko ni oyie dhi e jela nikech kedo ne ratiro mar oganda, kowacho ni nitiere dwaro mar oganda Luo riwore gi sirikal mar yudo dongruok e gwenge ma Kaluo. Some leaders from this community are promising that they want to go back to jail. or they want to go back to the streets. I want to tell those leaders that some of them, they are so advanced in age that if they go back to jail, they will not come out. Because jail is not a very comfortable place. Jail is like hell. If you want to go to hell, I know the bishops are here. You are not preaching for us to go to hell. Mago bende weche ma omedi gi jatend kweth manoke od bura Junet Mohamed kod gavana ma Migori Ochilo Ayacko ma bende omako chung' ni ODM ok ng'itni kata matin e sirikal. We know where we are. We know where we are going. The only thing I want to tell you is that let's remain united as a country. Kenya is a multi-party democracy, Your Excellency. Parties have dominance everywhere. UDA is dominant in Kiambu, in Kericho, in Murang'a. ODM is dominant in Migori, Homa Bay. Let us do collaboration and cooperation. Let us not do competition, because we are in broad base together, Your Excellency. It is the best arrangement that you are championing, and I want to tell you, you and Raila are political geniuses. Nyakoromo Jwang' kanyo ema watieke report ma kamano okelo kanyo kod Lydia Okeyo mano chieng' mokwongo ma jatend piny Kenya kane olemo e kaunti ma Migori. Mae twak madhi bedo go ka nyaka ang' wariw gi mamoko ka watieko chenro kinyi ma kawuono. Yiena mondo achak e studio ma Kisumu ir wakili Ambrose Weda. Gik madito momul kar kae madani mondo mi ayud pachi kaeto bang'e ang' aduog e studio ma Nairobi ka Oburu Oginga seneta ma Siaya owacho kar kanyo ni en he will always say the truth. Truth en ni gin e broad based government. Kendo wacho ni jogo ma da vomit. Vomit en ng'ok. Ging'ok ka gin oko. Ma jok ma kalore gi mowacho. Gavana ma Migori Ochilo Ayacko oluongo jogo ma ka en telo mar county ma ok ti kod sirkal mamalo, owacho kacha ni ka onya mana loke, owacho mano fuo ma okang' mamalo, mano mantiere kar kanyo. Ikawo yo machal nade kiwacho bende ni ODM ema nigi mbi e gwenge ma Nyanza monego mi thuolo mar mondo mi obed kar kacha nikech wan e multi-party democracy, wach mowach kanyo kod Junet Mohamed iwacho kar kanyo, wach manosir bende kod Governor Gladys Wanga nowacho ni Homa Bay en zone mar ODM kende. Jo UDA matemo donjo orang kama chielo ma ginyadhiye. UDA nigi tende e kaunti ma Homa Bay bende. Arwakni machiegni wakili. Erokamano Cleophas. Mokwongo wachak gi wach moro ni piny Luo en ODM zone. Adieri mang'eyo en ni piny Luo en Raila zone. Ji kaka Wanga giri nyo biro nyoro. Kendo gi chamo poche ODM. Ji kaweda giri nochako e Ford. Kaeto wadhi e Ford Kenya. Kaeto wadhi e NDP. Kaeto wadhi e LDP. Kaeto wadhi e NARC. Kaeto waduogo wakowe pod wan e kama iluongo ni wuoth bor. Koro the only factor iluongo ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kogo tan sani ni ji donjo e UDA tibiro neno kaka Wanga gire motelo makoni UDA juu. Sani Mheshimiwa Raila owacho niya ni wan e broad based government. Ma weda giro yiego kendo koro amor gi Raila ung'eya gi Raila e kuma ne wa disagree to broad based government ka ayie kendo amor go. Koro jotelo matindo tindo mok nyal yombo ka onge ODM gi giwe kiko itwa. UDA gi ODM koro nie coexistence. Baba gi Mheshimiwa Ruto nie coexistence. Kata mana dier original Ford ka Jaramogi ngima jokanu ne nitie. Wach mar kia ma ODM zone ma jomong'we remo moluor ni ka Raila kochung' president tibiro ywegi oko koko otimnegi zoning. To rieko biro gini omiyo gitang' sama ji oling' kama tidwa none ni to jopiny utiyo nade. Ok drama gi ywak ma necessary to tich ok tire. Nyo Sunday nyocha adhi lemo kama iluongo ni St. Michael and All Angels Cathedral Bondo. On the invitation koluonga gi Bishop Professor David Kodia. Nadhi kanyo kaka achiel kuom joma osebedo ka support the diocese mar Bondo kwa hali na mali otonglo. Chieng'ne ma nya neno korengo biro, orengo, orengo. Obiro gi bane kanisa. Mondik norengo. To kod flag. Koro kwago ni the Lord be with you to joge go mielo flag ni to ting'o bana. Ma nyo wan nyaka gi Dr. Ido Odinga. Ema mama min piny mochung' moko ni jothurwa we utimuru kamaendi kudwaro rally to warom e rally we utimo ji kama. Eka korka giduogo gi kwe mathin. Kaeto Orengo chung' ogo koko matin to wacho ni en owuok ke odhi kure to jogego giwuok go. Nikech ji nie broad based government ji oling' koro wadwa ng'eyo to Siaya gerre machalo nade. Iyudo ka onge. Koro omiyo akwacho ni kama wantie sani. Mama Ida nyocha owacho ni komni kodhni komie uru. Pinyni awacho ni pogo sama un gi president ikoni your excellency ni neno ndara, your excellency ni neno ma, your excellency ni neno nyuwinjo ka president owacho roads midhi losi. Seche go atadi ni kanyo manie budget, to mbadi ni kanyo manie pesa. Ang'o modong' to president ni kanyo? Ang'o mani kanyo? Koso ang'o miyo jowage udwaro bane wan wabedi e street, wan wagomna koko, wan watim ang'o? Development me Kenya ka nikech resources tin. Nyaka bed discretion, nyaka bed kama go jatelo konywa ka. Mayande an ka mogik nawacho ni dhiuru e Central une nderni kaka opa. Kae to iduog thurwa kae ne kaka wan wanyumore e chuodho eka ing'e ni bedo e sirikal, bedo but president en gima duong' ahinya. Omiyo biro mar president Migori, rwako president Migori, miye memorandum, miye program, ang'eyo ni nigi fruit kendo kendo wang'eyo direction mar piny luo mana kaka owachi ting'iyo buru tichako ichiko iti e Dr. Ida Odinga. Kae to inyalo mede jonet giri kae to ibiro winjo kuma baba dhiye. Orengo gi jomodong' gin to giwinjo wach e tok dero. Ka gisewinjo to koro gigogo koko oko. Sani ok wadog e street kendo akwayo oganda luo ni street ok wadhiye nyaka wane olemb gini. In terms of development, in terms of progress. Nyasaye oherowa, Nyasaye manyo okero jogo matin to oketo oganda luo. Wapangre uru mar kawo telo 2032. Wapangre uru mar kawo telo 2032. Kok wakawo the presidency to wakawo namba 2. Awe ni ji kawanga geri inyalo pangi, inyalo chak losi nikech otin, oriek en mama mondo wang'e ka ji biro dhi mbele. To koro donje drama mang'eny maonge tiende. He needs good advisor joma riek. To ywaka ywaka oyaye kia gi miriambo kia wawuok e sirikal, oh, that will not help. Let us move as oganda maendeleo as we move towards taking over the presidency also. Thank you. Erokamano ahinya wakili Ambrose Weda. Mheshimiwa Peter Orero, wawinje kar kata mi thuolo mar mondo mi imede paro limbe ma jatend piny Kenya timo e kaunti ma Migori, ber ma obiro godo gi siem ma bende ichiwo kar ka. Kama ODM omako, jo UDA kik donji, to ber mar bedo e multi-party democracy ni kare koro en mane? Iketa e kiwango matek ahinya. Ing'enya to aja Nairobi. Kamano. Ting'enyi wan kane jatelo biro Nairobi ka, nwawuotho kode e constituencies wa te maber. Kendo nomiyowa singo manowinjo timnwa. To moko osetimo. Nyaka ne wawuothgo. Nitie manotimo atima immediately, to gi moko bende motimo sani. Kanodhi Migori, aneno gik ma nowuoye. Nitie clips ma king'iyo kaka owuoyo. Mokwongo gima duong' ahinya ni e constituency mar Walter. Owacho ni idwa gere animal institution mar animal and livestock ma oket 200 million. Naneno ka Walt oketo 50 million, to en be owacho nodhi medo 150 million. Nitie yo moro ma Kanyawanga madhi Rapogi, bende aneno kowacho ni inyalo losi. Gima ne awinjo ka de mora ma kopo nolosi to Muhuru Bay, Piaya, to gi kama idwa kete fishery kuma ikawe rech miketo kapok okel oko koth kato gi kama yie gowe ma idhi ket 400 million. To gi gima wacho mogik ahinya kendo awendo ni to soni no jo niang' mapuro niang' go owinjo bed ni ichulo gi pesa. To gi gowi bende mar soni nawinjo kowacho ni en milion 400. To nowacho ni sirikal dhi konyo golo gowi go kaka nyocha gitimo Mumias. To gi stadium ma Migori bende naneno owacho ni inyalo iki. Kopo ni gigi nyalo timore kowacho, apa ni winja maber, owacho ni kopo ni gigi nyalo timore kaka owachono, gi nderni to gi gima gine last mile mar Wandai bende naneno kowacho ni 1.9 billion ma idhi ter. Koro awacho ni kopo ni gigi nyalo timore, to aparo ni jothurwa nyalo winjo ber moro mapok nwawinjo nyaka ne wayud independence ka. Omiyo aneno ni wamiya ne jogi thuolo ka wan bende wapimo piny to gik ma iwachonwa ei Luo Nyanza to gi kuon mwarito kaka wan wan jo Nairobi ma koro warito ni gik miwacho ni nyalo timore gi ka ginyalo timore within one year to jothurwa nyalo winjo ber moro mapok nwawinjo e sirkande mokalo kata mar Uhuru nyocha ok wawinjo nikech Uhuru be ne wan go gi handshake to gik ma koro waneno dwa timore gi kata miwacho gi ne ok waneno ka timore diere Uhuru. Kopo ni gigi nyalo timore to onge tiende wabed gi koko mang'eny. Gima wanyalo timo ni wan kaka ODM wachokre kanyakla ji obed united kanyakla mondo kuondewa mag ODM ka obed stronghold. Awinjo ka wakili wacho ni onge gimoro ni ODM ni ODM en Raila to Raila be ODM. An nikech an wuod Raila an arito ne dalane ka. Wato wan ng'eny kuma owache mwantie nikech ma e dalane Kibra ng'eny dalane. But democracy nitie jogo nyalo uso sera gi to en mana ni kacha to zone wa dala kacha komoting'o Homa Bay mani ng'enye has been e kuma baba osebedo kayudo ga kura mang'eny moloyo county moro amora. Ema ka jowacho ni ma kar ODM. Ok watamogi ni kik giwuothi, lakini kata ka giwuotho to ging'e ni kanyo ODM jogi to nitie kata winjo ni diere Kanu ne wan go Kika Mayo bende mana jakanu Tom Obondo bende ng'eny ka noyie to nowacho ni dero iye ni nono modok e Kanu koro ok owach ni jogi ok bedi as part of democracy lakini zone to en marwa en mar mana kaka Kibra bende ma en ODM zone To jomoko nyalo biro mondo jomoko ochung'. Jomoko nyalo biro nochung' kata ne gichung' achung'a koda marega gini jo UDA to donge ne wanyorosha gi nikech kacha ODM zone ngome la baba omiyo wawacho ni nyaka kaka jopati ahinya ahinya to nyaka wakung dhowa ni gik mwawacho ne jopiny to party owinjo wabuild party strong kaka sani watimo yiero mar ODM waket party wa ni strong nikech politics is about kaka ibargain gi party ma in go ka in gi ji mang'eny tiende ni bargain mari bende ni malo koro an aneno kaka jaod bura ni waik party wa mar ODM kwang'iyo yiero mar 2027 wede tawinjo ka kete 32 wating'e ji party form mondo iyud power wan wang'iyo yiero ma 2027 either wabiro dhi kaka ODM or wabiro dhi kaka broad based ting'eny siasa lokore ga gi ndalo achiel koro kaka wamedo dhi be kaka wamedo somo kaka tich marwa gi UDA ni ne en lakini gima adwa wacho ne jothurwa ni gima ne ODM osign gi UDA ne en about development to gi kaka inyalo kony jopiny e Kenya ka mano e gima ne wasign maduong' mogik apart from political goodwill nwasign ni mondo service delivery omi jo Kenya. Ma kopo ni delivery, service delivery inyalo mi jo Kenya, lakini ahinya ahinya jothurwa nikech as ODM wasebedo chien nikech sirkal pok wayudo matiyo kodwa maber ma distribution of resources ok ter ne jothurwa maber to kopo ni ma inyalo mi jothurwa taparo ni owinjo wang'i mondo wane kaka wadhi mbele. Aparo ni mano e gima anyalo wacho. Erokamano ahinya wakili. Chenro gi duto kama gisebedo kaka nitiere limbe ma jatelo iwacho ni kinde ka kinde en singo ma ichiwo en ga thuolo mar luwo en ting' ng'a aneno sani milionde turi kata kawuono pod idhi chiw singo mamoko kotieko limbe mare kawuono. Geno mane ma obedi kano odiochieng' mar adek ka obedo kar ka jomage monego oluwgi singo to ero idhi chiw limbe Ruto Migori. Cleophas, mano adier ni singo idhi kel gi rais. Kapok wadhi kanyo Cleophas, kidhi e katiba Article 132 kidhi Article 103 chike mag piny Kenya, rais nitie gi haki mar dhi kamoro amora e county ma Kenya. Omiyo kwaseneno gino e gazede, jomoko wacho nang'o miyo rais dhi Migori ndalo adek, after 1 week nodhi Kiambu, odhi Kwale. Rais nitie gi fundamental rights as a symbol of national unity mondo odhi e kamoro amora e Kenya kama odwaro. Cleophas, Kenya ka onagi ka virondo osethagore chakre wanwang' independence. Omiyo sama wan e mesa nyaka wabed gi decorum. Kata Muma wacho nitie sama igoyo koko, sama ji ywak, sama ji miel, sama ji timo ang'o. Omiyo kaka ne Ida Odinga owacho ni sama wan e kodhni, watie gi koth manyidhoni, wapure mwanyalo chamo. Sama koth onge, to kaka oganda wabiro wacho kama wadhiye. King'iyo kaka ne rais nitie Migori, singo moko manowacho osebet actualized. Rais nowuoyo e wach Sony Sugar. Last year, notero milion 500 mondo okony sugarcane, man jopur mag sugarcane osetim. Rais nowuoyo e wach livestock college ma Awendo itimo. Rais nowuoye e yo maya Mbite nyaka Muhuru. Cleophas, an gi kese kata ma man ma concern yono odhi mbele. Omiyo magi projects ma onagi mwaluongo ni equalizer ma sama itime gin gik ma onego wasenwang' chon higni 10 mane osekalo, lakini sani kok wanwang'o gi. Omiyo sama wantie kama to wabed uru mamuol, wawinje mit kodhni, wapure wanwang'e kodhni. To kodhni sama koth chwe kama ok ochuno ni wadhi ni good governance waonge go. Hapana. Chama mar ODM ni, one of the pillars ma wan go ni en good governance. Article 10 e chike mag Kenya ka. Good governance, public participation. Omiyo jotendwa mantie kata e ODM kata ma e governors kata e senate, sama wan e broad base kae to unwang'o mit moro, umbe temuru ubede gi good governance mondo mitni ochope ne jopiny te. Kwadhi e wach mar ma wakili Wendo Owedo wacho, ayie Weda gimoro wach achiel ni kik wawuog e broad base sani, wabed e broad base ni wawinj mitne ka gik sa siasa 2027 to wadhi ng'e kuma wadhiye. To wach madagie wach ma ok ayie gi wakili Weda, kidhi US, idhi America kucho, nitie areas mag Republican gi areas mag Democrats. Areas mag Republican pod biro bet Republican. Nitie nyaka areas mag swing states. Omiyo onagi chama u moro mar ODM ni, mae chama u mar lobbying. Siasa ma all over the world ma kata ma Kenya kae, nyaka ibed gi party u moro mitimo go negotiations mondo gik moko matundo ochop e gweng'u. Omiyo ayiego ni nitie Article 38 mawacho political rights. Nitie Article 22 mar piny Kenya mawacho fundamental rights. Jakanu, Jauda nyalo bet. Lakini E bomau ka, e piny, e, sama nitie doho, odu moro ma e ka doho ka, polygamy, nyaka ubed gi odu moro kanyo mugero mamiyo wach ni ah, ma iwinjue. Koro omiyo kik uwe chama mar ODM ni, geru chama ni. Chama ni e piny masani ema ubiro tiyogo mar lobbying for projects kata gi appointment. Sani Mbadi gi Wandayi de ok nyal bedo ministers kaonge chama mar ODM. Sama imiyo chama ma jomoko biro okikonu kanyo, ok ububed gi lobbying power, ubiro hinyoru, ubiro bet confused. Omiyo jomamoko nitie gi haki kata bet jakanu is okay, lakini odu mar ODM no to medu uger uger maber mano udongo. Mano ema higni mang'eny kata higni 100 mabiro ema biro konyou e lobbying. Yes. Erokamano ahinya. Yeah. Paro thoth ahinya madonjo kar kanyo koro Mwajwang' Shemotho wacho kar kani greetings. Ang'e ni bang' ma akawo yueyo masani kato bang' aduogo gi twak mano mar NGCDF nyakoro Monge Jwang' wacho ni greetings. Aluwo twak kendo amor ahinya. Cleophas tho mar Ong'ondo Were lit matek kendo Were kata nibed ni rach manade onge chik mayie mondo mi okaw ngima. It's sad ni josiasa wacho weche manyalo nyayo tulo. Owacho ni ka Governor Wanga nowacho kanyo ni tho Ong'ondo Were was well planned. Why can't she move and give information to the police mondo the late Ong'ondo oyud justice instead of giving information over the media? Secondly, kik wati gi tho mar Ong'ondo Were mano mar nyayo sigu kod pogo ogandawa. Lastly, let's desist from discussing mago weche mantiere mapod nonro magi dhi nyime. Owacho ni wadhi nyime mondo wa build public confidence gi trust mano mantiere within National Police Service. Adieri mar nonro biro golo. Erokamano ahinya mano obila Shemotho mantiere kar kanyo. Weche mamoko mapod donjo kar ka bende nitiere ote ma owuok e apis governor mano ma Homa Bay. Owacho kanyo ni en kwayo kwe e kinde ma iko jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were mano chieng' tich abich tarik 9 ka okwayo oganda duto mago mawuok e kaunti ma Homa Bay mano mawuok Konyango Rabuor, Aora Chuodho, Nyandiwa, Mfangano, Ngodhe Island kod kuonde mamoko mantiere kanyo moting'o nyaka Miriu, Nyakwere, Sondu River, Chabera nyaka Rugai Karachuonyo mondo mi obed kod kwe e kinde ma iywago. Owacho kanyo ni thuon kendo wuod Luo ma bende ne onegi mano kanyo Sir Charles Ogai ma Milambo. Okwayo ni kinde ma nonro dhi nyime oganda mondo mi obed kod kwe to gimi Sir Charles Ong'ondo Were ik kendo kopo makare. Nyakura Mugija mano ote mowuok e apis gavana ma Homa Bay, mano ote ma odonjo dakika machuok mokalo mago moorne ute fwambo mopogore opogore. Waduogo kae kod mathoth Nyakwara Mugija koting'o weche mag NGCDF kod buch Baby Samantha Pendo mano ne higa mar 2017. Nonro kaachiel koda ka weche mathoth mantiere kar ka waduogo kodgi, kik idhi mabor. Machiegni Nyakwar Monga Jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek Nyakwar Monga Jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakwar Monga Jwang' Friday sukuzo wake. Saa 10 gi dakika 15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo Nyakwar Monga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek Nyakwar Monga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen Nyakwar Monga Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakoro Mgajwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo endo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Chakre gokinyi, Pari nowacho ni en oromo kode e skul. To chakre sechego en osebedo kochande. An adwa miyo ng'ani chwech mager ma chung' e kitandano biro bedo matek kuome. Nyathini mapar ni nyalo timo arus gi wuoda ma Rakesh. Mae gima Rakesh dwaro, to en nohora kae eka mondo an awach kodu wach arus. Mano kende. Donge in ema nimedo dul thum oko kucha? Sani koro idwa yie. In ema idwa yak gi dul mamalo mohingo ng'ato ang'ata kae. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Otiegi, otiegi. No. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wawach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding' Opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Ningeomba serikali badala ya kusema kwamba wanataka kuondoa hii pesa, na hii pesa ishakuwa tangu na imesaidia watu wengi, instead wanatakiwa waiongeze ikuwe mingi na iwekwe kwa sheria kama katiba ikuwe milele na milele, ili watoto wetu waendelee kufurahia kusoma na sisi tuendelee kufurahia matunda ya devolution. Tabatari, hiyo kitu ilikuwa tangu zamani. Nimesaidia watoto wetu wale adima wale wana wasasi. CDF eruti vile ilikuwa inakaa zamani, esienda popote eruti. Hii ndio wakati wameangalia, wameona CDF ifanye. Lakini kulingana na mimi CDF imesaidia mara mingi. Kwanza mambo ya bursaries. Wakati wasasi walikuwa wanaitishwa walipe pesa za kulipa building funds hizi za kujenga mashule, lakini CDF ilichukua hiyo mradi. Mambo ya school buses ambazo zinachukua watoto, I am proposing that the NGCDF iendelee. Sasa tunataka ingie kwa county government ndio iweze kufanya vizuri na itafanya vema kabisa, na ninashukuru sana na ifanye hivyo, ingie kwa katiba na ingie tu direct kwa county government. Ay, nyakoro mojwang' weche thoth ahinya mantiere kar ka machiegni bang' yueyo mwakawo sani kanyaka morange. Jogo masiro mondo mi odong' kod jood bura, jogo ma wacho ni kik odhi kendo kik owuogi, kendo gini mano NGCDF moro ochwal ne county. Mano paro mantiere kar kae. An gi thuolo mar bedo kod wakili kar kae, achiel kuom wiye manobet piny mano karango weche mag NGCDF. Wakili Wilberforce, paro mineno sani choko Chal gi mano manotim higa mar 2016, koso parogi duto gichal nade to giromo kure e debate ma sani dhi nyime? Ah, Crispin erokamano ahinya. Cleophas. Ah, Cleophas, mos ahinya. Ah, Cleophas. 2016 ne otim public participation. Law firm wa ne jok mane konyo parliament e weche mag rewriting the 2013 Act. Overwhelming majority nowacho ni NCDF odong' nikech en compliant. King'iyo history mar NCDF, NCDF en a national government fund nikech king'iyo chike mag Kenya article 202 to 204 wach ni nitie national government, nitie division of revenue, nitie madhi e county gi mar national government, nitie not less than 15% gi mar counties gi madong' national government. Omiyo NCDF, NGCDF en a portion mar national government. Omiyo sama ng'ato wacho ni NCDF odhi e county, ok nyal timore nikech en pesa national government, national government ma ok terga e county. En actually 2.5% of the national government share. Mano share ushuru ma kosepog county gi national government, modong' ne national government cha ema NCDF kawo. Omiyo ok en adieri ni NCDF en pesa county, en pesa national government. King'iyo Budo Luoch, king'iyo Supreme Court rulings gi High Court ruling, no giwacho ni NCDF ogol. Ne ginyiso wabunge ni waketuru NCDF obed aligned gi chike ma piny Kenya. Ni NCDF olu chikni nowach ni kogol. Nikech mae pesa mar national government. Omiyo akwayo onagi gi jo Kenya te ni kik wa play with fire. NCDF ni konyo nyaka ng'ama tie piny. Nitie option ariyo mar NCDF. Ni igole, kigole tere county, mani ketho piny chike mar piny Kenya. Nikech ok en pesa county. Gima ne Supreme Court owacho ni pesa mar NCDF ni ng'ama onego control-e, ng'ama onego supervise, ng'ama onego implement-e en executive, which is the National Treasury. Mano gima Supreme Court owacho kane ji litigate NCDF ma 2013. Gima akwayo wabunge wa ni gin ma giketho NCDF. Gini chik mar NCDF ni onego gikete e yo ma Supreme Court nowacho ni their role, they should not have a role in NCDF. Onego bed role ma bed played gi National Treasury. Wuod Oluoch, gimomiyo king'iyo weche mag litigation e court mar NCDF, gimomiyo women affirmative action ma women rep cha, ing'eyo ni en ga more compliant moloyo NCDF. Ang'o momiyo? Nikech en nolose under Public Finance Management Act, PFM Act. Nitie chik moro ni Public Finance Management Act. En nolose as a National Treasury Fund. Kasto women reps otimo gimoro ni collaboration gi National Treasury kato gi implemente. Omiyo chik women affirmative action cha en ga compliant nikech the enabling law en executive fund. Gima chando NCDF ni wabunge marwa have not smelled the coffee. They should smell the coffee. Ni we have to be compliant. Nyaka obede compliant gi chike ma Kenya mondo giter law sheria no obede sheria mar NCDF ma aligned gi chik Kenya ma constitution. Lastly, Wuod Oluoch, chakre 2003 NCDF nokel gi MP moro ni Karue, ne en Olkalau MP. Chakre 2003 gima ji oseneno e piny ka e Kenya kae development moloyo kata counties en NCDF. NCDF konyo gimoro ni short term emergency. Kibukori ni kawo NCDF itere county, wadhi hinyore. Ang'o miyo wadhi hinyore? Chike mar golo pesa e county mar konyo weche mag short term kaka bridges, schools, dhi gimoro dhi through, it has a process moro ma dhi through control of budget. Gicha ok nyal konyo weche mag short term objectives. Koro my party shot en kama wuod Oluoch. Ni kik jo Kenya play gi NCDF. NCDF en pesa ma kopo ni igolo kuom wabunge chalo gi loko NIF to SHA. Buro hinyowa hiny mapok waneno. Omiyo kete NCF odong' ket, kete constitutionally compliant obed compliant kaka Supreme Court nowacho. Nikech kigolo gicha Kenya ka ok dhi bet the same way we want. Erokamano ahinya wakil Wilberforce Akelo ilere e yo makare. To thuolo bende wan gi jood bura misewacho ni gin ema giketho gini. Iwacho ni gini en gimoro maber to jood bura ema koro ero kethe. Exactly. Jood bura ma Kibra ni kodi ka kapok adhi ir Ambrose Weda. Mano mapiyo e wiye ka wach mar NGCDF. Aneno ka ji oke konde mopogore opogore ka choko paro. Jo Kibra wacho nade kotenore kod weche mag NGCDF? Ing'e ni kane pok wadhi e recess, ne wan gi gimoro ni COW. COW is the committee of the whole house. En obedo chair gi the speaker mar the National Assembly. Ma gima notimore chieng' e tich adek gi tich ang'wen en ni jood bura nobedo mane owach ni mondo ji odhi e gima iluongo ni public participation. Nikech koro wach ni kama ogike, jopiny ema nyalo thego ji ni to gima idwa kawni to giwachi ang'o. Koro wabunge te nokoni mondo gidog e constituency level. Mokwongo ne idwa ni ji odhi e county. To nikech nitie ywaruok moro matin kuom wabunge gi jo county, ne ji ong'ado ni gini otim mana e sub county, that is the constituency level, mondo ka ema otime gima iluongo ni public participation. Ji odhi e wards gi, gikaw jo ward ma gin go go, gipenji ni to uparo nade kuom wach NGCDF ni. Ing'e ni higni mosekalo chakre 2003, 2010, 2013, 2015, 16, 2022, wach mar NGCDF ni osebedo kadhiga e, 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 e doho. Itero gi e doho, lakini awinjo ka akan be iwinjo gima wakili wacho ni division of revenue. Mano e kuma gini chakore. Division of revenue nitie the national government gi county government. Ma pesa county government apani ka ok ariambo to winjo a exchequer direct madhi directly to the counties ma ok dhi e national government. I think it's 2.5 but not less than I think 15% or something, not more. Koro 2.5 ni en odhi ga direct. Mowinjo government otere atera direct. To koro NGCDF ni en ni national government mosekawo cha ema koro opogo dhi e constituency level. Iluongo ni it is not at variance gi pesa madhi e county. Koro gimomiyo wacho ni wabunge maketo ni wabunge pok oketo chik ma odonjo e constitution ma safeguard NGCDF. Lakini gima timore ni mbunge owinjo bed ni timo mana oversight role. En ok owinjo bed ni en directly involved mowacho ni ng'ani ema nyaka imi check, chegni odhi kuma kama. Mano koro ema kelo gimoro miluongo ni conflict of interest. Ema koro ji neno ni bunge nigi conflict of interest. Otherwise nitie board mar NGCDF mowinjo bed ni timo gigi e each constituency man gi chairman, secretary, the DCC, the constituency manager, the fund manager. Gin ema owinjo gitimo public participation, ging'iyo ni pesa ni tidwa gole nade ne jogo man e constituency. Koro jogi ema owinjo bed ni timo tijni. Ok owinjo mbunge obed ni ng'iyo kaka indiko check. En inyalo mana luonge kata nobed chief guest ka gigi timore, ong'iyo ni to pesa ni bende opoge te. Nikech inyalo wacho ni kaka maga, no jo NGCDF noketo 60 million midwa mi nyithindo masomo. Ok ni idwa mi, osemi. Mano opog nyoro gikawo one week kipogo check no jo Kibera. Koro 60 million ni imiyo nyithindo direct kendo indiko negi check ma gidhi go e school. Omiyo en ga gi impact kuom jok masomo e piny ka ma jok matindo maneno kaka wakili ni nyaka bed ni kata gini nokonye ati ng'eny ne oyudo kasesomo diere Watiyo kode kata Eh, kata watiyo in kode. chalo ni itiyo kode. Omiyo nitie jok moko e Kenya ka manotiyo kode. Koro jood bura te noor sami neno wawuoyeni kaka sani osechakore odwa dhi kamano mondo forms gi bende jopiny ofil. Koro kidhi ng'i form ni analysis midhi tim ne forms gi ema dhi nyiso ji ni to jopiny dware koso jopiny ok dware. Erokamano ahinya. Ka ang' mari Wilberforce, yien mondo mi akaw pacha wakili Ambrose Weda. Ang' imake mana paro mida medo, ang' iriwe gi ma wakili bende dhi medo kar kaachiel kachiel. E wach mar NGCDF, jood bura oseor mondo mi ochok pach jopiny. Mano kawuok e ground kama gintiere kuonde chung'o bura magi mopogore opogore. To penjo maduong' mantiere kar ka en pogruok e paro. Odong' kod jood bura koso dhi e county. Tiwacho ni dhire kod jogo mantiere e diere ahinya e chuny sirkal kama gintiere wakili. Ka isewinjo twak machalo kama kod paro mabende iwinjo kawuok kuom jopiny kama japiny obedo. Cleophas, wach ma entie en ni CDF nobiro ka pesa duto nokan Nairobi maonge mabiro direct. Eka nobi to wach ni koro moko dhi e constituency ma chik mar CDF nokal. Kendo CDF osetiyo maber. Bang' mano wabedo gi gima iluongo ni Constitution 2010 ma koro keto taratibu kaka pes Kenya ipogo kendo itiyogo. Kendo mano ema nokelo gima iluongo ni ugatuzi, devolution. Oloko gima iluongo ni equation mar pogo pesa. Bang' mano ema koro wach osebedo e court. Ni to mijumbe mar National Assembly tije onego bed oversight. Wachak wamede pogo checks gi ndiko checks. Ng'ama biro timo oversight on our behalf. Gima wajumbe dwa timo sani iluongo ni mutilation of the Constitution 2010. Gidwa chako yieche, kethe. Kae to kose mokwongo biro, mar ariyo biro, mar adek biro, wabiro dok kuma ne wachake. Ka Kenya oyudo loch, katiba ne nitie machal gi ma 2010 mane gi ugatuzi, lakini nochak gima iluongo ni constitutional amendment, constitutional amendment, constitutional amendment. Court osewacho ni pesa mar CDF gilainisha kaka pesa katiba dwa nopogi. Olit kendo tek. To ma is the pain we have to continuously continue bearing as we restructure the country Kenya. Koro miyo gimoro ni NGCDF pod dong' e lwet mijumbe kata dong' e ang'o e kor gweng'. That has to come to an end painfully. Kik iwach ni awacho kamano nikech ok an MP. Abiro bedo MP machiegni kabisa. To Kenya duong' moloyo. Omiyo CDF osetiyo maber to nitie kuonde ma be CDF no be pok otiye. Mana kaka devolution osetiyo maber Kakamega, to pok otiyo maber Siaya, to pok otiyo maber Homa Bay. E koro ma depend on leadership. Omiyo awacho ni CDF mondo that fund onego bed channeled mana kaka onyalo bedo channeled, but in line kaluwore gi katiba ma wan go. Gima dagi en amending the constitution. Mano wabiro romo e pap ka Kendo wabiro pingo ma kata ka gilowa ma gi amend to history will read. Wakili gitime e yo machal nade mar mondo mi giket e pend chik ma Pesa no pacho ka? inyalo ter e counties kata inyalo riwe kaeto wabedo gi free primary and free secondary education day and boarding nikech pesa ong'injo ng'injo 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 to ka nyathi dhi Maseno to ok ane nyathi ma CDF puonjo 50 100% Ondikni mana check moro matin 5000 2000 tidwaro 60,000. Koro wadwa ni pesa ginyalo riwgi to kowachi ni secondary school en free to en free ma koluongi Maseno tidhi nyono wiye magoli oko. Ng'injo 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 pesa ma koro wajumbe wuothogo amiyo CDF ng'ato miyo 2000 ng'ato miyo 3000 milion 50 idwa pogo ji 8000 nade? Mano to konyo ng'a? Omiyo an to am against amending the constitution. Adagi wach mar amending the weuru constitution mondi. Referendum be dhi kawo pesa mang'eny ma de wachulo kwachulo go gope mag Nairobi University to university ochung', Maseno University to ochung'. Waweuru ni kia ang'owa. Ber to nober diere mane pesa opog ne Nairobi. Sani koro pesa chopo e kor gweng'. Wa restructure. Mano is my view. Agoni erokamano ahinya. Nitie paro, nitie paro machalo mi damed kar kae kod wakili Wilberforce Akelo Kotio. Wuod Otieno, Cleophas, wawinjo wakili wuoyo maber e wach NCDF. Maybe gima pogore matin gi wakili, court ma Nakuru nowacho ni counties onge capacity mar golo bursaries. Kendo wang'eyo ni weche mag bursaries mar post early childhood education, mate ja primary, ja secondary, college, tertiary, counties ok nyal golo bursary. Ma ka gida golo bursary, gima ginyalo timo en kelo gimoro ni intergovernmental agreements mamiyo gi thuolo mar golo bursary from a national government function titere county. Koro argument moro amora miwacho ni pesa mar NCDF otere county, mano arguments ma violate constitution. Mar ariyo wakili, mar ariyo Cleophas, most from that. Supreme Court, ne wan e case ni, Supreme Court nokowacho ni NCDF ogol, no suggest ni sirikal nyalo bet gi agreement kata inyalo tere county kata inyalo bet exclusively gi ma treasury. NCDF ok en pesa wabunge. In fact, sama ne waloso chik mar NCDF 2016, nwatemo golo powers mag wabunge, waketo gi as part of the participant kaka jaraia. Ti gimoro ni constituency planning committee, nwatemo golo powers mag wabunge mondo waduok gi piny. Lakini nitie moko ma pod giketo kaka appointment mag committee mag NCDF. Koro gima ayiego gi my senior weda ni golo kete katiba to ok ber sani. Gima onego gitim gi kaka Uwezo Fund. Kaka Uwezo Fund en gima decentralized. Gima onego gitim to gikete e PFM Act kaka Affirmative Action Fund. Mogik, Wuod Otieno, mogik. Gimoro wang'i kaka piny ne chal. Chon bursary ni miyo through Ministry of Education. NCDF ok en bursary kende. En bursary, en bridges, en national government functions mopogore gi county government functions. Omiyo sama wuoyo wach NCDF onego wapoge weche ariyo. Devolution and decentralization. Decentralization worldwide, kata king'iyo encyclopedia kata Black's Law Dictionary, decentralization is services. Devolution is a bigger one. It's both power at the counties and services. Omiyo sama kata NEMA kata Kenya Bureau of Standards ogero office Kisumu, kata Uwezo Fund oketo offices Mombasa, en decentralization. Koro Supreme Court decision cha nokowacho ni national government ok nyal decentralize services, Uwezo Fund, NCDF, e ground. Ne gimiyo mana option ni MP, separation of powers, gikete yo moro ma miyo executive more powers in NCDF. So finally, Wuod Otieno, an akwayo onagi jo Kenya ni pesa mar NCDF kik uplay gi fire. Ma kugolo NCDF, ubiro thaguru kaka ogolo NHIF utero SHA. Gicha odong', lakini wabunge obede jo maber. Gikete yo maber ma line with the chike ma Kenya. Erokamano. Erokamano ahinya. Nyakwar Mujanga kawuono wakili oparona ka wuod Otieno. En pok akonu ga. An wuod Otieno. Koro kawuono ukone uyude e yo makare. Pod antiere ka kod wakili Ambrose Weda kaachiel koda ka jaod bura ma Kibra mano Mwalimu Peter Orero. Adwa ni alor twak ma kamae kendo wadhi e okang' machielo kama adwa yudo wach maru mogik. To wach mogik kawuono ok adwa weu mana free ni mondo mi uwach wach magu mogik kaluwore kod kaka uwinje kata kaka udwaro. Adwa ni mondo mi walose gimoro achiel. Ratiro. Ambrose Weda, wakili pok watieko. Koro kik owuogi, kik owuog e studio achiel kachiel. Ang'e ni ang' wayude. Koro ka ang' wadhi ire, achak kodi wach mari mogik. Mheshimiwa Peter Orero. Bura mano mar Samantha Pendo en moro ma osekelo paro mathoth ahinya. Tinende iyudo ka nitiere apisas kata achije ang'wen mano ma odong' kanyo kod penjo monego bed ni giduoko. Kamachielo nitiere jogo ma bende koro owegi mano ka koro iwacho ni doho owito kucha. Mago buche mamieno achije auchiel ma gin jodito mag obila ma itudo kod nek mar Baby Samantha Pendo. En bura mosekawo higa mathoth ahinya. Iwacho ni en bura ma nonywando ji 11 tinende bura ni pod dhi nyime. Ma ema dane obed wach mari mogik gi ote mari minyalo bedo ne jogo matimo nonro gi. An aparo ni samoro amora ma bura oseter e doho mi koro iwinje gi jong'ad bura man gi knowledge gi know-how, mano koro wan kaka josiasa ok wadonje. Kaka koro wan gi wakili ariyo ka, moro nie batha ka, Weda be ni Kisumo. Weda ni ng'enyne wan go diere e Ford Kenya. Awinjo kaka pache tinde owacho ni ochange ochange ochange, lakini en wakili mang'e ni wiye ler gi wakili ni be wiye ler. An aparo ni owinjo wawe jodoho tim tijgi. Ka nitie evidence manyalo twe jogi to twegi kabisa, nikech tho mar Pendo en Samantha en gima ji oserito kabisa. En ni delayed justice en justice denied. Ni kidek ahinya ka ok itimo ne ng'ato ratiro ne, ikawo higa kopo ni wach burani ok inyal wacho, tiende ni jogo ok imiyo justice. An reforms moko madwa noketga e judiciary ka ni case ok owinjo dhi molo ndalo 30. Ka koro case mar president ki appeal to kawo mana kia wik achiel kende, to en e case malich mane wadhi gi files mopong'o lori ting'ado. To koro cases moko gi ang'o miyo case nyalo tieko higa kokilando? Tiende ni ma justice delayed. Justice delayed and justice denied. Omiyo an gima anyalo kwayo doho marwa ma Kenya ka ni case moro ahinya ahinya mar nek. Nikech kinego ng'ato to kama ibi yude onge. Cases mag nek gi owinjo ketnegi time limit ni ok okal 3 months kapok wach investigation otim. Kosetim to evidence moyudi otigo haraka haraka. Gimoro ni idwa ywa case higa achiel, higni 2 mondo wiwa owil go. Mano gima ok owinjo timre e Kenya ka. Koro ng'eny mano wach mimiya mogik. Aduoko erokamano. Lakini aduoko erokamano ne jo Kibera. Nikech gin mane gimiya thuolo mondo abi ka. Ma iluonga go kwawuoyo nego jopiny. Erokamano ahinya. Agoni erokamano ahinya. Wakili Ambrose Weda nie kaunti ma Kisumu wamedo manye kanyo. Ka wayudo kapok watieko wang'aduog ire mondo ayud achiel kachiel. Akawo wach mari mogik kotenore kod wach mar nek mano buch nek mar Samantha Pendo. Okay. Wuod Otieno, wach Samantha Baby Pendo en wach malit ahinya. Joluo nokwongo gwero samoro ni lit to lit to remo ok chwer. Samoro wuon kata parents mag Baby Samantha are helpless. Matin gionge gi teko mar fuatilia kata manyo wa justice. Omiyo wach Baby Pendo otimre ndalo Matiang'i gi ndalo mane Matiang'i gi joge mag polis nitie e sirikal. Omiyo gima onego e wach mar doho manotim, aduoke point makwongo mawacho ni gimoro ni public trust. Wan kaka okinde ma LSK wase question ODPP, DPP Renson Igonga ni otimoga cases nade, be gitimoga investigation maber. LSK president rais mar LSK Faith Odhiambo osegolo statement no ni Renson Igongo ma DPP nyaka pull up the socks. Koro gima ang'eyo ni under the civil procedure code e chikewa mag criminal e court DPP oyiene consolidate case ne gigolo jomoko to aneno ka jo media be no report marach ne gigolo jomoko to gi consolidate case giketo ji ang'wen mano okawo plea. Koro my prayer kaka okine ma LSK kaka ng'ama ochung' ne litigation e Nairobi bar mar LSK ni DPP gi police gikonywa mondo gitim a thorough comprehensive trial mondo polise mane otimo timni moko nitie senior rank e police mondo gi otergi e jela, family onwang' restitution kendo ginwang' justice. Mogik en kwayo ni samoro amora ng'ato ka in ofisa nyoro aneno ka polis mang'eny noter e court kata moro noter e Nakuru kucho jok mane owito Brian Odhiambo mane onegi or disappeared kaka ji wacho. Public trust e DPP gi police nyaka bed enhanced. Nyaka sama ji tiyo e any government parastatal nyaka obed gi public trust ni be wa align ourselves with Article 10 e chike ma Kenya, good governance, accountability, transparency and integrity. Mano kaka Kenya dhi be dhi mbele. Agoni Biro dhi erokamano. mbele, yes. Agoni erokamano ahinya wakili Wilberforce Akelo. Asekalo dakika 3 tok saa 3. Adhi alanda ahinya. Adwa tieko. Atieko gi wakili Ambrose Weda wach mari mogik otenore kod buch nek mano mar Samantha Pendo. Bura ma pod dhi nyime ka nyaka sani apisas 4 owacho kanyo ni iyudo ka kod ketho kata penjo monego bed ni giduoko ka mamoko 8 bende koro ne owacho ni gin margi ne owe kata DPP no drop charges mano kuom obila moko 8 4 mantiere ka man gi penjo monego bed ni giduoko. Obed wach mari mogik gi ote ne anyuola kod jogo duto mantiere e chenro ni. Wakili, kiwinja nyamana dhi nyime. Erokamano, ok awinji maber to anyalo guess wach, anyalo somo e screen wach mar jomomaki e nek nyathi mane iluongo ni Baby Pendo. Anyalo paro ni nyathini nonege e wi gorofa. Matiende ni ng'ato nodhi adhiya out of the way to harm ng'ama was not even on their path. Gima nyiso nyiso ni Kisungu wawacho ni long is not forever. Nyalo timo gimoro kigeno ni inie crowd, inie rumbi, chieng' ok noyudi, tibiro yudi. Gima mako obila momake gi kelo gima iluongo ni accountability. Kendo nyiso ni timbe mwatimo moko ibiro mana duoko ka. Ka sirikal gi jopiny oketo enough pressure, oketo motegno moko na mato there must be justice. Aneno pinje kata mag America kata mag Britain. Inyalo tim investigation kata mana higni 40 mamak ng'ato matwe. Omiyo mako obila gi, ang'eyo ni chik wacho ni gin innocent until proved guilty. To puonjo obila mamoko ni kata kiwuok ni dhi geng'o riot, kata kiwuok ni dhi geng'o ka ji go koko kata idhi timo ang'owa, to tenda wema nenda zako. Kik itim ka gima in ma in gi to, in mano ochwanyi. Kiting'o bunde, bunde en gima very dangerous, to miyi mondo irit go kwe. Omiyi mondo irit go piny. Omiyi mondo ikel go kwe. Nyathi matin ok ne nyal bedo danger. Miyo awacho ni en progress maber. Ageno ni police ok ochoka choka evidence ma yom yom ma ka ang' oketi to biro ka e court yudo ni yawa ok ayud kosa ka. To en gima ber for this country, en gima ber e Kenya wa ka, en gima nyiso kendo puonjo police. Polise man marogo sani be dwa medore. Nikech wabende nyithindwa morem orem machendo ema warwako e police. Mabeyo beyo mariek watero daktari, watero lawyer, watero engineer, to mateko nikod ng'ane to watero e police. Magi be ema kelo tabu ma ka koro ng'ato omako bunde to ogo ji aoyaye, ng'ato ochung' e ndara to en mana choko pesa, choko pesa, choko pesa. Nikech warwako the wrong people into police force. Daher mondo wan bende wachak yiero nyithiwa ma cream waket e obila ema bedo cream maber ma kata ka ni school to en prefect. Erokamano. Wabiro mana bedo maber, ok wabedo gi tabu bila. Erokamano. Agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa odiochieng'ni ma kawuono. Wakili Ambrose Weda ote mar chopo e makare. Kaachiel koda ka welo duto mabedo go okinyi ma kawuono Ambrose Weda e studio ma Kisumu. Wakili erokamano ahinya kuom bedo kodwa achiel kod jaod bura ma Kibra mano Mheshimiwa Peter Orero kuom bedo yudo thuolo mar bedo kodwa e studio okinyi ma kawuono. Kaachiel koda ka wakili Wilberforce Akelo ma yudo thuolo mare mokwongo mar biro e Ramogi TV e chenro mar Openy. Odhi makare wagoni erokamano kuom yudo thuolo bende mar bedo kodwa kar kae. Gin janeno marwa ma wageno ahinya mobedo kodwa okinyi ma kawuono gi jogo duto maneno ni chenro ochopo e yo makare, wagoni erokamano ahinya. Dakika osekalo 7 tok saa 3 mar okinyi ma kawuono. An atayo chenro okinyi ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu Kanyakwar Mokiewo nyaka Sango Awe lwet Sharon Ong'ao kaachiel koda ka Joyce Oduor madhi bedo katayi e chenro mar Mbaka Oromo. Wapenjo kanyo ni siasa tedore ochal nade? En liet e konde duto. A Migori bi Homa Bay, Siaya, jo Kisumo oling'. Ang' wabiro kanyo wapenjgi ni ochal nade nyaka e kaunti ma Nairobi kar kae. Oriti masani mbele neno chenro mamoko ma Ramogi TV. Are you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to Viusasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Ponono ni hero wendni mar Yesu teko. Kuom ng'wono mar Kristo, bonyesa sita 860 sita 416 hash. To par niya, Ramogi TV en e od jower duto. Te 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 te. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Ah, shukran. Watim kama kaw dera irwaki, kaw suka mondo itwe, walim nam chumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. Ei namni wantiere koda reye mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere gi okela, wantiere gi oyster. Wadwani mondo waketgi e mesa, wapuonjre kaka itedogi kod kaka ichamogi. Garlic butter. En garlic miolo ne garlic butter be nigi ndhadhu ma kende. Gwengegi be nitiere koda chiemo mamoko ma ging'ere godo, kaimati, biryani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenroni mar tedo gi chiemo. Nyakorom Gajwang' chakre sani nyaka rom kanyo saa abich mar onyango. Chenro en mar mbaka oromo. Kapok odonjo gi twak e chenro mar mbaka oromo, amiyo na chal mar fwambo, weche ma bende waluwoni duto te, ma bende ibiro bedo kiyudo e weche mago manyien chakre migago ka oromo kanyo saa abiriyo mar odiochieng'. Mokwongo waluwo limbe mano mar jatend piny Kenya e kaunti mano ma Migori. Kanyalo mana duoki chien, jatend piny Kenya nochako limbe mare e kaunti ma Migori e odira manokalo. Odiochieng' ma kawuono biro bedo kolimo sub county mano mong'ere kaka Ntimaru mantiere e gwenge mag Kuria East, ka bende obiro bedo koyawo chenro mopogore opogore. Wantiere gi jafwambo marwa George Juma ma bende biro bedo kaluwonwa limbe mano mar jatend piny e gwenge mago mag Kuria, ka bende odiochieng' ma kawuono obiro bedo kotieko limbe mare e kaunti mano ma Migori. Ka entiere e sub county mano ma Ntimaru, wabiro bedo kwang'eyo ni gin chenro mage ma bende obiro bedo koyango. Kopogore gi mano, Nyakorom Gajwang' bende paro mano mar choko pach oganda ewi NGCDF bedo odiochieng' ma kawuono dhi nyime e odiochienge mano mar ariyo. Chenro ma kamano nochako e kar chung' od bura mopogore opogore 290 mantiere e pacho kae chakre odiochieng' manyoro mane en odiochieng' mano mar wuok tich. Odiochieng' ma kawuono en chieng' tich ariyo, chenro ma kama biro bedo ka rumo odiochieng' ma kiny ma en chieng' tich adek. Chenro mano mar ndalo adek ma bende jopiny choko pachgi kotenre kod paro ewi NGCDF. Par ni chenro ma kama Nyakorom Gajwang' pile ka pile chakre odiochieng' manyoro jachako saa ariyo mar okinyi nyaka rom kanyo saa 11 ma midhiambo. Wang'e ni kotenre kod omenda mano mar NGCDF, nitiere jogo eko ma bende unge lwedo, nitiere jogo eko ma bende kwedo mar mondo mi omenda ma kama ogol e lwet MPs jood bura mar mondo mi otere ne governors. Kata kamano jood bura bende aneno ka nitiere constituency mag gi mopogore opogore mano mar sundo jopiny mar mondo mi owuog oko karomre margi mar mondo mi gichiw pachgi kotenre kod paro mano mar NGCDF. Kopogore gi mano, Nyakorom Gajwang', samoro nitiere gi lemo mano mar bedo jata chenro maduong' mano ka duol mar NTSC, TSC mano duol mochung' ne ndiko jopuonje e pacho ka. TSC nyaka gi sani gimanyo jata chenro manyien mano CEO manyien kanyakla kod jogoro mopogore opogore ma bende biro bedo e TSC. Okang' ma kamaendi biro ka bende wang'e ni jata chenro maduong' mano mar TSC Dr. Nancy Macharia tam mare chiegni rumo, dong' mana gi buo dweche ariyo kende to tam mare rumo Nyakorom Gajwang'. Kata kamano nyaka gi sani oselandi ne oganda ma pacho kaendi ma bende dwaro kar mar kawo kar Nancy Macharia kaka jata chenro mano ma ka duol mar ndiko jopuonj TSC onyisu kanyo mar mondo mi uor ote kata mana uor oboke mago achiel kachiel nyaka e apisi mago mag TSC mantiere Upper Hill buore Nairobi ka. Kidwaro oro ote Nyakorom Gajwang' nyaka ibed citizen ma pacho ka, ibed ni iwuok e pacho ka, ibed ni intiere koda degree mano e weche mag somo. Kopogore gi mano bende nyaka ichop dwaro mano mar chapter 6 kare mar 6 mano mar pend chike ma pacho kae. To bende winj ma mar mondo mi ibed jata chenro ka duol mar TSC Nyakwar Mgajuang', bende nyaka ibed gi mok tin ne higni 10 iwacho ni experience e migawo mago motenore kod weche mag somo, administration kanyakla kod management. Oboke ma kamago Nyakwar Mgajuang' onego bed ni ioro kapok ochopo chieng' tarik 27 mano mar dwe ma bende wantiere ni, mano mar dwe mar 5. Kopogore gi ma Nyakwar Mgajuang', mano mapiyo piyo chenro mano mar timo kopo mogik ne jaod bura ma Kasipul mano migosi Ong'ondo Were bende dhi nyime Nyakwar Mgajuang'. Odiochieng' ma kawuono aneno milome ma bende oor koda sirikand county mano ma Homa Bay. Sirikand county ma Homa Bay kotelnegi koda gavana margi mano Gladys Wanga okwayo jodak e county ma Homa Bay mawuok e sub counties mopogore opogore kanyakla koda jopiny ma bende biro bedo kachopo e kopo mogik mano mar Ong'ondo Were mar mondo mi otim kopo mare gi kwe. Aneno koluongo sub counties mopogore opogore e county ma Homa Bay kokwayo jopiny mar mondo mi obed koda kwe e kinde ma bende ibiro bed ka ikowo migosi Ong'ondo Were mano chieng' tich tich abich ma bende biro bedo chieng' tarik 9 mano mar dweni e dalane e gwenge mago mag Homa Bay. Bende kopogore gi mano bende odiochieng' ma kawuono Nyakwar Mgajuang' mana ka wantiere wach mano mar Ong'ondo Were, odiochieng' ma kawuono bende aneno kanyo jodong Luo bade mano ma Nairobi bende biro bedo ka chokore ka onoromo kanyo saa 9 mano ma midhiambo. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gichokore e dala mar mosenindo Ong'ondo Were mantiere Karen buore Nairobi ka mar mondo mi gichiw mos makende ne familia mano mar Ong'ondo Were. Duto te wabiro bedo kwa luonu machiegni. Ategi kaunti ma Mombasa Nyakwar Mgajuang', wang'e ni dwe mar 6 dhi kakayo, to dwe mar 6 dhi kakayo Nyakwar Mgajuang', wang'e ni budget ojasom, budget mar piny owacho kanyakla kod mago mag sirikande mag gwenge. E kaunti ma Mombasa noneno ka rowere mago mag Gen Z ne obago ng'anyo juma mokalo e log tich mago mag tend kaunti ma Mombasa kane gidwa ni tend kaunti no opedhe lela budget molieki mano mar higa mar 2025-2026. Odiochieng' ma kawuono Nyakwar Mgajuang' wach ma bende jafwambo wadwa George Okolonwa e kaunti ma Mombasa. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gidok e od burano bang' karan mano mar od burano nosingo negi mano mar miyogi duoko saa 8 mar odiochieng' ma kawuono. Koro biro bedo ka chiko itwa ni duoko mane ma bende ibiro bed ka imiyogi ahinya ahinya kotenre kod budget molieki mano mar tend kaunti mano ma Mombasa mano mar higa omenda mar higa mar 2025-2026. Adwaro mar mondo mi atieke gi kanyo mana ka pile weche ma biro bedo katimore kapok oromo saa 5 mar onyango Nyakwar Mgajuang' wabiro bedo kwa keloni achiel kachiel. Moko notimore kapok pod wadhi nyime gi chenro mar mbaka oromo, bed gi ng'eyo ni biro bedo kiyude weche magwa manyien mabiro chakre saa 7 mar odiochieng' ang'ich welo kanyakla kod chenro mano mar oimore. Orituru masani, nyinga Sharon Ong'awo, e lwet Joyce Oduor ma bende biro bedo kata yie twak e chenro mano mar mbaka oromo. Orituru masani. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Chakre gokinyi, Pari nowacho ni en oromo kode e skul. To chakre sechego en osebedo kochande. An adwa miyo ng'ani chwech mager ma chung' e kitandano biro bedo matek kuome. Nyathini ma Parni nyalo timo arus gi wuoda mar Rakesh. Mae gima Rakesh dwaro, to en nohora kae eka mondo an awach kodu wach arus. Mano kende. Donge in ema nimedo dul thum oko kucha? Sani koro idwa yie. In ema idwa yak gi dul mamalo mohingo ng'ato ang'ata kae. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Rumonga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Rumonga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Rumonga Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Rumonga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Bel Yawa. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyakwa Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni nyaka Ramogi Jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaeto tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyaka Ramogi Jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakora Magajong Friday supuzo wake. Saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma, ma jobunge jonjo kod kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Nyakwar Ramogi Ajwang' dakika en 28 tok saa 3 mar okinyi machiegni e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Okinyi ma kawuono kama wadwa twak otudore kod weche matimore e pacho kae. Siasa tedore ahinya ahinya to gi sani mwasebedo kwaneno ka weche mopogore opogore timore e paw siasa. Kama yande otimore en kaka jatend piny Kenya William Ruto noba kod wuor moro mano e kaunti ma Migori e kinde ma odhi mbele kod limbe mare e kaunti ma Migori. Kopogore kod mano bende wasebedo kwaneno kaka jotelo mopogore opogore ahinya to mago mani nitiere duond bura mano mar ODM kaka gisebedo ka giwuok oko ka giloso kotudore kod neka mano mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were ma yande ochiel gi magina mowito ngimane buore Nairobi kae. Magi kaachiel kod weche mamoko nyiso ni e piny Kenya kae sani koro weche mag siasa chalo nade. To magi duto timore e kinde ma bende jagoro mongirore e migawo mochung' ne wechego mag arita e pacho kae Raymond Omolo en bende osewuok oko ka koro okwedo weche mag tulo kata siasa ma ok ni kare mosekelo hinyruok kaachiel kod thoe mopogore opogore e pacho kae. Kata kamano, ang'o minyalo tim mar mondo mi oduok ane liet mar siasa ma sani koro waneno ka tedore e pacho kae? Mano emomiyo okinyi ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' antiere kae kod welo adek mar mondo mi wabed kod twak mong'ith. Wang'i ane ni to siasa matedore e pacho kae gi sani, ang'o makele? To bende nitiere kaka inyalo duoke piny? Kose en mana siasa mosechakore mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Yiena mar mondo mi arwak welo mantiere godo e studio ka okinyi ma kawuono. Achak kod Michael Agwanda, jalony e weche siasa kaachiel kod telo. Oyawore Michael, ichiew nade? Achiew maber, ichiew nade? Amba chiew makare machiegni e twak. Erokamano. Wendo na mar ariyo nyakwar Ramogi Ajwang' antiere kae kod Kennedy Obuya, jakom mar UDA e kaunti ma Homa Bay. Oyawore Kennedy? Oyawore ahinya nyamera, oyawore jowinjo kod joneno magwa. Machiegni e twak okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya. Aya nyakwar Ramogi Ajwang' wendo na mar adek antiere kae kod Ochieng' Jera, jalup jakom mar ODM e kaunti ma Nairobi kae, ma bende en MCA ma Lindi mayudore e kar dak ma Kibra mano buore Nairobi kae. Oyawore Jera, ichiew nade kendo machiegni e twak? Oyawore ahinya, achiew maber. Aoro mos ni Joramogi te man Lindi, Nairobi gi Kenya mangima. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang', mana kaka iseneno, mago e welo mantiere godo okinyi ma kawuono achiel kachiel e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka. In bende kamoro amora ma intiere, bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e nambwa mar ote machuok 23600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Adwa ni wachak kod wach ma yande otimore e kaunti ma Migori kama jatend piny Kenya William Ruto nitiere limbe mare odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mogik kama obobedo ka otieko limbe mare e kaunti ma Migori. Par ni limbe ma kamano nochakore chieng' Jumapil. Kata kamano nyaka sani ji 3 koro osemaki kitudogi kod tim mar bayo jatend piny William Ruto gi wuoche e kinde mano twak kod oganda mano e gwenge mag Kuria West mane kaunti ma Migori. Jatend piny wang'eyo ni ne nitiere chenro mopogore opogore e kinde mano chopo e boma ma Kehancha e kaunti ma Migori ema nwaneno ka nitiere jago moro mano baye kod wuor mano kido mar floater. We wane ane gigo manotimore e kaunti ma Migori odiochieng' onogo. Kwanza tupunguze gharama ya tupunguze gharama ya tupunguze gharama ya tupunguze gharama ya tupunguze gharama. Ngojea, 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 ngojea tu, ngojea, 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 wachana nao wananchi. Kwa hivyo watu wa press msiende kutangaza yenu ile imefanyika hapa, wanataka kusalamia na mkono na wameshindwa kukufikia. Sasa ukipata nafasi utarudi hapa usalamie kila youth kwa mkono. Haya, weche ma kamago kwaneno kachako kodi Michael Agwanda, in kaka jalony weche mag siasa kaachiel kod telo. Weche maket kod mago ka waneno, wanyalo wacho ni onyiso picha mane e pacho kae. Ka jatend piny Kenya William Ruto nyalo dhi e kaunti ma Migori to wach kata tim marach ma kamano timore e kinde manoloso. Adwa moso Joramogi duto kendo johera mag Joramogi ni okwe uru. Kendo ka wachako twak ma kawuono ni daher wacho ni mokwongo wagone ker mar Kenya mos ni gima notimore Migori ok en gima ber. Ahinya ahinya notimore Kiancha. Waseneno gigo mosetimore ndalo mokadho kane ker manosenindo Kenyatta ne tulo matin nowuok Kisumu ma dhano nonegi kabisa. Wang'eyo be ni moko bosetimore maber, moko bedo maber ahinya. Wuoche ni ma ok en safar mokwongo migoyo president gi wuoche. Wang'eyo ni President Bush kata ker mar Amerika miluongo ni Bush be ng'ato diere moko nogoyo gi wuoche kamano. Ok en gima ber ahinya. Mokwongo adwa mana wacho ni ker mar piny kata yiere kod ok yiere en ker mar piny. Mano mokwongo. Mar ariyo en ng'ano maketo ji oganda kumoro achiel, a symbol of unity. Mano e gima owinjore obedi. To ahinya ahinya nyaka wang'e ni ker mar piny machalo Kenya oyiene dhi kumoro amora. Mana kaka wan be oyienwa dhi kumoro amora. Dak her kwayo josiasa ni ka iparo ni ok ihero ng'ato, kik idhi kuma intie. Mondo imi ji nafas mondo gitim gigegigo, uwinji, to ok ni idhi e kiwango moro mikawo wuoche migogo ker. Kawo wuoche migogo ng'ato ok ber ahinya, to ahinya ahinya to koro ker. Nikech ker irito gi ji mang'eny. Jodalawa gi nyaka ng'e ni ker ok rit gi owadu gi nyaminu. Irite gi jok makiai, to be girite nikech en ng'ano ma ka gimoro otimore to jogo marite te nitie gi shida mang'eny kabisa. To nyaka wang'e ni sani wan gi gik miluongo ni mental health ma be nyaka wang'i. Jogo ka dipo ni omak ng'ano manotimo timno, ong'e ni to mental health ne chalo nade. Nikech aparo ni ok understand kata ok ong'eyo gimoro matimore manyalo miyo onege bang' dakika achiel. Seche moko be nyaka wang'e ni to ne otimo gini under influence, nyiso ni ne omer koso ok omer, otuo koso ok otuo. To ahinya ahinya mogik en ni josiasa be osechopo kuma koro gisebedo ka gitiyo gi yudhe kendo gikawo yudhe giorogi go jomoko kendo timo tulo kaeto gikawo gi to gi protect gi. Ka dipo ni mano be nyalo timore ni ng'ani ne nyalo paro ni noor, to en gimoro ma ok ber ahinya nikech ahinya ahinya ker ker owinjore omi luor. Kata ihere kata ok ihere, owinjore omi luor makende. Nikech ka gimoro otimore, to ok en mana jok mantie kanyo kende, gin Kenya as a whole. Mondo ing'e ni ok inyal timo gimoro machalo kamano to gima dang' akwa obila mantie kanyo, ahinya ahinya obila mawacho ni koro nwasemako ji adek, aneno ka ji owacho kamano. Ok apar ni ji adek nowito obaw ker gi wuoche. Ka ne en ng'ano achiel mane waneno ni en ema oba ker, to owinjore omake, ka osemake to otere mondo oyale maber. Kik wakaw, kik wagogi mondo wan be wanyisgi ni wan gi teko, mondo ji ong'e ni chik nitie Kenya ka. Mano kende kwayo. Obuya in korka kori weche ma koro ne waneno kotimore e kaunti mano ma Migori e kinde ma jatend piny Kenya William Ruto dhi mbele kod limbe mare kono. Onyiso picha mana ahinya to e paw siasa masani. Ahinya to motelo ne wang'e kata ni gavana e kaunti mano ma Migori nonyiso jo Migori ni ne urwako jatend piny e yo makare kaluwore nokelonwa dongruok mopogore opogore. To bedo hawi marach kata gino marach ka koro nwaneno ka wuor moro no obaye kata ogoye e kinde manoloso gi jopiny. Erokamano ahinya. Yiena mokwongo achiwe kuyo makende kaka wuod Konyango Rabala. Konyango Rabala wan gi kuyo maduong' ahinya, wawito yawuoyi maroteke. Yie achiwe kuyo mara mar family gi mag jogo matelo ne e Homa Bay County. Kuom wito yawuoyi maroteke, akelo kuyo ne family mar japuonj Paul Otula mane olap dhogo ndong' mane walaro godo kom ma Karachuonyo e 2022. Nyasaye mangima mondo oket chunye kama okwe. Yie achiwe kuyo makende ne family mar Okewa Sir Charles Ong'ondo Were kuom nek marach kod yath mapek mogore kuomgi. Kaduoko penjo miwacho nyamera, mokwongo adwa wuoyo as an expert. Security mar president en gima gik ma inform security miluoro godo president gin gik mang'eny. One, precedences manosebedo set gi lapses mantiere e pinje mamoko e piny mangima. Wantiere gi incident ma owadwa ni nosewacho ni bayo ker gi wuoche ok en gima okwongo. Nwaneno piny machalo kaka mar Amerka mantiere kod security mapek moluoro ker margi. Nwaneno ka Bush nogo gi wuoche gi mana apani ne en ja fourth estate. To ma notimore to jogi nobedo screened mane onge ng'ama otiyo donjo gi silaha kata achiel. Silaha mane ng'ane ne en godo ne en wuoche. Rito ker en gima ok yot. Namba achiel, ker mar Ruto en jatelo motelo n'oganda. Irite at the same time, jomirite mi protect away from are the same people mo lead. Mok inyal isolate completely. To ma gima duong' moloyo wan kaka oganda kaka jopiny. Office of the President, the presidency, en the face mar oganda mar piny. Onego bed ni mokwongo wan kaka citizens wabedo patriotic mar the office. Ok ochuno ni nyaka waher ng'ama ni office no. But it is important ni as a patriotic citizen nyaka waher office. Kwasehero office to miyo wan mokwongo security mar ker onego bed ni mokwongo bedo e lwet japiny. Ka ker obiro wendowa to security mare onego bed ni bedo marwa kapok joma orite ka. Nikech mano warito office ma entie nikech a symbol of national unity. Adwa wacho kendo ni security mar ker bedo informed gi emerging issues machalo kaka motimore incident motimore Migori ni. There was a lapse nikech anything would have happened. And sama gima kamano otimore, wan gi incidences manosetimore Kenya kaka ne Kenyatta obiro Kisumo. Manogo ker, nawinjo nogo ker gi wuoche akia ni gi tong gweno. To nwaneno gima notimore ka nwawito dhano oganda nikech joma rito ker gi be seche moko nyalo bedo gi panic ka gineno gima to ka gi panic to samoro ginyalo overreact nikech gibedo trained ni ker ni inyalo rite gi yore te. Samoro ginyalo tiyo gi excessive force mar rito ker. So gima kama en gima nyalo akwaya akwaya jowa ni kik gibed gi excitement. Ka nwa analyze the picture gima notimore Migori, wayudo ni it was not intentional. Wayudo ni bwana cha ne en ng'ama nokawo ji noting'o pichni simbe go picha to okawo ndala mare. Ne en both moro. En both to en lapse. En both kuom joma rito ker, en both kuom joma ker owendo. Namba achiel, ng'ato ok nyal ting'o pato dakika 3 kapok ne ng'ato ywaye. Nikech sama ji oting'o simu, chutho chutho, kama ker nitie be ok onego bed ni iting'e simu kok in ja media ma is certified. Nitie mana joma onego bed ni golo simbegi malo. Nikech technology tinde ni mabor, seche moko ng'ato nyalo bet ni simu ni en simu to kare okete gik moko mamuoch. Koro an gima dakwa ni jowa obed gi kwe macha cha nok en intentional. Ng'acha noting'o wuoche to ng'ama nie ng'eye mogeng'one. Ochwado gicha akia ogweye gi ngum, akia nochwade gimoro to speed modhi godo. Ne en speed mamalo. Koro adwa mana nyiso jowa ni wabed calm kwang'eyo ni onge gima nogo gi president ni en intentional ni jaluo kata jakuria moro ma ja Migori ne nigi paro marach ma inyo ker. Ne en mana excitement mane wuon wuoche oting'o malo to ng'ato nokune ng'eye ema ogwe gicha kata otuome gi gimoro modhi speed marach mokelo picha marach. Koro adwa mana wacho gi chir ni onge jaluo kata ja Migori mane intentionally ne dwayo goyo ker. However, wan joluo kata jo Kenya te, sama wendo maduong' machalo kamano biro e iwa, wawek bedo gi ilo mamalo maonge mpaka. Joma rito ker bende, from joma nie grassroots gi joma wuotho kode, nyaka wang'e ni lapse machalo kamano manyalo kelo remo machwer unnecessarily mondo mi wageng'o. Erokamano. Ochieng' Jera, jalup jakom mar ODM Nairobi, into korka kori kaluwore kod wuor manogoyo jatend piny Kenya William Ruto e limbe mare e kaunti ma Migori. Winjo kanyo ka Obuyo osewacho ni nyalo bedo ni en mana both moro. Kaluwore ni jagono en bende notemo atema mar mondo mi kaluwore kod mor mane entiere godo oting'o floater e lwete to floater odirore mochopo kuom jatend piny. Joyce, erokamano. Mokwongo an bende kaka jachama aor kuyo mamara ni mjumbe ma Kasipul Mheshimiwa Ong'ondo Were kuom lalo ngimane e Nairobi kae. To e mano jochama mar ODM owito jatelo. To gima mora ni sirikal timo matek mondo oyud jogo mapiyo kabisa. Akwayo ni gidhi mbele mondo ginwang' joma onego Ong'ondo Were mi jo Kenya ong'e adiera. E wach manyotimre paro ni mae rais mokwongo ma believe ni machua minyalo ba kod gimoro to pod wuoyo awuoya kendo kwero jogo ni weuru jopiny. Agone president no erokamano kabisa. Nobed president moko maparo ka to dinosekawe moling'e e gari makanyo muoch. Dino many kaka igole kanyo ng'wech. Dino gole piyo kabisa to dino kete e gari to kanyo domuoch. Omiyo agone President Ruto ni erokamano kari machiwo adier. Ijatelo maber. To waparo kendo ni gini ne timre e Luo Nyanza. Dikoro weche onwaro piny mangima ni joluo ogo president. Nyasaye otimo hono nok en wan. Otimre e Migori to otimre kuom jomoko ma ok gin joluo. Gima biro dhi oko en ni nogo e Migori. Lakini kong'i adiera ok en ogandawa ma joluo. Rais nyo odhi Migori korwake kod jo Migori. Kende minyo luonge ni yawa. Ibiro kae e romo mar dongruok ok mar siasa. Nyo biro kelonwa mwandu thurwa. Kane bed ni siasa, tinyalo wacho ni obiro go siasa. We wagore nikech wapogore e mirengo. To ma jatelo mobiro na miwa mwandu. To jom nyoluonge kae, ng'enygi gin jotelo manie sirikal e chama mar ODM. E sani giluongo ni broad based. Ne giluonge mondo okelnwa kony kaka oganda mag Luo to gi jo Kuria mantie ei Luo. Dak ne giluonge mondo gibaye kod kidi. Ne giluonge mondo okony ogandawa. To ng'ato onwang'o advantage. Ok anyal yie gi wach ma viongozi mane bath jatelo Mheshimiwa Ken wacho ni noting'o pato malo. to ng'ato bayo pato to pato wuok odhi ogo president. Gicha gimnyo oba. Matiende ni korka koro iparo ni ne en intentional kata notime kimaksudi. Samoro timre ga e siasa kamae, samoro ng'ato nyo oketo simbe malo to ok one president. Koro ba sim cha ama ba ng'acha to gicha odhi ogo straight president directly. Ama samoro gin jomi oro ni dhi ket function, dhi keth function cha. Dhi iba kidi kisemer mondo igo president. Ibo bedo hero. Penjo Kato ni ka- koro nyalo bedo ni ng'ama ne oorogi, ng'ama oorogi. Samoro ng'ama ok mor gi budho mar ni jo ODM oluongo ker e Nyanza. Koro ti kode mondo oketh function. Samoro oparo ni ng'ama dhi nwang'o nying maduong' en gavana ma Homa Migori. Samoro oparo ng'ama dhi nwang'o nying maduong' en jakom mar chama ma en Gladys Wanga. Samoro oparo ni ng'ama dhi nwang'o nying maduong' en wajumbe manwang'o konyruok gi. Koro itiyo kode mondo mi burano okethre, wach ni bura ma Migori nokethre. Awacho ni ng'ato ang'ata motimo mano plus ng'ama nyo ba wache no nofuo ka min mare. Mano mano ker ma piny. Ker ma piny nigi luor ma nyaka miye. En ker marwa idagi iyie en ker higni adi? Abich. Omiyo an kaka jatelo ma jaluo awacho mos ni ker mar Kenya kendo gima lit ma wich kuot. Pari apara ni lit mane wawinjo ka jakom nodhi e ndalo moko en Taita kose kanye ma ng'ato nobiro mo obiro go tok jakom kod kede. En gima lit ne oganda ne. Wan ne litnwa mane bed wan gi nyalo dwadhi wakaw ng'ano kata obuya ni aparo ni nodhi nego ng'acha kata gi lwete. Koro kaka oriko jatelo ipenjo thurgi winjo nade? To jo Kenya winjo nade? To koro jopiny biro kawe nade? Nyasaye duong' en jatelo ma wiye liw. Nyo dhi moling' mo downplay gicha mobedo gima kawaida. Nyasaye ogwedh Ruto. Nobed ng'ato ang'ata dikoro moko nono. Aguna nitie gima idwa medo. Ing'e ni Ken Obuya ni en osiepa. To Ken Obuya ne wan go Nairobi kano ba ker. Migori. Migori. Kehancha. Migori. To kaka awinjo kaka opimo wach, ochalo ng'ama noneno gino. Ne en kanyo. Owacho ni kaluwore kod nonro ma gisetimo. Kik wamung'uru ji sama wakonyo ji mondo owinj gimoro. Ka gimoro rach en gima rach. Kik wawach ni oh, onge ng'ama ne nyalo go president. Gicha kaka en obaye mochopo, mochopo kuma Gima owacho go maber en ni jorit ker nyaka ng'i mapenjre ni to gino nochopo nade. Ne gin kanye? Ne gin kanye sama gino ochopo. Nikech odhi mochopone ma king'iyo to ogo lwete matin. To gima wawacho ni gimoro aila no ok owinjore otimre ne ker. To ahinya ahinya kade wuoche no ne nitie gi kata gi chemicals moko e iye ma nikech waneno buru. Ka buru go gin ne gin chemical, dong' onego ker. Nyaka wa, wa make sure ni kwarito ker, ok ni wan be watimo gigewa to ok wang'i gima nyalo timore. Ahinya ahinya nyaka wang'e ni to ka objects obiro, ere kaka wanyalo geng'ogi. Mano gima jok marito ker nyaka ng'i. To ng'ama nobagicha, mana kaka owadwa cha owacho, nyaka wa wach ni gino ok owinjore. Wawek wache wamede chumbi moko ni nokobaye, nobaye. To kobaye to nyaka wach ni nobaye to gino kik timre kendo. An be adwa kawo nafas matin mondo agone jo Kasipul mos ahinya kuom nek marach mar Ong'ondo Were. Kendo akwayo ni jogo mosemaki oyalgi piyo mondo ji ong'e adiera. Nikech weche mag tho waseneno e Kenya ka, komak ji adek ang'wen, jomoko be inyalo wach ni wamako polis, to kare en aena dhano adhana. Bang' higa 12 koka inwang'o judgment. Nwaneno mar Baby Pendo, higa 8 koka ji kawo ang'o? Plea. Nyiso ni higa 8 gi pod watimo mana investigation. Ka mano dhi timore, to jo Kasipul gi jogo kata family ne ok dhi mor ahinya gi gima otimore no. Daher ni gini omak jogo ma iwacho ni notimo gini. To weche mang'eny be wachore dalawa kacha. Ni o josiasa moko ong'eyo wachne. Adwa ni make mage kanyo. Mano bende wabo bedo Kaeto kwatwak e adwa mano. kawo nafas kendo mar goyo mos ne japuonj Otula, family ne Wawito jatugo maduong' ahinya. Jaduong' Otula osebedo ka ng'iyo weche mag basketball e Kenya ka moloyo gimoro amora. Nyasaye mondo oket chunye kuma Ang'e ni siasa mosebedo ka gore kotudore kod tho mano mar Ong'ondo Were, mano jaod bura ma Kasipul bende wabo bedo kwatwage kaluwore ni moko kuom jotelo ahinya ahinya to mago mag ODM osebedo ka wuok oko ka koro wacho ni kane wadonjo e sirikal mano mar broad base nok waketo kokwa ni mar mondo mi oneg ji e yo machalo kamae. Nyalo, mano nyalo bedo ni nyiso ni nitiere pogruok e sirikal mar Manywanda koso ang'o matimore. Obuyo nitiere gima idwa medo kapok wadhi e wach machielo. Erokamano. Akena weyo kal en mani isemiya. Owadwa nowacho maber, obuota. Ni okia ni ang'e nade to an, ne an kode Nairobi sama gino timore. En ba aduokone mana wachno. En to nong'e nade ni wuoche noba to ne an kode Nairobi ka. Adwa mana wacho ni kik wawach gimoro manyalo paint oganda ma jo Migori e picha marach. Anyalo wacho ni because I'm reliably informed ni nikech security mar ker kaka party leader marwa en gima wakawo e yo matek ahinya nikech macha thurwa. Ka gima kamano nyalo mienowa kaka oganda, ne wasekawo initiatives mwang'iyo mwatimo nonro mwayudo ni it was not intentional. So anyalo report ne oganda joluo gi jodak ma e Migori gi jo Kenya te ni en a security lapse but gima notimore ker nok oba gi wuoche intentionally. En gima nogo koa chien to chomo kama ker nitie. However, Nobaye it was a koa lapse. chien adiera. Wuon wuoche oting'o wuoche, ng'ama nie ng'eye ochwado wuoche nikech ogeng'one to gicho ochomo ker. So it was not intentional. However, it was a serious security lapse. Aya, adwa ni wakaw yueyo madundo e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Ka waduogo, pod wabo bedo ka watwak, bende wabo winjo kaka jagoro mongirore e migawo mochung' ne wechego mag arita Raymond Omolo notwak kotudore kata noloso kotudore kod wechego mag siasa ma nyaka sani koro osebedo ka kelo hinyruok kaachiel kod tho e gwenge mopogore opogore. Wach ma bende ne owachi kod moko kuom jotelo mawuok e ODM ka koro giseyo sirikal ni emo nyalo bedo ni ong'eyo tho kata wach mar nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Adiera nitiere kanye? To weche ma kamagi ka waneno ka wachore gi sani keto paw siasa e pacho kae kama chalo nade? Nyakwar Ramogi Ajwang', wakaw yueyo madundo, kik idhi mabor. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Otiegi, otiegi. Wawinjore ni Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch Jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wawach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding' Opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Hammering people is not necessarily going to give you the best result. Influencing them to want it is probably going to get you a better result. The effort it takes to put somebody down. If you use that effort to stand on your toes and stand up, you'll go so much further. You'll leave this person you're putting down behind. Why I look to serve on boards is just the exposure it gives me. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Naye Mungu alituokoa kutoka kwa nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake mpendwa, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Amina. Dial star 811 star 414 hash to get Msamaha wa Dhambi as your skiza tune. Gwenge ma Kaluo ma osekelo tulo, hinyruok mar jopiny kod tho en gino makelo luoro ne oganda to kod jotelo. Twak mare e limbe mar jatend piny Kenya e gwenge ma Migori, jagoro mongirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo oseyo kitulo ma otiap e gwenge ma Kaluo ma otudore kod siasa. And in this region, the biggest challenge is more of issues to do with political intolerance. And I want to appreciate the church for speaking to some of those issues. And it is my plea to the leaders from this region that despite our political differences and persuasion, we have a responsibility to keep this country together and to keep the region safe and secure for our mothers, for our sisters, and even for our youth. Omolo bende otiyo gi thuolono mar singo ni nonro timore mar yango hie jogo manyocha onego jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. The police is on the trail of those who were involved. And the director of criminal investigation is doing everything to ensure that those who are responsible are brought to book. E thuolono bende ojiwo jotelo ma Kaluo ni kik bol weche manyalo siayo oganda kendo medo jimbo pogruok mar siasa. And I would want to plead for caution on the part of leaders so that we do not have reckless talks that might jeopardize that, because we want everyone who is involved in criminal activities to be held accountable. And in the fullness of time, it will happen. E wi wach onogo mar nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were, jakom duond bura mar UDA bade ma Homa Bay, Kennedy Obuya, bende oseyo jotelo mag ODM e wi nyoloso e dala Ong'ondo Were, ka ng'udho duond bura mar UDA kendo ka golo siem ne duond burano. Gimotimore ne okewa Sir Charles Ong'ondo Were en nek marach kendo wakondeme strongly. Adwa kwayo jotene mag siasa e kaunti ma Homa Bay, wamiuru polis nafas nikech ang'eyo ni gin committed kendo aneno ka developments nitiere osechak mag achije. To dakwagi sana sana gavana ma Homa Bay. Kenya ka wan gi multi-party democracy. Ok en gima ber ka jatelo maduong' machalo kode nyalo wacho wach kowip emotions mag oganda kendo kosiayo kowacho ni jo UDA ibiro deal godo kendo were gi tim machalo kama nikech athuwe bilani ok en in the spirit of broad based government. Obuya bende onyiso bila mondo otim nonro ewi tho mar Ong'ondo Were kod ji mamoko ma osenegi e kauntino e yore ma otudore gi siasa. In the same strength akwayo bila ma Homa Bay gi mar Kenya sama tho mar jaduong' Ong'ondo Were inono ni nononwa bende ni to jogo mosebedo kinego e Homa Bay County, jogo mosebed kibet e Homa Bay County, jogo moselal e Homa Bay County mosebedo reported ne police, the same strength gi speed mitimogo ma police otim investigation mondo ratishgi mondo onwang'. To korka kore, Mama Aida Odinga ma oloso e kanisa mar St. Michael's and All Angels Cathedral Bondo ACK jiwo oganda mondo kik yie rwakgi e lwenje mag siasa. Wach mar violence in the villages kuonde mwadakie nyaka rum. Nyaka wawe wach mar violence. Ni in kodhi tali to ni an ng'ato ok tala. Wawe wach mar violence amongst our people. Nikech kinego ng'ato kata kihinyo ng'ato, tihinyo mana jathuru, ihinyo mana jadalau, ihinyo mana watni, and violence will not take us anywhere. Omiyo wach mar violence, we want to be free, particularly at home. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Weche mag tulo kaachiel kod nek masebedo kwaneno ahinya nyaka timore e gwenge mopogore opogore. Achak kodi Kennedy Obuya, en achiel kuom jogo mane wadayo dhoge ahinya. Wanyalo wacho ni ne en ndalo achiel kende nikech wang'eyo ni jotelo mago mag ODM noloso chieng' ngeso mane gilimo dala Ong'ondo Were mayudore Kasipul. Ka bende kane wawinjo kanyo ka Gladys Wanga, Millie Odhiambo kaachiel kod jatelo mamoko ne loso. Oketo sirikal mano mar Manywanda kama chalo nade kata broad base kama chalo nade. Ahinya nyaka ne giwuok oko ka giwacho ni ma ok en gima ne wakete kogno e kinde mane wadonje sirikal mar Manywanda. Ka koro gichalo joma seyo sirikal ni ong'eyo wach motudore kod nek mano mar Ong'ondo Were. Erokamano ahinya. It is wrong to take a life. Ok en gima kare kata ng'ato bed ni en gi wasigu machal nade. To nek mar anjawo machalo monego Dokewa cha ok en gima ber. And it is equally very wrong mondo mi josiasa o politicize nek mar jatelo malich machalo kamacha, nikech that in itself en interference gi investigations. Nikech joma nyalo nego Sir Charles ng'eny. Sir Charles inyalo neg kata gi joma wuoyo gi, inyalo nege gi business associates, inyalo nege gi yore mag mopogore kata mag ohala. It is very wrong for politicians sana sana ma elected mochamo muma, mopuonj gi pes jopiny kaka onego bed ni ikungo dhok. En gima rach kabisa. Nikech kisewacho, isegag police, misenyiso police, to in owuon ionge gi information. Namba achiel, I am properly informed ni broad-based government, the 10-point arrangement, has not collapsed. It is intact. That makes Opondo Kaluma, Gladys Wanga, and the SACCO part of government. It makes them part of government. Koro an ka gipenjo sirikal to gin ne sirikal mondo otim investigations. To kendo gisiemo ni sirikal onego ng'awa, onego Ong'ondo Were, ni wang'eyo ni ma nek mar ang'o. Let me tell you, globally, hitmen are people who are gifted. Not necessarily ni nyaka gibed trained kod sirikal. Al-Shabaab ok bed trained gi sirikal moro amora e pinyni. Anto gin jomoko ma gin jonjore mar extremist mo train illegally in infrastructure mok en mar sirikal moro amora. To njore ma gitimo cha gitime with a lot of expertise. The way mane ker mar owadwa ma Okewa Sir Charles onege godo, by any means it was a very professional one. Does not mean ni nyaka obed ng'ama oor gi sirikal. Onyalo bedo jatich sirikal, onyalo bedo osiep sirikal, onyalo bedo adui mar sirikal. You understand? Koro adwa mana kwero gi teko mathoth kendo akwayo ka ahombora gavana marwa gi jotelo manowuoyo e liend Ong'ondo Were, as much as gini lit to ok chwe remo, nudwa dhi overboard kuom golo koku sama wan gi lit. Sani Sir Charles nigi wede maduto kata ka oche moko nitie ma ok gin jo ODM. Sir Charles min gi en wayana. Koro wan kane mage, isenyisowa nikech aja UDA ni kik abi e liend wuod waya. Are you getting that? Sama isekwero ji ni kik bi, pile wan joluo sama masira otimore, pok naneno liel miwacho ni joka ng'ane kik biye. Wang'eyo ni andhoga mochwanyo ng'ato, conscience mare odhi bedo gi guilt, obiro mana wuok ke kende. Nadwa neno gima chalo kama kane Gerald Otieno Kajwang' otho. Naneno Uhuru Park ka josiasa moko ma bende oyier ywak ka kendo siemo yawuot luo moko ma bende oyier ni otime nade, ni onege. To sano pok otim kata ang'o, autopsy mondo ong'e ni cause of death en ang'o. Mago gin gik makelo mana neno ka tulo nitie kata na MP ma Millie Mabona ne nigi tension ma jomoko josiasa wetegi ma bende ma jo ODM dwa tame ni ok conduct kata mana obed MC e liel mar osiepne e constituency mare. So gigi gin culture marach, ma retrogressive, ma wan kaka oganda nyaka wa condemn jotelo mathuwo wi oganda. Adwa go erokamano ne police kuom breaking the ice mosemakonwa achije. Dakwa gi muolo ni giti mok gibedo intimidated gi josiasa mondo ratiro mar family mar Ong'ondo Were gi jo Kasipul gi joma Bay te mondo ginwang' ni to the cause of death, what was the motive, to who are the perpetrators within the scene and behind the scene. Wawinja ne Ochieng' Jera bende karwaki e twaka in kaka achiel kuom jalup jakom mar ODM e boma ma Nairobi kae. Nyaka sani koro wanyalo wacho ni un jo ODM pod untiere motegno e sirikal mar Manywanda kose kaluwore kod gigo mane jotelo mamoko wacho ahinya ahinya to e kaunti ma Homa Bay kotudore kod tho kata nek mano mar Ong'ondo Were. Sani koro oketou kama chalo nade kaluwore ni wacho ni magi ok gik mane wakete kogno mar mondo mi oneg ng'ato kaluwore ni wang'eyo ni weche mag nek kaachiel kod lal gi ji aoyaye gin achiel kuom gigo mane okete kogno e kinde mane jatend piny William Ruto kaachiel kod Raila Odinga keto kokgi e gik moko 10 kata winjruok 10 mane gichope. Jera. Gima ipenjano ni kod meaning ariyo. Abo dwokogi te. Mokwongo, e wach mar Ong'ondo Were, mheshimiwa. Mheshimiwa Ken Obuya wacho ni tho mheshimiwa Ong'ondo Were nyalo wuok kamoro amora. Onyalo wuok e osiepe, onyalo wuok e jo ohala ama ng'ata ma nyalo nego Ong'ondo Were. Joma ne wuoyo about dhaw kindgi gi Ong'ondo Were ok ne gin jo ohala motimo go ohala. Ok ne gin osiepe, ne gin josiasa. Nitie clips maluoro kamoro amora ma jomoko wuoyo kawacho ni Ong'ondo Were buonge nonjo machal nade. Moro wacho ni an awuon abothi boma kamanyo kama entie. Macho ok jo ohala, macho ok osiepene, maka josiasa. Omiyo wach mar Ong'ondo Were ni sama chair person mar ODM wacho nitie jomong'e wachni to owache kong'iyo clips ka ma ng'ato wacho nabiro telo mondo aluw Ong'ondo Were kamoro amora ma entie nyaka e boma to boma no monege. Koro kaka dhano inyalo paro ni ng'ani ne wacho gima ong'eyo koso en nowuoyo awuoya ni dhoge oyawore mondo owuo to wach tho to kia. Sama Gladys Wanga ma jakom ne wacho ni sirikal omiwa janek, Gladys ok owacho ni sirikal oneko. Owacho ni sirikal miwa janek. Sama iwacho kamano, nikech sirikal ema nigi teko mar investigation. Sirikal ema ong'eyo uchunguzi te mitimo e kamoro amora. Koro kowach sirikal miwa janek, gin ema gin gi teko mar timo uchunguzi ma ging'e janek. To kineno ka Gladys Wanga nyowacho gino, within 2 days omak jogo. Baby Pendo wach ne osekawo higni 8 kama ochomo onge. To ma Gladys Wanga nyogo koko, within 2-3 days omak jonek. Nikech sirikal ong'eyo ka sirikal dwaro maki to biro maki ati pondi bura ang'o nyomak jogo. Jok mane wuoyo recklessly, joma nye wuoyo awuoya bal ema koro miyo gino medre. Mama Gladys Wanga wacho maler niya, king'eyo ni ihusika i nek, kik ibi liendno. Awinjo ka Mheshimiwa Obuya wacho ni owacho ni jouda kik bi. Gima awinjo ka Wanga owacho ni adiera mantie ni Homa Bay nyaka sani MCAs te, MPs, governor, senator gin jo ODM. Miyo mano bedo ni Homa Bay en ODM zone. To kodhi State House, State House en ofis mar jopiny ma public. Inyalo dhi kata an anyalo dhi kuno. Kata Kenya dhi kuno. Mano ofis mar jopiny, ok en kar siasa. Homa Bay ok en mar jopiny, en mar jo ODM. Macha kar siasa. Homa Bay is a Homa Bay- gazetted county. En mar jomage? En mar jo ODM koso en mar jopiny? Apimo ni maber niya. Obuya State ken House chiki en ti mar Obuya. jopiny, to Homa Bay county en Donge mar iwuoyo jo ka ODM. ng'adi Obuya. Obuya, ang'adi. Proceed. Gima atemo wacho ka niya. Ni MP, senator, governor, MCAs te ma Homa Bay gin jo ODM. Mano adier mantie. Sama mama wacho ni en zone ma ODM okoso kanye. It is true. Homa Bay en zone ma ODM keche jomoyier te gin jo ODM. Mano miriambo. Iwinjo? Ok te. Anga mi Ah, thuolo ah, to mar ka mondo mi independent iler koyier Obuya. achiel mano donge 99.9999 donge mano Obuya gima wacho gi wang'eyo and therefore Wanga ni very right mar wacho ni Homa Bay en zone mar ODM keche jomoyier te gin jo ODM. Lakini ng'ato kik wach ni Wanga onge gi right mar dhi State House ama en Obuya onge gi right mar dhi State House. Macha symbol mar jo Kenya te. Iwinjo? Omiyo atemo wacho ni iwacho ni ne wasign accord kod Jatend piny William piny Ruto William tema Ruto. Wanga nowacho ni mano ok en achiel kuom gigo manukete e kogno mano nek ma koro To ne mano waneno adier. nek ma koch mano mar jatend piny mano mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were mano koro keto sirikal mar Manywanda kama chalo nade upogoru kisiasa kaluwore kod nek mar Ong'ondo Were kose pod untiere kumoro achiel Jera Seche mane gi sign accord, kaka ng'e maber, ne en 10 point agenda. To mane dongo kabisa ne en mondo okel kwe e piny, mondo piny onwang' dongruok, mondo nyithiwa odhi e skul, mondo osiptande oti mondo okony jotuo, piny obed kod kwe. Onge kama ne sirikal osign kod jo, I mean, UDA osign gi ODM e wach mar thoe. Emomiyo awacho niya, kata mana seche moko inyo ka jomoko castigate ni oh, James Orengo pingo pingo gine, coalition marwa gi UDA. Jowa nyaka understand ni ODM ok one sirikal ni koro ne gidhi ni wan part of the government to ne gisign accord a development agenda emiluongo ni broad based ok ni wan dhi odhi maja ok wan ni sirikal emomiyo ki appointment mitimo wan mana gi ministers adi ang'wen amin abich ok wakawo duto ok wapogore 50-50 kane wapogore 50-50 nyiso ni wan wakawo sirikal diere diere to kiwinjo report mane jakom wacho ni nochiwo experts mondo odhi onyis ranyisi mar telo ma jo ODM ne nyalo telogo ema nomiyowa mana ministries matin an wan obuya kendo bed ni ne wan wapogo sirikal nus nus dikoro wan gi ministers nus to UDA bende gi ministers nus ma diere mantie to emomiyo korengo wuoyo Orengo wuoyo e weche mag abductions mago gik monego wandikre ni mondo maka maka ji e balabal e sirikal sama Orengo wuoyo Orengo wacho gik ma winjore ni pesa ma dhi ne counties deko deko nang'o kok owacho mago to pesa ma dhi ne counties ok Nairobi kende the whole country counties ok nwang' pesa koro Orengo bi oling county kik nwang' pesa Orengo ling kinego ji through abductions no Ai, we wawinj ane ang'e ni Obuya idwa medo gimoro mak mana wachno gi kanyo awinj ane Michael Agwanda bende Agwanda karwaki e twak in bende aneno ka koro siasa weche mag siasa osetedore e yo makare to gigo miwacho kod gavana e kaunti ma Homa Bay bende pod imedo tedo siasa e yo machalo nade ahinya ahinya kwang'eyo ni sani koro ji nosemor ni wantiere kanyakla to koro sani koro sirikal onoge ma koro giseyo ni ong'eyo weche motudore kod nek mano mar jaod bura ma Kasipul. Adwa mana wacho gimoro matin ahinya. Aneno ka osiepa Obuya iye wang' kabisa. Obro go ng'ato ka matek kabisa. Ah, no, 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 no. Lakini gima nyaka wawach ma en adiera ni jo Homa Bay ng'ato ang'ata modak Homa Bay nigi right mar go kura kumoro amora modwaro Kenya ka. Yes. Mano mokwongo. Okay? Nikech chik mar Kenya omiyowa nafas no ni wanyalo gone ng'ato ang'ata mwadwaro kata obed independent, kata obed jo UDA, kata obed ja ODM. Owadwa wacho ni jok moyier Homa Bay ng'enygi gin jo ODM. Mano ok omino ni jok manogo kura duto nogone kura ODM. Nitie jogo manogone William Samoei Ruto Yes. kura. Yes. To gin gi right mar timo mano. To liel kotimore dalau kake mar Sir Charles Ong'ondo Were, joluo ok bagua ni ng'ama biro e lielni. Kata janeko biro, kata guogi mane gweng' te biro. Koro in dibed ni in ng'a manyalo wacho ni in ng'ane ka ng'ane kik ubi e lielni. Mano en makosa mokwongo. Mar ariyo, en ni jogo mawacho ni ka en ODM zone to nwaneno Migori ka gin gi president. President ok en ja ODM. To jogo mawacho ni ka en ODM zone onge kuma president ose favor e Luo land moloyo Homa Bay County. Nyiso ni obiro nikech oloso osiep gi jogo. To ka dibed ng'ama nade ma kawuono iloso osiep kendo wamiel ma wamiel kabisa to kiny tiyanya ni ok adwar jogeni ka. An emihera nikech an president koso idwa hero nyaka jogena. Iwinjo gima wacho ni Joyce? To ahinya ahinya nuwinjo ka Dr. Oburu owacho ka en Migori ni jok gi ang'o momiyo gidwa ng'ok e tiendewa ka. to gin oko. Either in kodwa wan e sirikal ni kata uonge. Gavana Wanga nyaka wuog matek mondo owachnwa ni o support Ruto koso onge ka Ruto. Nikech osiepwa cha owacho, wan ok wawacho ni State House odhiye, State House en mar jo ang'o? Jo, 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 Jopiny. jo UDA, o en mar jopiny. Ok kamano nowacho kamano. To osiep iloso gi wat. Ka osiep iloso gi wat, en ni sama idhi lime cha, en be kata joge ne obiro limi, nyaka ibed mana gosiepno. Kik wabed uru ni ka wan dala, to wadwa siemo wang' jo Homa Bay ka gima gin nyithindo. To ka wan oko kocha, to wan oyie go mbaka, wan oyienwa ni wago mbaka kocha. Onge ng'at ma is more important than the other, mano e gima awacho. The most important thing ma nyaka wawach ni kwadwa wacho tho mar Ong'ondo Were, an nyocha romo kode machiegni, en ng'ama nyocha walosogo. To ahinya ahinya ne waromo kode e ndege chieng' moro kodhi liel dalawa. To ng'isa ni Michael, owinjore walosi nikech nwamayi kabisa. Kendo na an an kanyo kwamayi, nachung' MP. Ong'isa gi dhoge, kaeto ong'isa ni bi walosi nikech gik moko koro nyalo bedo maber. Ne gimecho, to gin be chalo mana ni kaka ne gimecho no e kaka gimoro marach ne nyalo timore negi. Iwinjo gima Agwando awacho? ok adwa ng'adi. Ah, watika tieka Riteta matin, kasetieko Jera. jaduong' in nok ichung' kuma nachung'e koro awacho gima in ionge. Ok kamano. Nafas gima awacho en ni gigo duto miwacho ir Sir Charles Ong'ondo Were an ok ang'eyo nikech nwanene e TV to wanene Kasipul kamano. Nafas maduong' mane josiasa wa nigo, ahinya ahinya jo Homa Bay wanene nigo, ni gikwa ni sirikal maknwa uru ng'ani. To kok uwach ni sirikal gini koro chalo ni gini nok wasign e broad base. Ng'ama nosign mondo ng'ato oneg ng'ato onge. To kane ging'eyo gimoro, ni gimoro chalo ni sirikal notimo, to kikole out, iwach ni sirikal emotimo ma, ma e gima otimore. Ok ni wadhi kucha to waywak kabisa, kwawacho ni gini kok olos maber, to wan be ok wanyal bedo gi sirikal ni. Iwinjo gima awacho? Jogo onge ng'ama nyalo bedo e sirikal no kok en Raila Amolo Odinga. Ka Raila Amolo Odinga owuok, gin be giwuok. Onge ng'ama nigi right kanyo moro nyalo wacho ni an adwa bedo e sirikal ni. Facts are facts. Onge. Koro jok mawacho ni gini kok otimore to wadwa ketho relationship ni. En en ng'a? Ok Raila Amolo Odinga emoketo gi kanyo. To sama iye owang', ok obiro wuok. To kosewuok, ibiro dong' kanyo. Dang' ne yieri. Erokamano ahinya. Obuya. Adwa nawach ne jowinjo gi joluo, nyaka wapuonjre gi hera. To nyaka wapuonjre ka wan guided by standard practices. Achiel, kit joluo en mane? Mar ariyo, religion. Be wan joma lamo Nyasaye? Irrespective of our denominations. Mar adek, the rule of law. Chik mar Kenya, pend chik wacho nang'o ni wadak nang'o kaka oganda. Adwa ni wang'e mokwongo ni Kenya is a multi-party democracy. It is a social democracy practice. To mondo mi nwaten ma mar section 2A mar the old constitution ne loki 1991-1992. Nitie jo Kenya mane rembegi ochwer mondo mi wabed gi multi-party democracy practice ma wan go sani. Achiel kuom joma nowuok oko mano ochulo nyaka gi dendgi mondo wabed gi practice bilani en migosi Raila Odinga, en James Orengo gini. Nikech negi, that was their period mar liberate Kenya mondo wabed gi this practice. It is so wrong ni multi-party practice jowa machalo Wanga gini ni dwa ni gino rom ni ka wan Nairobi State House en multi-party ni it is the face of the nation. Ni to kwachopo Awasi kadok kaluo koni ni onge multi-party democracy. Gima nyaka wang'e ni wan kaka jo Kenya kendo wan yawuot Homa Bay by birth, wan onyuolwa Homa Bay, kuma wadhiye onge be nokobi kodwa. Wabiro practice the rule of law. Wabiro puonjore gi joluo mondo ng'ato ka ng'ato oyier ng'ama dwa dhi ODM. Sani an pok aneno, sana sana in the case of Karachuonyo thurwa, wan gi bunge maonge wach ni ng'ato bok siem ng'ato. Iwinja? Dwagomb ni jotelo mantie Homa Bay o emulate kit Honorable Adipo Kuome ma en ka uromo kata e nyasi to ok osiem ng'ato en kare ni oyo jouda jech ata dhi yombou lakini bi abia uru nyithindu wuo gi joda gi jodalau. Da wach kendo da kwa ni jo Homa Bay gi jotelo motelo ne Homa Bay including office of the governor. Office of the governor obed elected gi ODM but that's a government of all taxpayers in Homa Bay County. The same way magiwacho ni State House and the presidency en mar jo Kenya te. E kaka wawacho ni Homa Bay County and office of the governor mar Homa Bay en marwa duto irrespective of our political Ma ok en affiliation. mar jo ODM. Ok en mar jo ODM. En mar jo Homa Bay County. Wachulo tax kaka jo UDA mana kaka ja ODM chulo tax Homa Bay. Onge exemption. Dakwa kendo tolerance. E ODM ka, e UDA ka. Ada wacho niya, ni an afuato William Ruto. Jerani, fuato mana Raila Odinga. Chien kata cha, joma chalo wanga gin gi noyuda ka nigi jerani ne wan gi Raila. Diere mane wachako ODM ne en e skul, nosomo. Omiyo adwa wacho ni William Ruto nowacho chien kacha, kane wan e liend George Odiwuor, ni he is a founder, principal member mar ODM as a party. To adwa wacho ni Raila bende nowacho chien kata cha, kane en Kericho, ni jo Kericho, samoro Ruto mowachono, an Raila ne dipo ka keto obedo ke ker. Mano emomiyo adwa kwayo jowa ni wan jotelo wabolre uru waweuru keto wachaj wawe whip emotions mag jopiny. Wati koseyieri gavana Wanga nigi tich otine jopiny. Tich motine jopiny onyalo tiyo gi pesa matin momiye kaka gavana. Onyalo tiyo gi development partners ma oa oko mar Kenya. Onyalo tiyo gi internal revenue collection ma bende tin. To onyalo tiyo kod loso osiep kod the national government. Nikech chik wacho kama, ni county government and the national government are independent and also interdependent at the same time. Ayie gi gima Ochilo Ayako ma gavana Migori nowacho nyoro, ni a governor mapingo tiyo kod national government moyawo ne dhoot mar tiyo, it is an idiocy. Ariwo kanyo kabisa. Kendo achako awacho gima Oburu senator ma Siaya nowacho, ni ka in governor, you are a member of the executive by all standards. Tiji ok en tich representation, tich en tich service delivery, expediting services. Owe wach mar activism gi wach keto oversight ne sirikal mamalo, ne MCA, senator, women rep kod MPs. Ago Ochieng' Jena kanyo. nitiere gima idwa medo kotudore kod weche mag siasa matedore sani ero. Obuyo osewacho ni Homa Bay ok en mar ODM, en mar ji te mana kaka kar jot mar jatend piny. Gima awacho, ma samoro Obuya ok understand. Awacho ni Homa Bay, jogo moyier te e Homa Bay oyier gi i ODM. Mano nyiso ni chama mar ODM nigi teko i Homa Bay. Mano ema awacho. To achako anuoyo kendo gima nawacho. Ni Wanga nowacho ni jogo madipo nobedo e nek mar Mheshimiwa Ong'ondo Were kik nyon liel. Onge kama Wanga owacho ni jo UDA kik dhi liel. Apenjo ong'egi. Nikech Noseyo ni sirikal, nowacho ni sirikal ong'eyo weche motudore Mano to kod nek awacho, mar Ong'ondo Were. Wanga owacho kata chicha niya, kaka none leren jaskoyo, kik one ng'ato amora ni jauda, ni biro bende kama party leader nitie. Kik chak ane. It is here. We aduoki Buya. Aduoki one by one. Mano babiri ang'eyo. Wach manyayo Wanga wacho ni ka dipo ni usika, mano mi warning ni wuon. Kik idhi liende no, ka dak ine ng'ato, tichak idhi liende. Mano nyochi warning ni ng'ato ang'ata ma dipo no usika. Tadire mantie gigi ni public. Sama ng'ato wacho na biro manyo Ong'ondo Were e boma, otelo mbele, ka manyo Ong'ondo Were kamoro e boma nyaka Nairobi. Nowacho kong'eyo ang'o? To joma no Ong'ondo Were oyanyore go ka gilaro kom mar ODM ma Homa Bay. Koro Within mano, ODM. mano koro Dakuoe. ming'eno ema ni wachi. An awacho mang'eyo ni ng'ato nyowacho ni Ong'ondo Were. Nabiro manya kiboma to bahati mbaya Ong'ondo Were otho. Ero Ong'ondo Were nyomanyre gi jomoko, iwacho no many jomoko Homa Bay kucha. Anene wacho na ka gibe githo. Chaku gi odu ka. Iwinjo. Koro Wanga ka wuoyo, owuoyo ka jakom mar ODM. Awinjo ka Michael wacho ni Wanga onge teko mar wacho gimoro amora e ODM kae. En gi teko jakom. Mano pok awacho. Ni baba nowacho ni Raila Odinga Hold on, hold ema on. biro chiwo direction. Mano is very wrong. Wadwaro ni kik kuot Baba, ng'ato. baba no. Listen, Michael. Kuot gima ng'ato owacho. Iwacho ni Wanga Ok awacho ni owacho ni onge teko. Awacho very clearly ni Homa Bay en mar wate. Jok modak e Homa Bay. Ka ng'ato oluonge liel, ka liel otimore, Kata janeko biro e liel. Yes. Kata guogi. Kata guogi. Iwinjo gima wacho? Nyaka gus Ok wao. awach ni Wanga Nitie ok bit oyiene. miwacho ni jakom No, no, kende kik minyalo golo ji imisquota, ODM. Antie ka. Iwinjo? Kik Jakom imisquota. kende nyalo golo ji ODM. Nyaka wang'e ni Wanga no e jakom mar ODM. To en emomiyo jakom briefing magi matimore. To en emonyiso jakom ni magi magi ma otimore. Omiyo en gi teko mar nyiso jo Homa Bay ni ka dipo ni usika e wach mar liel, mano en gi haki. Mar ariyo, kibiro sani ka Ruto nyo biro Nyanza wa, ne wabunge te ma Homa Bay gi Migori obedo piny mowacho ni warwak wendo, wamiye luor makare kende. Diwinj nadi ka Molo Tinga owuok odhi iko ko, jaod koyo pien, jakom bedo piny. Ma e jakom mar UDA. To jomoko go koko tok jakom kanyo ni UDA UDA, mano be heshima. Jakom oling' aling'a. Machielo, sami wacho ni Homa Bay onge political tolerance ni joka gin joma jo ODM dwaro mondo manipulate ji. Kennedy Obuya mheshimiwa ni en jakom mar UDA ei Homa Bay. Noyier nade ka onge tolerance? Ne giromo kanye? Ne gigo mbaka sa adi gi ji campaign sa adi? Ne giromo delegates sa adi ka gigo campaign mag gi? Ne gitimo mago nikech ODM kod tolerance ei Homa Bay. Ne gitime ka giluwo chik margi mar chama ma ok nyal geng'o. Iwinjo? Lakini ok omiu teko mar dhi chung' kama jakom nitie kigo koko tok jakom ni UDA UDA UDA. Nikech wabende sama wadhi Ruto nyo biro dalawa kocha onge joma go koko ni president ni ODM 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 nikech wadwa dongruok. E liel gima nyaka ji puonjre ni liel obed liel. Ji kodhi liel waik wuodwa motho, waik minwa motho mondo weche mag liel mang'ono orum. Obuya wacho kama maber kabisa ni ng'ama otho ni samoro idhi liel kaka koro mano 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 koro ni, ni nyakewe. Okewa. Mano nyakewe modhi ikono. Iwinjo? Mama Aida Odinga owacho sama igo wadu kod kidi, sama inego wadu, inego wa omeru, inego nyaminu, inego wayu, inego nyathi owadu moro. Omiyo nyaka wach mar dhaw e lietegi nyaka rum. Kanyo onge compromise. Nyaka wechego rum. Maket chike madongo dongo ni kidhi liel, dhi liel. Makata ka tek ahinya to wach mar siasa orum e liel. Nikech ma ema koro chemusha ji ni ng'ano timo ma, ng'ano timo ma. Wago siasa e pap, wach mar liete wawe ni liel. To bende nyaka sani bende gavana e kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga nosechwalo milome kowacho ni okwayo mar mondo mi kwe obi obedi ahinya ahinya to chieng' tich abich mibo bed ka iketo e kar yueyo mare mogik Ong'ondo Were. Nitiere wach mane idwa medo Agwanda ka pok wadhi e yueyo? Adwa mana wacho kama, nitie Dr. Ray Omolo, en ja Homa Bay, en en ja Konyango. Oserve government mar UDA, be en ja UDA. Kiwacho ni jo UDA moro amora kik bi ka, koro wadwa chungo nyaka Ray Omolo kik bi e liel mithuro. Mano e kuma wachopo. Ray Omolo ok ja Adwa UDA. mana- adwa mana- Ray Omolo is a state To officer. MPs ma colleagues mag Ong'ondo, Ray ma jo- Onego alosi maler. Tiga, tiga. Ray Omolo en jatelo mar piny, ok ja UDA. No, gima He's a wacho, state officer. Gima wacho, sami wacho UDA, ng'ata ng'ata matiye UDA, ng'ata ng'ata ma en Mantie e sirikal sirikal, mar sirikal en ok ja UDA. Iwinja? Ahinya ahinya jogo mogwel gi president mok gin jo ODM manyocha odonjo kanyo. Ma be jo ODM modonjo kanyo, uwinjo ka Dr. Oburu owacho maber maber kabisa. Either in kodwa kata ionge kodwa. Iwinjo gima wachono? Gima dang' awachi en tolerance miwachono. And I'm glad ni Governor Wanga nobiro moneno sense. To noneno sense ka ji e social media odwa nege e weche manyocha owacho. Iwinjo? Nyaka wawachuru gima adier. Oneno ka gi social media cha nodwa wang'. Ka iwacho ni Ong'ondo Were miwacho ni ibro thone ni Ong'ondo Were miwacho ni ibro tho goni en be en gi wechene moko ma bo waparo ni wabro donje baadaye. To ok dang' iwuo ka gima wan to ji duto mag Homa Bay ni kodi e weche ma kata mag siasa to kata e weche mag thoni. Gima wacho en ni sobriety nyaka bedi. Nyaka wabeduru ni sama waloso, kik wa whip the emotions of the people kaka owadwa ma jawuoda ni nowacho. Ok kamano. To wang'e ni waloso gi oganda. Oganda mantie wuone ni e iye ka, nitie nyithindi e iye ka, nitie kayuoche e iye ka, gi ji duto. Kik wasiem wang' ji ka gima gin nyithindo nikech wan wan e kom, nikech wan wan governor, nikech wan wan MP. Kik wawach gik moko mwachalo gima wang'eyo to be wakia. Ni wang, chalo ni wang'eyo ng'ama onego ng'ani to ok wadwa wacho. Ahinya ahinya to kik waketi gimoro ni ka liel moro koro biro nikech oneg Ong'ondo Were. An nadwa mana kwa police ni one single life loss is too many. Gima wacho ni ok owinjore obed mana ni En ka MP otho koke wawacho wachni. Nyocha Ndhiwa ong'ad ji mong'ad ji gi panga mwaneno ka ng'ato ong'ad lwete morumo. Kasipul Kabondo nitie jok ma ywak kaka nyocha igogi every single day. Pok nawinjo ka gavana Wanga owacho ni gini wach marach waweuru weche mag goruok ni. Iwinjo? Nyaka koro Ong'ondo Were otho. Nyiso ni ka waweyo gigo matindo maricho to gibiro dongo ma gin ema gihinywa. Ma e gima nyaka wang'e ni gik maricho matindo dongo. Kata ka ng'ato ochako kwalo kalam, odhi adhiya mbele mbele, koro obedo jakuo maduong'. Gima awacho en ni Homa Bay osechopo kuma kaka Ray Omollo owacho ni nyaka wabed gi sobriety. To wach dhawo ma Homa Bay be nyaka rum. Takwayo kata polise ni ka nitie wajumbe gi jogo moyier machalo MCAs manego ji kendo kawo panga kendo ng'ado go ji. Jogi be omak amaka. Ng'ama otimo tulo omak amaka mondo wabede gi example Homa Bay. Ok wan mana Homa Bay kende, en Migori. To ok en mana Migori kende, en Bondo be nyocha otimore. Ang'o momiyo wadwa keto ni wan piny Luo sani koro wang'adore ang'ada gi panga e weche siasa? To yiero to pod bor. Iwinjo gima awachono Joyce? En ang'o momiyo? Nikech jotelo maparo ni oyiergi, maparo ni gin gi power, okawo polis oketo e mfuko, ka OCS oketo e mfuko, okawo OCPD oketo e mfuko. Koro ji ing'ado ang'ada to kumitergi onge. Ji ing'ado ang'ada to OB kawo to ji tho athoa e gweng'. Investigation moro be ok tim. Nyanza nyaka koro waket police on alert ni tho moro amora mowuok e weche siasa nyaka be brought to the book, ok ni mar Ong'ondo Were ni kende. Nikech ji ywak, jomoko osenegi, jomoko ong'ad betegi, jomoko ong'ad wigi. Magi gin jok ma giuso nyaka lobegi mondo gidhi go osiptal. To josiasa mano hire gi cha, moko sani wawinjo, all the youths, akia kiwuok Homa Bay, all the youths ma niparo ni nyalo ng'ado ji kata nyalo timo tulo mang'eny, sani koro nitie Homa Bay payroll. Wadwa employ ji mondo serve the people of Homa Bay koso mondo giti ne josiasa mondo ging'ad jomoko. Magi gik ma nyaka wakashifu kendo magi gik ma nyaka wakwer. Governance ok en gi thorax, gi teko, gi panga, gi beti, gi weche madhi hinyo ji. Governance en tiyo ne jopiny mondo jopiny oheri. Gik ma wawinjo ka wachore Kasipul ni Ong'ondo Were nyocha timo ka gin adier ok owinjore jatelo moro amora wach ni kare wach ni lit moloyo jok manyocha osehinyo. Penjo bende To nyalo kok gin bedo nang'o adier, momiyo tok tho mare koka weche ma kamagi Koka koro weche biro e lela. Nikech one thing ni waluoro jogo mobed elected kendo gikawo polis gisoyo e mfuko. Dang' aher ni CS Ray Omollo Yes. PS Ray Omollo mondo o rein on some of this hooliganism mondo ka gin josiasa omakgi to serve an example ni onge ng'ato ma en above the law in this country. Obuya ang'e ni nitiere gimidwa medo kata kamano mak parono gi kanyo ing'isa ni wadhi e yueyo madundo ka waduogo wabobedo ka wadhi mbele kod twak maket kod mae kopogore kod mano bende wabobedo ka watwak otudore kod kweth maketo sirikal tesre ma bende nyaka sani koro osebedo ka wuok oko ka koro giwacho ni riwruok margi biro bedo ka temo matek mar mondo mi yiero mar higa mar 2027 giyomb jatend piny Kenya William Ruto. Kata kamano jalup jatend piny Kithure Kindiki to wacho ni oyo mano en mana riwruok mayom yom. Adiera nitiere kanye? Bende gibiro nyalo kose oyo? Bende yand waneno ka Matiang'i ne orwake e yo makare ahinya thurgi kocha mane kaunti ma Kisii kaachiel kod Nyamira. Nyalo bedo nosemako piny kose gin mana weche mag siasa ma podi medo tedore. Wakaw yueyo madundo waduogo dhi mbele kik idhi mabor. Shukran. Watim kama. Kaw dera irwaki, kaw suka mondo itwe, walim nam chumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. Ei namni wantiere koda reye mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere gi okela, wantiere gi oyster. Wadwani mondo waketgi e mesa, wapuonjre kaka itedogi kod kaka ichamogi. Garlic butter. Garlic emiolo ne garlic butter be nigi ndhadhu ma kende. Gwengegi be nitiere koda chiemo mamoko ma ging'ere godo, kaimati, biryani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenroni mar tedo gi chiemo. Nyathini mapar ni nyalo timo arus gi wuoda ma Rakesh. Mae gima Rakesh dwaro, to en nohora kae eka mondo an awach kodu wach arus. Mano kende. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gima iluongo ni public participation. Watiegi, watiegi. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wawach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding' Opanga Jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma, ma jobunge jonjo kod kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa adek otieno mana e Ramogi TV. Mo okinyi ma kawuono kapo ni kitudri kodwa gi sani watwa kotudore kod weche mag siasa matedore pacho kae. Antiere kae kod welo adek, Kennedy Obuya jakoma mar UDA kaunti ma Homa Bay, Michael Agwanda jalony e weche mag siasa kod telo kaachiel kod Ochieng Jera jalup jakom ODM e kaunti ma Nairobi ma bende en MCA Malindi. Kapok ne wadhi e yueyo, nitiere wach mane idwa mede Obuya? Erokamano ahinya. Adok mana iri gavana na nikech en e jatenda. Gavana wan gadi? Achiel Homa Bay en mana Nyasuna, atis ma marwa. Adwa nobed ng'ama bolore. Ng'ama jatelo kata ka seche mo jatelo en ng'ama kano weche chunye, weche matut. Nikech weche athuwa nitie biro donjoni, ripode mag masira biro donjoni, ripode mag dongruok. To gavana en ng'at moro ma orito oganda te nikech itelo ne joneko, itelo ne joma dhogi ng'eny, itelo ne jokinyo, itelo ne jojendeke, nyaka jojuogi. Itelo ne Homa Bay ka. Omiyo dak kwan obed statement moro wacho ni en dhako ma simba. Mago gin gik maricho mok onego bed ni wuok e dho jatelo. Simba en predominantly a serious predator in the animal kingdom. So sami ise liken your character and strength to a lion, simba, lioness. Miso ni kata to gi lioness en be ema dhiga dwar, simba madhako ema dhiga nego le. Omiyo gik machalo kamago dak kwar ni owe. Gimachielo kendo mowacho ni jo UDA gi affiliations magi ni kik bi e liel. George Wanga ma jaode noyier gi UDA. Koro George be kik bi ywago mondo were. UDA mane? Sirikand UDA moyiero George Wanga mo appoint. Koro George Wanga be kik bi e liel. Nyasuna wadhi adhiya mos, waheri. Homa Bay County ka wabiro dak adaka gi muolo, gi puonjruok, gi hera. Obuya, UDA en party, ok en sirikal. Gima adwa ni ing'e, ing'ama inform sani oyieri although pod ionge gi experience ahinya, at least you've been around. Gima nyaka ing'e ni political parties forms a government. To bende nyaka wabedi jo ODM jera gi joma moko. Beduru joma appreciate Koburu Odinga. Ok inyal bedo ni ihero chak to dhiang' irodho gi jaridi piny maru ka Nyasaye. Er dhiang', er chak, er lum ma dhiang' chamo. Aya, adwa ni wadhi e wach machielo. Ang'e ni nitiere gima idwa We, awach matin to kanyo. Mana matin mondo wadhi e wach machielo. Wadong' mana gi dakika 10 kende. Kaka viongozi Mike to gi Ken owacho, an bende akwayo jakom mar UDA Homa Bay koluongo bura onyis joge mawuotho kadhi liete kawacho gik madongo dongo omed kelo kwe. Gibe wacho gik madongo dongo ila ma wacho kae ni jatelo chung' wacho ni ng'ano nyaka wati kode, watim kama kode, wagoye, wanege. Magi e gima pogo oganda. En be koluongo buche, onyis ji yo mar tiyo kaka anyuola achiel. To nyaka bende ayie ni ker ma Kenya, President Ruto, osetemonwa kaka jo Nyanza. The last few months, osetiyo matek ne Nyanza. To timo nang'o kamano? Nikech oyie mondo wamakre kode machiegni e agenda 10 mane wawuoye ka. His side of bargain otemo. To ng'ama otemo gigi? Ne giwuoyo gi baba, baba omiye free hand ma owuotho. To owuotho gi jo baba motiyo gi Gladys Wanga miwacho no. Mama no mama mobolore. Mama Wanga no mama man down to earth. En samoro obuya pok odonjo iye ahinya. To nyaka wami luor makende ni ng'at achiel kama iluongo ni Raymond Omolo. Ng'ano dhano. Ng'ano dhano. Kirango jatelo maber mo accommodate obed ng'ato ang'ata ma ja Nyanza mangima to tiyo the whole country. Raymond Omolo Nyasaye ogwedhe. Aya, thuolo Otiyo marwa matek maneno nwa. ka dhi rumo. Thuolo marwa aneno ka dhi rumo. Dagomb mar mondo mi wawinj ane kaka kweth maketo sirikal tesre gi sani mano moting'o mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua, Martha Karua kaachiel kod Kalonzo Musyoka gi Matiang'i ma koro nyaka sani be koro osebedo ka osewuok oko ni en bende obobedo e ng'wech mano mar laro kom tend piny Kenya e yiero mar higa mar 2027. Gisebedo ka giwacho ni riwruok margi biro bedo ka golo jatend piny William Ruto e kom e yiero mar higa mar 2027. Kata kamano, jalup jatend piny Kenya masani Kithure Kindiki to en to wacho ni ooyo, mano en riwruok mayom yom, matiende ni ok ginyal timo gimoro amora kata ok ginyal yombo e yiero mar higa mar 2027. Wawinj ane monde. Sisi watu ya mlima ndio tulikupatia 47% ukakuwa rais wa Kenya. Hii mlima hii ilikufanya wewe kuwe rais, ndio itakupeleka nyumbani. Na tunajikomboa ndivyo tuwe na serikali inasimama kwa msimamo wa kisheria, inafuatilia sheria, inalinda haki za kila Mkenya. Msiuziwe uoga. Don't even try to bet. Hawa ni viongozi ambao wanajuana. Sisi hapa tutakubaliana at the right time. Yale ambayo tunauliza ni maombi. Sisi wakati ukifika, ninawaahidi mkitupea hiyo kazi, mtaona vile nchi itaenda. Because we need to clean our country, we need to restore the faith of government so that people can trust the government again. That serikali ikikuambia kitu, kiongozi wa serikali akikuambia kitu, you can go to sleep and trust what they are telling you. Sio eti wanaambiwa hii tunacheza na wananchi vile tunacheza hivi. Ati wanatuambia hatujui siasa, ati hatujui kwa campaign, ati hao ndio wanajua siasa. My friend, Biblia inasema ya kwamba kila kitu iko na majira yake. Kuna wakati wa kazi na wakati wa siasa, wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna, wakati ya si namna hiyo. So this is the time for work. Hii sio wakazi wa kulumbana nani atakuwa sijui kiti gani. Wakati wa ukifika tutanyoroshana na hao wanaume. They will not believe it, my friend. A confederation of tribal chiefs and failed political rejects today. Your Excellency, as you say, attempting to be now the cleverest people in the country. We want to tell them we shall not be diverted from the focus we have on delivering on our manifesto. Achak kodi Michael Agwanda kaluwore kod weche mag siasa ma bende pod imedo wanyalo wacho ni medo lungore kaluwore ni kweth maketo sirikal tesre gin bende koro giramo ni gintiere kod mbi kendo gisewuok oko ka giwacho ni 2027 gibiro bedo ka giyombo jatend piny. Kata kamano kwang'iyo jogo ma otudore kod jatend piny William Ruto gin to koro giwacho ni gin tribal matiende ni gin jogo mohero akweda mag dhoudi. Bende giluongo gi ka jogo ma Wanyalo wacho ni gisebedo ka girem e weche mopogore opogore mag siasa kata e paw siasa kae. Kata kamano, siasa masani waneno ka gore kind kweth mapingo piny owacho kod sirikal. Nyalo bedo ni mage manitiere kod mbi, kweth mapingo piny owacho mantiere kod mbi kose sirikal ema koro pod imedo mar mondo mi omed tiyo ne jo Kenya 2027 gimed bedo e telo. Koro ma koro ka aduoko penjo mimiyano koro ma ok en siasa. Ma koro e weche mag lony, e weche mag governance kata telo kata tich mag piny mag siasa. Daher wacho kama, ng'ano manyalo wacho ni Wamunyoro ok en a threat to government? Mano ng'ano machalo ostrich moketo wiye e gimiluongo ni In sand kaka jalony kata weche mag telo iwacho ni en threat. En a big threat to the status quo. Nyiso ni ndalo mang'eny Joyce, e Kenya mzima ji duto osebedo jok madwa luongore ni gin opposition kata joping sirikal kata jogo maketo tesre ne sirikal osebedo ka gin giringoga gidhi ir Raila Amolo Odinga. To wang' ni nyocha William Samoei Ruto nobedo kuma tek manoneno ni sirikal nok dhi maber ahinya ni ng'ama nodwaro en mana Raila Amolo Odinga mondo okonye e weche mag Gen Z. Mano notimore kendo waneno korwako jogo ma jo ODM be e sirikal kendo kendo gitiyo tich maber kendo mano wagonegi erokamano. To ahinya ahinya kineno wach ka Raila nyocha odhi ka Honorable Raila nyocha odhi ka Ruto kendo wacho ni ento nok odhi kuro Honorable Samoei Ruto ema nodhi ire president mondo gikonyre ane to noyie nikech ne gineno ka pinyni ne dhi marach kendo Gen Z ne gineno ni onge jatendgi manomako kanyo. Adwa wacho kama, ineno ka sani bedo machiegni gi mar president wa kata ker William Ruto gi Raila omiyo ji duto owalore. Gima owinjore wapenjre ni Raila ema rach koso Ruto ema rach emomiyo giwalore. Iwinjo gima awachono? To ok apar ni Raila ema rach, ok apar ni Ruto ema rach. Aparo ni ndalo ka ndalo e weche siasa nitie kaka gik moko timore to ji romo, to ka ji oromo to ji wuoyo. Wamunyoro kane ochako deputy, former deputy president kanyocha ochako ne en kende. To wang'eyo maber ni sirikal nyocha be otemo mondo okaw kweth ma sani dhi iregi mondo obed kod obed okony sirikal. To jomoko nodagi e igi kanyo, wang'eyo mano. To sani koro gichako wuoth gidhi ka Wamunyoro. Gin jo Kamba, gin jo Kisii, joluo moko be nitie e igi kanyo, gin jo Meru, gin jo Central, jo Western moko bende nitie kanyo. Adwa mana wacho kama, 4 million votes kata million kura 4 million manyocha owuok Central kabiro ne William Samoei Ruto. Dipo ni nyalo bedo ni nitie gi weche moko manyalo bedo marach. Ka wadwa nyiso ker adier, kanomi ji 4 million nogoni kura to iye kanyo ji 3 million dwa wuoke nyaka ibed miwach ni tadhi yudo 4 million gi kanye nikech chalo ni jogo 3 million go e i 4 ka nyalo bedo ni nyalo gone ng'ato kura to en ng'a mano e gima nyaka wapenjre sani be giwacho ni pod ok ging'eyo ng'ama giketo nineno ka deputy president former deputy president owacho ni adwa chung' ineno ka Matiang'i. Matiang'i be wacho ni adwa chung'. Ineno ka Kalonzo be wacho ni adwa timore nade adwa chung'. Nyiso ni jogi duto wacho ni gidwa chung' mondo uchak ng'iyogi to ng'ama gidwa keto kanyo mondo ochung' ok gidwa miyou sani. Sirikal ka sirikal moro amora ka chako tich to the next thing magiwacho ni to be inyalo yierwa kendo. Swali mwapenjore ni ka Central odhi kaeto Kisii odhi kaeto wachak wakawo gimiluongo ni Western odhi nikech sani jomoko be wacho ni Western be nyalo dhi to wakawo coast matin waketo kanyo wang'eyo maber ni nyocha okaw CSS moko be oket kanyo mag Central ni mondo okony Dhi swali ma ji penjore ni to be ginyalo kelo ne William Samoei Ruto kura gima wacho en ni wuotho mineno wuothore ni kik wakawe ni en kanono wuotho ni ka ok ong'i maber to William Samoei Ruto nitie marach. To ka otiyo matek, nikech pod en gi ndalo, pod en gi higni ariyo moko kanyo, kotiyo matek to maybe wanyalo wacho ni gik moko nyalo lokore. To ahinya ahinya, siasa biro chakore maber. Sani pod ifwadhe afwadha. Ji winjo ka ka former deputy president Gachagua wacho ni wadwaro ni Raila obi ka mondo wamiye president gokinyi. Ok kamano. Niwinjo kowacho kamano. Nyiso ni ng'ama jogi be pod ng'iyo kata gini gibede grubegi ni to Raila ni dhi dhi kanye. Chieng' miwinjo ka Raila Amolo Odinga owacho ni kae kuma dhiye, chieng' ne ka siasa ochakore. Wachni mogik Agwanda katieko kodi, thuolo mar orumo. Adwa wacho kama. Ne jo Kenya mang'iyo kaka ji bedo e grube, Wamunyoro, William Samoei Ruto nitie ka, Honorable Raila Amolo Odinga bende nitie ka. Wang'eyo ni Kenya ni en marwa. Kik wakawuru panga, kik wagouru josiasa nikech giromo. Kik wayany uru jomoko nikech wakia ni ng'ama kiny ne bed president. Ruto ni noyany moyany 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 en emobedo president. Wabed uru jogo ma koseyier to waluoro jok manoyierowa kendo waluor uru jo Kenya nikech gin ema wadhi kwayo gi kura. Erokamano ahinya. Kennedy Obuya, adwa ni in bende iriw pachi kotudore koda wachni mar Wamunyoro. Bende in bende korka kori iparo ni Wamunyoro en threat, to bende nyalo bedo ni en coalition ma yom yom kaka jomoko bende lieko kaachiel kod wachni mogik. Erokamano ahinya. Nyamera, hika tin to be asebudha. I've been around for some time. A good political player ok nyal undermine opponents. And wan kaka jo UDA moteno Ker William Ruto, wa consider our opponents with a lot of seriousness. And we are all political players. Game ma gigoyo no ema wan be wagoyo e UDA ka. Ema ni gik machalo kama tumruok bilagi bende keto checks and balances to omiyo jotelo bende chiew ni tich onego bed ni tiyore. Kendo awacho ni gin gimedo ameda chiewowa kabisa mondo wamed tiyo. En mana ni tich modwa tiyo ne jo Kenya kaka jo UDA. Bang' higa karom sama kama higa manyien watime dualling mar Nakuru Highway to Kisumu madhi thurwa cha. SGR ochak e tich ochak ane donjo Kisumu. Iwinja? Aya moko paya moko mineno kaka mobiro launch nyoro ka orum, ma Kindu orum, ma Kisumu to cha orumo. Mondo wa open up the infrastructures ma thurwa madhi Western Kenya. Wang'i ane ka conversation ma gi generate sani biro dhi mbele. Wachni mogik. Wachna mogik. Tolerance. Tolerance. Wago siasa man gi tolerance. Kom moro amora ok en birthright mar ng'ato ang'ata. Erokamano. Tiji ema biro miyo iduoki. To wabed ni the level mwa wa oversight godo sirikal mamalo wa oversight go nyaka kom Ochieng' Jera ne nigo. Erokamano ahinya. Ochieng' Jera, wachni mogik kaachiel koda pachi kotudore koda Wamunyoro ma sani koro wacho ni gin gintiere kod mbi kendo ginyalo gwetho jatend piny oko e yiero mar higa mar 2027 gi wachni mogik. Anene mopogore. Gima duong' kama nyaka jo Kenya tim en ni President Ruto kama entie obed piny oyier IEBC madhi tiyo gadiera. To gima gitim mokwongo ka gidonjo ofis en loko register mar kura. Register mar kura ni kuom higni mang'eny osemiyowa jotelo mok adiera. Emomiyo kana winjo ka jatelo mar Royal Media wacho maber ni register ni en ma fake. Emomiyo iyiero jomoko ma ok oyombo gi ombulu. Emomiyo ng'ani wacho ni gin kod kura 4 million ma samoro ok en adiera. Kopo noluok register ni to samoro gin gi kura 2 million. Koluoke maber, samoro kata Waluya man kagi ema kuchgi ng'eny moloyo kata jowagi. Jogi oketo gimoro e wiwa kae ni gin ma ging'eny, ging'eny to ging'eny kura mara sijui 8 million, 8 million. Fallacy. Mago gin miriambo. Gima president otim, okelo ombulu man gadiera ma biro golo samoro jogi gi kura 2 million, gibo ling' thi, ok gichak giwuo. To gima ing'eyo dhawo machielo mantie kae, Wamunyoro ka ochako campaign mare, no campaign Natembeya, nokawo president. Ker machon kobiro to chako campaign ne Matiang'i mondo okaw president. Wamunyoro ok nyal yie ni Uhuru sani obed jatelo mar Central to jopiny osedok kuome. Kanyo gidhi gwere makabim gi guok. Ok onyal yie. To Uhuru bende koni no ochungo joge chung president to koni be okwayo Ruto nafas omi joge ministries. Koro ochung' kon mane? Siasa mabiro kae ni Kalonzo to giseluoko. To gima ang'e ni Kalonzo nyaka dhi debe. Kae gidhi were chon. Omiyo anyisi kabedo kae, kaka Michael owache, ni kama Raila kod Odinga dhi chung'e e kama loch nitie. To anene ka jakom kaka ang'eye ok oja miriambo. Ka jakom ochung' e tok Ruto, ibiro neno hono. Ji biro go Ruto kura kae. Sani pod gin jok moko mawalo ka mi ji 302, 302 gi. Magi biro rumo. Ombulu madiere biro chopo. Ma koro irango jatelo. Minyalo baa kod kidi to ling' thi wacho ni kik go ng'ato. Erokamano. Ubiro neno siasa. Ruto dhi Musalia okinyi. Erokamano ahinya. Amen. Thuolo mar romo rumo okinyi ma Man is true. kawuono. Kaluwore ni Erokamano. mbaka ma kamae pod wanyalo goyo kata odiochieng' machielo. Erokamano ahinya Michael Agwanda, Kennedy Obuya, kaachiel kod in Ochieng' Jera kuom kawo thuolo mari thuolo marwa ema orumo kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi wabi wabed kod twak maket kod mae. Nyakora Ramogi Ajwang' In bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mano mar mbaka marwa e chenro mar mbaka oromo odiochieng' ma kawuono. Ka okinyi ma kawuono bende jatend piny Kenya William Ruto noseyudo ripot mano mane ochwalne kanyo kod kamiti mane otelne kanyo kod Dr. Nelson Makanda. Mano ripot ma koro ochwalne mano mar nyinge mag jogo ma bobedo jakom kaachiel kod commissioners mag IEBC. Jatend piny Kenya William Ruto bro bedo ka nono nyinge ma kamago kama bang'e to bro bedo kochwalogi ne od bura. Mago duto nyakwar Ramogi Ajwang' wabobedo ka wamenyoni odiochieng' ma kawuono. Agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. E lo jowetena mano Cleophas Oluoch kaachiel kod Sharon Ong'awo moneno ni chenro ni obiro ni e yo makare, wagoni erokamano ahinya. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani, nyinga Joyce Oduor. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to Viusasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'.